Iseyo sani wang'e ni nitiere governors machon e kaunti ma Bungoma, Wycliffe Wangamati kaachiel kod wedegi mathoth. Sani koro itudo kod mibadhi. Mago duto ibiro bedo kitwak e Cleophas. Iwacho ni sani ochopo sama koro kiyudo thuolo mar chiemo to ichiemo gi joodi e boma Kitebe. Imako ute. Ibet kacha gowetegi. Iwacho ni eh, Kwanza ibichopo. en owetege, nieces kaachiel kod nephews giduto Iwacho ni wachni omakogi. macha ne en chiemo mar wang' teko kod Macha ne en kuo. yako koro. Eh, mano Yako yako. ma arietha. Iwacho- Yako arietha. Iwacho ni en chiemo maonge deko rango. Mano e gima dhi bedo kaka warango. County nowach ni okel. County nokel, jasomoro wacho ni county okel ichamo. Ka ero tinde iyake, tiyake, jogo chiemo kata gojiko. Ojiko teri mos. Ebe jogi tiyo gi lwedo. Japiny ni kanye. Gigi duto. Mibadhi timre. Yedhe ok yudre osiptal. Osiptende moko gin nyawawa. Sikunde gi bende nitiere counties ka mitayo kod counties, awach ni mag ECD. Klese richo. Chenro en mane matimore e county ka dhi bedo kod jalony e weche mag telo, jalony siasa kaachiel koda ka jata tije mano ka County Governance Watch mano Kevin Osido ka watwak kode kaachiel kachiel wapenjre ni to counties ang'o mane konygi iwinjo ni sani governors moko dhi nyaka kawo anticipatory bail mano tiende ni Mondo kik maki. kik maki ibed abeda kanyo doho be tamogi samoro awinjo neno okang' moro manotimo mananeno modhi maber mondo mi owinjane ni tidonjo ne gang'o mano gavana mano ma Bomet Hilary Barchok ni to en midonjone ni odonjne gang'o osemaki Ka ok itimo makosa ok idwa ni omaki nang'o? Mano penjo mane wapenjo ka kinde mane josiasa ringo kawo anticipatory bail. Kok idwa no in ok idwa ni omaki ni itimo ang'o? Ang'o miluoro? Ok jogi biro maki tidhi iwach gi Otimni nonro mondo. Eh, korka kore kok idhi kok iwach gima iwacho. To Koso mireso. bail mathoth ka bende nitie. Nitie mireso bende mose mosedonjnegi. Iwacho ka ni josiasa tugo gi ji e yo machal nade? Iwacho ni sani nitiere josiasa mowuok oko mar luoko. Kata bed ni ja mibadhi in koro iler, iler ka pamba bang' romo kodgi. Mano moting'o jalup, moting'o jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. En luoko mosiko to sani dipo ni Sakaja ero oseluoki tok romo odiochieng' manyoro kod Raila Odinga kod kweth mag jo ODM. Ng'ato openjo ni Sakaja ochopo Jaramogi Oginga Odinga Foundation kaka ng'a? Ochopo kaka ja ODM kochopo kaka gavana to kiyalo buche ochopo kacha mar timo ang'o e kindego ero. Mana kaka wawach nyoro gokinyi welo mane ka owacho ni gir Sakaja ni to dhi gore mana e Lwanda. Idhi winjo ka ni ati wan waseromo kendo kata ka pok obulo kata ng'ur. To giseromo ma Ero wachno giseromo ma giwacho ni ero Wasekwe weche. wan wasekwe weche kendo koro wadok samoro moko ne tami pimo. Mano twak mabiro saa 3 nyaka saa 5 nyakwara Ramogi Ojwang' mano ka wantiere kae kod welo go duto e chenro mar Mbaka Oromo. Indiko sani nyaka giko mar chenro SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube, Ramogi TV KE e mbui mar X, Instagram yudo gi nying mar Ramogi TV Kenya kanyo kama iyude weche manyien ma bende biro ni achiel kachiel e chenro ni kod mamoko mabiro e Ramogi TV kan bende tudri koda e Facebook fan page mara yude gi nying mar Cleophas Oluoch. Anyako Ramogi Ojwang' an bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Fan page mara e mbui mar Facebook yuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma En Rupiny. Mokwongo magi thuond weche. From next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. Kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them. Hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured. Oyawore nyakora Ramogi Ojwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro ni mar Rupiny ka okelo ni weche manyien. Kamoro amora ma intiere ni geno marwa ni chiewo yo makare. Wachako weche manyien okinyi ma kawuono adhi bedo katayi nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango machiegni. Gavana Johnson Sakaja koro nyalo yweyo muya mokwe tok ka MCAs wito oko paro mano mar thiche oko e apisi. E bura mane ochwoye kom kod ogai mar ODM Raila Odinga mane onywando jod bura mago duond buche mag ODM, Jubilee kod Wiper. To kamachielo jokanyogo mag duond bura mar UDA bende ne ochwoye kom kod ogai mar UDA William Ruto. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka ndiga fungore ne jawuoth, MCAs ma Nairobi ofuong' dwachgi mar thicho oko Gavana Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCAs ogik e winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e apisi. Wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. To gin ang'o madibede ni maling'ling' mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCAs? E yor fwambo marwa, e twak mar ogai mar ODM Raila Odinga kod MCAs onego liet mane medo idho e kendo chiwo thuolo ne MCAs mondo ong'og oko mane nie chunygi. E kendo bang' MCAs owacho ma korka korgi, e Gavana Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag bursaries. Sakaja opedho kaka osepogo omenda mag bursaries kotielo ni eiko omenda mar 2022, 2023 ne okeyo ne wards duto maromo silings milion 715, 811 gi 692. To eiko omenda mar 2023, 2024 ne okeyo omenda maromo milion 925, 683, 948. Keiko omenda mar 2024, 2025 to osekeyo maromo milion 889, 93, 648. MCAs wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine hayangeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Bang' lero korka kore, MCAs owinjore mar chiwo dwe achiel mar chopo kare dwachgi. Kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo olos aput moro mabiro tudre kod wards kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Yale malalamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi moja imeangaliwa. Kwa hivyo pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA ma Kileleshwa Robert Alai mosebedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mi kwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tiekore kod jo ODM kod Langi, ne en thuolo ma bende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCAs mago mag UDA e kar jot mar jatend piny e kendo kweyo lietno. Oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Gavana Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Jakora Magajwang', pek mar mbaka iloso kod wach, ni mar mbaka yudo duoko. To bende joluo nowacho ni pek mar ofuko misipe mong'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Thoth sikunde pacho kae koro ni kama tek kendo ok ginyal siro chenro mapile mago mag somo kaluwore ni nyaka sani omenda mago mag siro somo pok oor e sikunde duto mag primar kod sekondar. Jopuonj madongo mago sani koro guonyore gi pado kaluwore gi agulu mag sikundegi ma koro otuo, kata obedo ni tam mar 3 chuok kendo oting'o chenro mathoth monego bende oruw. Simfros Okinda nigi ler. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde yepi ne tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. All the principals that I have met, not only in Bomet and even beyond. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly because they are fearing a kind of victimization. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos, skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung' kaluwore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to nikod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. And this is supposed to happen from on Thursday and Friday. But so many principals who are members of KUPPET have been calling me, telling me this exercise will be, it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially for science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tend riwruok mar jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kaluwore ni weg orako omako jopuonj mafwanda. These suppliers are not being paid, and they are on the necks of the principals. It's a serious issue. Again, this one is causing them. Some of the principals, in fact, they better resign from these positions rather than being harassed by the suppliers. Tend skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamogi riembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kaluwore ni sirikal hinyo oro omenda ma kidam kidam, gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre kawo obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. The arrears that have been there, because in every year arrears are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of a directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the student, I mean, the certificates of their pupils, their students, their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migao mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chopi e skul juma mokwongo mar yepo, gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Wadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto singo ni sirkal dhi chako chulo okumba mar thieth mar SHA ne jo Kenya milion 1.5 maonge kod nyalo mano mar chudo. Ruto loso kane oromo gi jotelo mawuok e gwenge mago mag Turkana e kar jot mare. Jafwambo marwa Efi Nyakidi ni kod lerno. E kar jot mar jatend piny okinyi ma kawuono ne en wer kod miel e kinde mane jatend piny William Ruto noromo kod jotelo, josiasa kaachiel kod johala mawuok e kaunti ma Turkana matwak ewi yore mag chwalo kaunti no nyime. E kindego Ruto nosingo ni piny owacho biro chwalo chudo mag okumba mar thieth mar SHA e lo oganda jo Kenya maromo milion 1.5 maonge kod nyalo mar chwalo chudo makamano chakre juma manyien. Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300, sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property, mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Ruto nomedo bende ni obiro romo kendo twak kod jood bura kaachiel kod governors mondo mi gin bende gichud ne oganda mamoko maromo milion achiel. Ruto bende ojiwo jotelo mawuok kaunti no ma Turkana mondo mi ochwal ndikruok mar oganda ne okumba manyien mar thiethno mar SHA. Tumesema kila mtu ajiandikishe, na unajiandikisha for two reasons. Number one, so that you get free treatment kwa outpatient, all outpatient. Yule mtu unaenda hospitali, eh? Unaenda hospitali, dispensary, health center, level 3, level 4, sub county hospital, unaenda hapo unatibiwa, unadungwa sindano, unapatiwa dawa, unaenda nyumbani na usiitishwe hata shilingi moja. You go home. Kopogore gi SHA, jatend piny William Ruto nosingo bero sectors mopogore opogore e kaunti ma Turkana, ahinya to mar wuoth, kokadhe gedo makare mar apaya mar maili 9 Kitale, Kainuk, Lokichar. Apaya ma bende nowacho ni biro chiwo thuolo mar dongruok ne kaunti no. Kaka achiel kuom yore mag neno ni nitie chiemo moromo ne jodak e kaunti ma Turkana, jatend piny William Ruto nosingo mar keto omenda maromo silings bilion 2.5. Omenda migeto tigodo e chwalo chenro mag kambi mar pur mar Turkwel makonyo e yor kiro pi e puothe. Niliita huyu Lomurulokai, huyu Jeremia, na nikaita gavana wa West Pokot. Tuko na maji mingi hapo Turkwel, inatuletea hasara huko nyuma. The lake is growing, yet we don't have water ya irrigation na ya nini. So we can do between 50 and 100,000 acres between Turkana and West Pokot kutumia hiyo maji. Singo mamoko ma jatend piny nochiwo ne jotelogo oting'o keto chenro makare mag thieth kaachiel kod chwalo teko stima e kaunti no. Chenro mowinjore tieki dwe mar adek higa mabiro. Magi timore matin ne juma achiel tok jatend piny William Ruto romo kod josiasa, jotend din, rawere kaachiel kod johala mawuok kaunti ma Kiambu. Efi Nyakide, Ramogi TV. Koke sigana mokelo kanyo kod Efi Nyakide ni jochiw thieth mago mag UHC biro rito nyaka higa mano higa manyien dwe mar auchiel eka migi barupe mago mag andika e yo ma ongirore. Mano ma oyangi e romo mano okelo kanyakla migawo mar thieth kod riwruok mano mar governors e boma ma Nairobi. E romoni winjruok obedo mondo mi omenda manyocha oketi e budget mano ma ochul godo jochiw thieth mago mag UHC osara kaluwore gi kaka SRC dwaro. Judith Omondi nigi lerno. Gikone winjruok obedo e kind telo mar migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar governors e wi orak mar jochiw thieth mag Universal Health Coverage. E romo ma obedo odiochieng' ma kawuono, oyangore ni koro ibiro chung chenro mar miyo jochiw thieth go barupe mag tich e yo ma ongirore nyaka higa manyien po ni ogol maromo bilion 7.7. Kata kamano, osara maggi idhi medi kaluwore gi dwaro mar SRC chakre giko mar dweni mar 9. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The next Division of Revenue Act is next year, financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHRC finally will be completed. Motelo ne romoni, jatend migawo mar thieth Aden Duale nyicha ogolo oboke machiko counties mondo ndik jochiw thieth go e yo ma ongirore kochakore dweni mar 9, paro manyicha governors owito oko. E romoni bende governors ne oywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod gopegi maromo bilion 6 mapok omi ute thieth mag piny owacho e pacho kama ngima, gino magilalore mondo mi otim ma ok odeko. The Council of Governors and the Ministry of Health unanimously agreed to roll out a governance dashboard detailing payments of claims from SHA, Social Health Insurance Fund, to county facilities. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. Komiti madhi nywando jokanyo mag riwruok mag governors kod migawo mar thieth bende dhi twakie wi chenro mag thieth ahinya to e ute thieth mag level 2 kod 3 e counties. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. En ni kamachielo rach mar apeni mano madhi e kuonde thieth gin gino kata moko kuom gigo ma osemiyo thoth jodak e sub-county ma Nyatike bedo kod pek e yudo thieth. Migawo mar thieth e county ma Migori sani dhi nyime kod chenro mano mar tero thieth machiegni kod oganda ma idendo kaka medical camps mondo mi ores oganda mano ma ok nyal chopo e osuptal mayot mana kaka jafwambo marwa Joe Juma lero. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti Migori yango ni sub-county ma Nyatike pod otelo kod kwan mathoth mag oganda magamo tuoche mopogore opogore ma oting'o malaria. Millicent Kanango, ma en nas e kaunti ma Migori, wach ni kata chenro mamoko mag thieth ma oting'o chanjo mag nyithindo pod nitie piny e sub-county ma Nyatike ka ipimo kod sub-counties mamoko e kaunti ma Migori. We look at another indicator like malaria prevalence. We see that the percentage of Nyatike as a sub-county, it is far above beyond what Migori County is achieving in terms of malaria prevalence. Apisa mochung' ne tayo chenrogo mag thieth e sub-county ma Nyatike Mary Otieno wach ni oganda mathoth ma yudo nweng'o margi e yor kunyo mula kaachiel kod lupo bende ok osebedo kod thuolo mar manyo thieth, gino mosekelo pek e kedo kod tuoche mopogore opogore e sub-county no. Jogo madhi e bugo mag mining, nikech mano bende yo ma giyudo godo kaka ginyalo chiemo, gidhi kocha chon. Jomoko bedo kono nyaka very late, samoro kata ginindo kono, and then koro seeking services bedo matek. Wan gi fishing community ma bende samoro budho oko ka gintiere ei nam. Rem mar oganda yudo thieth makare e sub-county ma Nyatike osetudi kod bor mar ute thieth kaachiel kod apeyni maricho madhi e utego mag thieth. Wan wadak mabor go osiptal, kiwuog nidhi osiptal tidhi mana Lwanda. To kionge pesa, samoro ituo matek to onge kaka idhi. Kok idhi Lwanda tidhi Sori. Akale midhiero nikech ka nyathi tuo to chuna ni nyaka ringe dispensary Sori. To samoro nyathi tuo gona gotieno to aonge kaka anyalo dhi Sori nikech an kaka an ni chuora bende otho, aonge amana ahinya. Moko kuom jodak e sub-county ma Nyatike wuotho ndamo malo kilomita 5 ka gimanyo thieth. Health facilities magwa are sparsely located. Wayudo ka nitiere facilities moko ma are above 5 kilometers ne constituents maggi mondo ochop kuondego. Koro bende kwang'iyo kata mana road network ma Nyatike bende sa ok ober ahinya, especially ka ndalo ma koth chwe, to kata mana accessing these facilities bende bedo matek. We are also seeing that this area, looking at the facilities that are surrounding it, it has got a population that have difficulty in reaching the other facilities because of distance. E okang' mar dagigo mag Nyatike, migawo mar thieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod tero thieth machiegni kod oganda e gwenge mag Nyatike. Obiro konyo joma ng'eny nikech joma ng'eny ok nyal yudo nafas mar dhi ka Migori, ok nyal yudo nafas mar dhi nyaka county headquarters. Koro ka gini okelnwa kor piny kama, aparo wabiro yudo ber kendo gi thieth maber ne ji mang'eny. Watimo integrated outreach mosekawa thuolo mabet lach matin ka wang'iyo ni mondo wane ka onyalo bedo impactful ne community ma Nyatike. We just want to collaborate, and in this financial year we put money in it, in this project, and finish the Odengo dispensary so that we can open that facility to help these people. George Juma, Ramogi TV, Migori. An koro mojangi report mar George Juma ne makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Erokamano kuom ndikonwa kendo mar konowa kama intiere gi paro mopogore opogore kotenore kod weche manyien ma bende wasebedo kae ka wakelo ni are okinyi ma kawuono. Dakika osekalo 31 tok saa 12 kama onego bed ni ikeloni e gazet mabiro bedo kae ka wan odiochieng' ma kawuono. Akala ne kuom moko kuom ote ma bende odonjo kar kae ma wanyalo rango kendo warangi ane achiel kachiel ka iwacho ni inenowa ka intiere e gwenge mage. Okinyi ma kawuono wagoni erokamano ne jogo mobedo kodwa kar ka achiel kachiel. Evanjo Wajakoya wacho ni good morning kawuok Mweru Panda, Siaya County, an kodi e chenro kae kaka pile. Jaote Millicent, erokamano ahinya. Kennedy Ogila ineno live. Rolex Otieno ayudo maler kantiere Awendo Soni, erokamano ahinya kuom kete kar kae gi jogo bende mamedo ndikonwa. Medo kete kar ka aduogo kae ka an gi Joyce Oduor, gazet mar Daily Nation kod mar The Standard. Michael weche manyien nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kod Mkewe Nyakach Sango, orit masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Setihim. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic, ne en jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Kupata wimbo huu kama skiza yako, bonyeza star 860 star 419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwara Mugajwang' dakika en 37 tok saa 1 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien kendo antiere kae kode mar mondo mi wanyisi gigo manitiere e gazet okinyi ma kawuono. Cleophas, machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce. Gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation weche ma gimiyo pek aneno ka odiochieng' ma kawuono opogore. Gazet mar The Standard okinyi ma kawuono menyo gigo matimore e tong' mar piny Kenya kod pinyno mano mar Somalia e kaunti ma Mandera. Gazet mar Daily Nation to koro mulo gigo matimore e boma ma Nairobi ka kama odiochieng' manyoro MCAs e kaunti ma Nairobi nowito oko mano paro mar thicho oko e apisi gavana e kaunti mano ma Nairobi. Mano e wach madwa ni gazet mar Daily Nation ema dwa ni wachak godo okinyi ma kawuono Cleophas. Kaluwore ni weche mopogore opogore bende gimiyo pek wabobedo ka wamulogi. Kata kamano maduong' mogik en kotudore kod wach mano mar thicho oko e apisi gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Ondike kae ni why Ruto Raila saved Sakaja. Aneno koket moko kuom gigo kanyo kata thuond weche ma omiyo nyalo bedo ni Raila kaachiel kod Ruto noromo kod MCAs e kaunti ma Nairobi kae. Romo ma kamago wacho ni moko kuomgi notimore nyaka saa 4 mar otieno. Ka koro gitemo mana nyiso MCAs ni koro bura mar thicho oko Sakaja giwit oko. Kamano bende Joyce, ineno kanyo odiochieng' manyoro ka notwak achiel kachiel iwinjo kanyo ka ng'ato penji ni ati ng'a oneno romo no kotimore. Romo mane wacho notim juma mokalo. Ng'a oneno kotimore. Kara ka notimore iwacho ni kolieke tiende ni entiere. Kendo kar kae ondik weche moko 3 madito ma bende wanyalo bedo gi thuolo kae mar rango kata mar neno ni kanyo ochopo nade. Piny kanyo wacho ni luoro nitiere ni ka dipo ni othich oko gavana kod jalupne, campaign dhi chalo nade e kaunti ma Nairobi ma en capital city mar piny Kenya. Kamachielo ok gidwa ni mondo mi girakre gi ng'a? Gi Sakaja e weche mag by election e kaunti. Sakaja Gachagua. Gi Gachagua e weche mag yiero kata by election ka dipo ni itime kanye Nairobi ka to impact mare dhi bedo mane ahinya kirango yiero mabiro mar higa 2027. Machielo bende wacho ni ero en concerns mago mag broad based government critics ma bende koro exploit weche ma kamago abila mag golo Gachagua mar golo Sakaja e apisi mano mondo mi oduok kani chien kata derail gino ma iluongo ni en unity pact mano mantiere sani e kind Ruto kod Raila Odinga. To wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma MCAs mago maderom 87 noseketo kokgi kata nosechwe kokgi mano e paro mar thicho oko e apisi gavana e kaunti ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Nyakwara Mugajwang', wach ma kamano inyalo somo matut e it gazet mano mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet mano mar 4 mar gazet mar Daily Nation kama koro gichiwo weche mathoth kotudore kod kaka Raila kaachiel kod Ruto ne okawo ndamo mano mar reso Sakaja mar mondo mi kik thiche oko e apisi. Wach machielo Cleophas ma bende gazet mano mar Daily Nation omenyo maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono ma bende wanyalo ng'iyo mana mapiyo piyo en kotudore kod iwacho ni tycoons. Tycoons wang'eyo ni gin jogo ma kinde mathoth timo ohelni mopogore opogore. Iwacho ni tok kane gigeto mano deal mano mar 45 billion NTSA deal tycoons ma kamago sani koro oketo wang'gi mar mondo mi koro gin bende koro gisoane tiendgi e sekta mar sukari e pacho kae. Kendo aneno koket nying tycoons ariyogo ma koro yang nying gi kaka Fayad Abdullahi Abdul Razak Sheikh kaachiel kod Jabir Abdul Nasir Alkendi. Magi koro gin kotudore kopogore kod geto chenro mar bedo kod gin mar mondo mi omigi orak mar bilion 45 mar NTSA mar bedo kod smart driving license. Sani bende koro gisoko tiendgi mar mondo mi gibed ane kod shares e sekta mar sukari. Kaluwore kod gazet ni mar Daily Nation kendo wach momi pek e it gazet mar 7 Cleophas. Nyaka sani koro liekore ni tycoons kata jo ohala ariyogo sani koro gitemo mar mondo mi giriwre kod familia mano mar senator e kaunti ma Kericho mano Aaron Cheruiyot kaachiel kod supermarket mano mar Kip Chim Chim Supermarket ma bende en founder, founder mare Samuel Kipsoi Keta mar mondo mi gine kaka ginyalo loso kata chako kembe ariyo mag sukari mano mar mondo mi gine kaka gin bende ginyalo yuto kata ginyalo wanyalo wacho ni ginyalo expand yuto margi e pacho kae. Iwacho ni giduto gintiere kod kaka gimakore kod jotelo bende kod jodito mantiere e sirkal. E ito mar abiriyo komiye pek kanyo iwacho ni ka nitiere tudruok maduong' ahinya e kind kembegi mago mag jo ohala ma bende iseluongo nyinge kanyo ariyo ma picha gi bende ok omiwa nyinge momiwa Jabir kod Farid mano mantiere kar kanyo. Iwacho ni nyaka sani gin gi tudruok mano kod Seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot kaachiel koda ka Kipchimchim supermarket founder mano jaluongo kanyo ni Kipsoi Kipketer mano Samuel Ngetich ma bende iwacho ni sani mano e winjruok margi manyien mantiere kar kae. To ka anya neno nyinge mantiere kar kanyo mago iwacho ni jok ma gisechopo kacha Tinderet Sugar Factory Limited kendo jok ma gi partner go nitiere Jaramogi Investment moro nitiere kar ka, nitie Mara Wealth Investment, nitiere Jaramogi moro ka mano manotiyo kanyo kod Jabir Abdul. Kaeto bang'e nitiere mano mar Soy Sugar Factory. Jogi geno mar yawo kembe moko ariyo mantiere kanyo kendo mopogore. Tiwacho nyaka sani gintiere kod tudruok gi kaka kambi achiel mano mar sukari. Ing'e ni gini nochiwo e lwet ji giwegi. Kambi mar sukari mano ma Muhoroni, mano ma Muhoroni sani koro iwacho ni West Valley sani osekawo mana higni adi? Higni adek kende are ne yawe. To sani osewin tender kata tich mano mar tayo kar mano state owned Muhoroni Sugar Company ma bende wacho kata ni macha ne giyudo ka gintiere eka maromo 5,000 mano mar niang' ma bende oket kacha kirango ni ka en mar kar sukari. Mathoth mantiere kar ka kirango kwan kata numbers go mantiere ite mar abiriyo kanyo kama ondikie kacha milion 45. Mano ka irango ni ero mano mar driving license mane wacho mar smart driving license cha. Jogi gik ma gisebedo kaka gimanyo eka marom nade mano mar jo West Valley mosewacho kacha 5,000 e kind mamoko ma pod nitiere kae 1,000 kiwacho ni mano eka mano mar jatend piny Kenya William Ruto ma bende ochiwo e alwora ma Kilgoris kocha. Iwacho ni kama gintiere ka ineno adier lwedo osonade. Haya, nyakwara Mugia Jwang', weche ma omi pek, weche madito momi pek e it gazet mano ma Daily Nation mokwongo inyalo somo matut. Mana kaseng'isi mar Sakaja inyalo somo e it gazet mar 4, to wach mano motudore kod wechego mag sukari inyalo somo e it gazet mar 7. Cleophas adwa dhi it gazet mar 2 mano mar gazet ma Daily Nation, weche mag somo. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda mathoth ma koro oselal, omenda bilionde ma koro oselal mano e skunde ma Nyawawa. To magi duto timore e kinde ma nyalo bedo ni sani koro skunde kale matek. Wach kae ni free learning billions lost in ghost schools, ghost school learners. Matiende ni nitiere skunde moko ma Nyawawa ma sirikal osebedo ka chwalo ne pesa, to skunde ma kamago ok nyal yang kata ni gin ang'o. To magi duto oyang kod Auditor General mano kaluwore kod report margi mane gichiwo e pacho kae. Kaluwore kod report ma kamano, iwacho ni report ma kamano Auditor General notimo kendo noyango maling' ling' mosebedo ka timore e sekta mano mar somo. Iwacho kanyo ni wanyalo wacho ni e gino kata system mano mar NIMIS ma nyaka sani gisebedo ka gitiyo godo. Iwacho ni system ma kamano kuonde mamoko ok oti. Nitiere nyinge moko ma seche moko iketo e system kanyo to bang'e iyudo ka koro kwan ochochore. Ka nyaka sani koro iwacho kae ni clean up kata e nonro manotim e higa mar 2020 nyaka sani koro yango ni nitiere mano iwacho ni rwako nyithindo e skul ne omedore ka bende ne en inflated kod iwacho ni skunde mano madirom 529,999 iwacho ni non-existent learners ma koro nyalo bedo ni ne ochwal ne omenda madirom milion mano eluf iwacho ni en 752 5,904 740, omenda ma koro lach ahinya. Taneno ka weche mag somo kopogore kod it gazet mar 2, it gazet mar 3 kanyo Cleophas bende nitiere weche mamoko mag somo ma omeny. Kanyo bende iwacho ni en weche mag somo matimore e mbalariany, matimore kuonde mago mag primar kod mago mag sekondar, kata kopogore gi deko mag omenda ma bende iwacho ni kae kapok ochopo ne sikunde mopogore opogore. Mae nitiere ite mar 3 kama iwacho ka ni nitie jopuonj ma nodar ka wuok e sikunde moko, kendo iwacho ni kae mano ite no machielo, mano ite mar 3. Konya mana dhi it gazet mar 3 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kendo kanyo wacho ni en bitter sweet promotion for elderly tutors. Koro gibedo transferred kendo gidhi mabor ahinya kod anyuola maggi. Ma kelogi kama chal nade? Iwacho ni gin joma dongo ma hikgi oniang'. Kendo iwacho ni en promotion mane otim mana machiegni ka ma bende okelo negi kionko. Iwacho ni nitie jogo ma gintiere e scale ahinya to gin mag jopuonj madongo mago mag TSC. Iwacho ni gintiere T scale mano mar 10 mano grade C5. Iwacho ni are dwe mar ang'wen higani ne gibedo kacha ka igologi e sikunde mopogore opogore ma mantiere ka Kitui County. Kendo mokwongo iyudo ni director mantie e county ma Kitui nokonegi kanyo ni ibedo thuolo mar rango kama idhi bedo kacha ka isome kata kama ipuonje kochopo kacha tarik 26. Gigi duto osebedo kaka timre kendo iyudo kanyo ni nitiere nyaka moko man gi ng'ol mopogore opogore ma bende koro idaro. To mae duto en ataro mar chik ma bende penjo kanyo ni ero itime e yo machal nade. Iwacho ni ma en ng'ur kata iwacho ni delocalization mano mar TSC en gimoro manochungi 2022. Ang'o ma pod ene kotimore to gini keto anyuola mabor kod wegegi. To bende iteno mar adek Joyce nitie weche mag tiyo kod AI kata weche mag mbui gi lony manyasani. Iwacho ni en lony mar mbui manya tiyo gi rieko machalo mano mar dhano. Sani opogore gi Google. Sani en mana AI. Itiyo kod ChatGPT. Itiyo kode e yo machal nade. Aya, ka nyaka sani wacho ni ka ichulo, if you pay a monthly AI premium package, wacho ni one can get lesson plan that he or she can use for a day, week or a month. Mano kaka jopuonje e skunde mopogore opogore sani koro tiyo kod AI ahinya to ChatGPT e neno kaka ginyalo pango lessons margi mopogore opogore e skunde magipuonjo. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo, ondike kanyo ni county bosses step up resistance to executive decree. Nyaka sani wang'eyo gigo mopogore opogore, kata mano kwang'iyo mokwongo mano wechego mag e-procurement. Wach machielo en mano mar counties ndiko e yo mongirore lakteche mag UHC. Mage moko kuom gigo ma sirikal mamalo osebedo ka temo dhiro ne counties, to counties ok osebedo ka rwako gi e yo makare. Odiochieng' manyoro wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Aden Duale ne oromo kod jatend duol mar governors, kama koro ne giwinjore ahinya to wechego mano mar ndiko e yorno mongirore kata permanent employment mano mar medics, kaachiel kod moko kuom weche ma gisebedo ka gigwandre kata ka ok gichopo winjruok makare. Oriwo kanyo ndiko e yo mongirore lakteche mago mag UHC, tiyo kod e-procurement ahinya to e gino ma koro sirikal temo tiyo godo mar mondo mi odin rode mag mibadhi, kaachiel kod medo osara mago county employees. Mage moko kuom gigo ma governors kaachiel kod sirikal ok osebedo ka winjore e yo makare. Odiochieng' manyoro mana kasewacho, jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Aden Duale ne oromo kod duol mar governors, kama koro moko kuom gigo ma ok ne giwinjore en ndiko e tich e yorno mongirore lakteche mag UHC mag derom 7414 ma koro nyaka sani koro giwacho ni governors oramo ni kapok gindiko e yo mongirore lakteche makamago to sirikal nyaka chulgi omenda magi mag aeri kata gratuity maderom bilion 9.4. Kopogore kod mano, governors bende dwaro mar mondo mi omenda mano maderom bilion 7.7 mawinjo bed ni ichulogi kata indiko gi godo tich e yorno mongirore bende obed ka osechwalnegi. Mano e moko kuom gigo ma governors dwaro mondo koro gichop e winjruok kod sirikal mamalo kotudore kod chenro mopogore opogore. Cleophas, kopogore kod mano, adwa ni wadhi it gazet mano mar 8, mano mar gazetni mar Daily Nation. Mibadhi. Cleophas. Wacho ni ma bende moro madhi bedo koro koni chenro mar mbaka oromo. Barchok Wangamati charged overgraft. Mane wach mantiere kar kama duong' ahinya kendo iwacho ni kama gintiere ka gigo midonjo nigi godo ahinya mano mar Barchok kod Wangamati. Ondik piny kar kanyo ni charges against them en mokwongo Hilary Barchok idonjo ne kanyo kuom yudo omenda maromo milion 2 mano kawuok kuom kambi moro mochung' ne weche mag gedo wacho ni Chemasus Construction Limited ma bende owacho ni noyudo tender kata mano mar maintenance contract mano manochiw kod county government mano ma Bomet ka mano ma Bungoma Wangamati to bende en gi charges machal gi mago mag chiwo orak ne kambi machielo mare bende iwacho ni oyudo millions mathoth ahinya mago milionde mathoth kowuok kuom contractors mopogore opogore ma bende ne omi tich mano mar Kongo apeyni mopogore opogore. Mae gima ne iwacho odiochieng' manyoro bende ni dipo ni ang'o timore e counties apeyni ma counties iloso ga pile pile ka pile nitie gimoro mitimo kar kae. Ma koro iwacho ni en kickback ma bende noyudo ka wuok kata kuom contractors kata pesa mokwongo mano mar kwayo rak ma dipo ni nitiere kar kae. Gin weche mane ochopo e doho kendo giduto kanyo nowegi kacha kod rambun ma bende gidhi yudo thuolo mano mar winjo bura kaachiel koda ka ng'eto mathoth ma pod nitiere kar kanyo ka nyaka sani iwacho ni ok en bura mane ochako sani. Ochak non gi higa mar 2021 mano kane Barchok ing'e ni mana kinde manok ahinya bang' Barchok donjo e apis. Nikech ma bende en kane okawo tok nino mar Laboso nitiere omenda ma bende ne transfer mano kowuok e akaont achiel kadhi e machielo maromo siling 300,000 ma bende nitiere kar kae. Kaeto bang'e nitie machielo mochako transfer mano March dwe mar 3 tarik 20 higa onogo mar 2021 omenda maromo 314,000. Accounts gi ka giwiro mopogore opogore e higano kende kata e dweno kende omenda mokalo kanyo nokalo kata 1 million nikech nitie dwe moro ka tarik 29 dwe mar 3 ne ilieko ni ne ogolo omenda maromo 750,000 mano ka owuok e account achiel kadhi e machielo mano mar wacho mar Maurice Munene Kinyua. Mano e kind mamoko mapod nitiere kar kae. Weche manie doho pod imedo mana luwgi ni ma bende odhi chopo e yo machal nade obed puonj kendo siem makende ne governors kata ng'ato ang'ata manie apis sirkal ni adieri nyong'ong' okete wang'e. Wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo matut e it gazet mar 8. It gazet mar 10 Cleophas nyaka sani koro jood bura koro dwaro gai mar obila Douglas Kanja mar mondo mi koro orakre aching' kod jopiny ahinya to kotudore kod lokruoge ma winjo bed ni timo e sekta mar obila e pacho kae. Nyaka sani koro jood bura owito oko kwayo mano mar Inspector General mar obila Douglas Kanja mar mondo mi obi owinje e kamera kotudore kod gwandruok mosebedo ahinya ahinya to e National Police Service Commission. Nyaka sani koro gichwalo kata gichiwo summons manyien mar mondo mi Kanja ma kaluwore kod Kanja iseye ni en mosebedo kothiro lokruoge mopogore opogore mowinjo bed ni timore e sekta mar obila. Nyaka sani koro komiti mochung' ne wechego mag arita ma otelne kanyo kod jaod bura mano ma Suba South Caroli Omondi ne gi kwedo kata ne giwito oko kwayo mano mar Kanja ka bende koro ging'ise nowinjo bed ni ochopo e nyim kamiti ma kamano tarik 16 dwe mar 9 mano ma higani. Giwacho kae ni mano wach ma bende nowach kanyo kod jaod bura mano mar Nambale mano Geoffrey Mulanya. Sani koro giwacho ni Kanja nyaka koro ler gimomiyo sani koro otemo mar mondo mi othir chenro kata one ni lokruoge mowinjo bed ni itimo e sekta mar obila ok otime e yo makare. Ka koro kowacho ni kwayo mar mondo mi omiye ndalo 21 en ochalo ng'ama temo mar mondo mi koro olal mana seche. Kata kamano owinjo bed ni koro nyiso jopiny adiera kotudore kod gigo mowinjo bed ni timo kata lokruoge mopogore opogore mitimo e sekta mar obila e pacho kae. To Cleophas e it gazet mar 10 bende aneno ka bathe kanyo omulo weche ma koro timore e pinyno mar Haiti. Okete kanyo ni Kenyan officer killed in Haiti accident identified. Cleophas. En jal miluongo ka ni Kennedy Mutuku Nzuve ma bende nonyuol kacha e kaunti mano ma Machakos e higa mar 1984 e dwe mar 3 mano tarik 8 mano ma otiyo matek mobedo oyudo thuolo mano mar bedo obila mano higa mar 2005. Kendo wacho ni en achiel kuom jogo manitiere e riwruogno mano mar kata kwedhno mar obila miluongo kacha Rapid Deployment Unit mano RDU mobedo kacha kuom kinde mathoth ahinya ka entiere kaunti ma Nairobi ka entiere kaunti ma Narok kod mano ma Baringo kapok okawo tich mano mar dhi e pinyno mano mar Haiti. En kaachiel koda ka jopiny mamoko 2 noyudo hinyruok kendo ne giyudo gilalo ngimagi kane gintiere e apaya mantiere Port-au-Prince mano capital mano mar Haiti chieng' Jumapili. En gino manokelo lal maduong' ahinya ne anyuola mare ma bende wacho kar kanyo ni ahinya jok mosebedo kotiyogo e pinyno mano mar Haiti ma bende nondiko ote margi ma bende wacho ni gidhi bedo kacha mar mondo mi girangi kaka ginyalo kuyo kod anyuola mare mantiere Kenya kar kae. Nyaka sani piny Kenya nitiere pinyno mar Haiti ka gidhi nyime mana wacho ni en medo nyayo weche mag kwe e pinyno mano ka gintiere lwet jonjore moko bende mantiere. Nyaka sani jogo mane oyudo hinyruok mano e pinyno mar Haiti ahinya chieng'no ma Jumapil maromo 8 bende koro nitiere osuptende mopogore opogore e pinyno ka nitie mantiere Aspen Aspen Level 2 Hospital ma bende nitiere kar kanyo achiel kachiel nitie mamoko ma bende otere Lambert Sante Hospital ma bende kanyo giwacho ni ero gisudo e yo makare kapod gintiere e pinjego ma libamba ma bende ginyalo yude thieth ma kamano. Mano motimore kanyo kotenore kod mago mag Haiti ma bende obedo kwaluwo. Piny kanyo bende koro aneno kae ka koro nitiere wanyalo wacho ni en bura ma koro chwal ma koro dwaro mar mondo mi jong'ad buche mar mondo mi kapo ni ing'ado bura ma ok ni kare to koro inyalo kawni kata inyalo chudo. Iwacho kanyo ni firm wants judges made to pay for bad ruling. Mano bende nyako Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 10. Cleophas adwa wadhi Machinglo kata Katun manitiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kaeto wanon gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. Machinglo makamano kata Katun makamano akia kwanyalo yude mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang' bende onene achiel kachiel. Kata kamano kwang'iyo Machinglo makamano Cleophas otudore mana kod wach mano mi peka e it gazet mokwongo mano mar gazet ni mano mar Daily Nation ma otudore kod weche matimore e county ma Nairobi kae. Wacho ni SOS Save our Sakaja. Nitie ng'alo uso to wiye chal ka gima nie microphone dhoge nitiere mabor koni ok odwa ni owinj gima owacho po nono kod machielo kocha ng'at moro morwako law maratong' gangolo machal ni bende wang'eyo kaunti ma Nairobi kani to chal gi mar ng'a ng'ama okwako no bende wang'eyo kama nitiere kar ka. Gin picha mag ji adek nyakwar Ramogi Ajwang' manyiso wach ma en ratiro mar jagoro. Magi jok moyienegi goro ga to ok nyal ter kumoro amora. Wasome kaka nitiere kar kae nyakwar Ramogi Ajwang'. Kane nyanene di yudo thuolo mar nene. Akia ni gazet olal koso wendo machielo osedonjo. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' En ng'ama oting' ng'ama oting'o chalo Sakaja. Kasto chalo nyathi koro. Ochalo nyathi. Orwako Crocs bende ma green. Gi colours mag UDA. Ng'ama oting'e to chalo jatend piny Kenya William Ruto. Kama chielo kocha ogaye mar ODM Raila Odinga ma bende nobedo kacha kod e bura odiochieng' no manyoro. Iwacho ni nyoro nobolore kabisa. Iwacho nyoro ka entiere kar kacha owinjo buche iyalo gi duond bura. Ming'e ni kiyali ang'aya to nyaka koro ibolri. Kendo aneno ka gazet ma kama okete ka koro onyiero kendo mor ahinya. Manyalo wacho ni gikone to Sakaja obuonjo kaluwore kod kaka norese kowuok e lwet MCAs ma koro ne dwa thiche oko. Cleophas adwa ni wamul gazet mar The Standard mana mapiyo piyo kinyi ma kawuono kapok watieko nonro mar gazet. Gazet mar The Standard wach mane gimiyo pek otudore kod stop this mess. Kendo giketo pichni 3 e it gazet mokwongo mano mar The Standard. Gitemo menyo gigo matimore e tong' mano mar piny Kenya kod pinyno mano mar Somali. Cleophas. Kaka iwacho ni mokwongo ineno picha moket kar kae gin mag ji 3. Jatend piny Kenya William Ruto, jatend migawo mochung' ne weche mag jolweny pacho kae Soipan Tuya kaachiel koda ka Jamadar. Bende kinene kar kae Kariri weche thoth ahinya ka otenore kod jogi nimar iwacho ni ite mar 4 kod ite mar 5 kar kae gazet mar The Standard nitiere sikunde madong' nono, nitiere anyuola ma iko jogi to sirkal oling'. Gino mokwongo ma koro gidwa ni mondo mi ogol, giwacho ni en seyo ma ibiwo ne jatend piny Kenya mondo mi ogol foreign fighters on Kenyan soil. Mano e wach maduong' ahinya mabende ochiw kar ka. Jubaland Force mano ma bende noringo kawuok e piny mano mar Somalia mano tok lweny muoch mano e kindgi kanyo kod jolweny mano mar Somalia gin giwegi koro sani gintiere e county ma Mandera to kama gintie no klese ma nyithindo onego bed ni some gidonje, puothe monego bed ni ipure gimako, jogo mawito ngimagi oganda medo mana iko jogegi mano kama gintiere. Nitiere bango ma jogi oting'o kar kae. Odiochieng' manyoro apani ne gidhi e ng'anyo. Kamano. Ka giwacho kar kae ka gintiere boma ma Mandera, wacho ni Jubaland forces must go. Penjo maduong' mantiere kar kae ni jogi to gitimo nade? Gitimo ang'o e piny Kenya ka dipo ni magi duto timore? Achiel kachiel, Joyce. To bende magi duto timore e kinde ma koro mano iwacho ni Deputy County Commissioner to nokwedo weche mag Jubaland bedo e gwengo mag Mandera. To kata kamano jopiny to yango ni jogo to koro kawo puothegi, gino mamiyo moko kuomgi koro oringo ba odhi e pinje mamoko, moko kuomgi odhi e tong' mano mar kata gwenge machiegni kod tong' mano mar piny Kenya kod Ethiopia. It gazet mano mar ariyo, mano mar gazeti mar The Standard Nyakwaramogi Ajwang' omenyo weche mag mibadhi makoro okwako mano gavana machon e kaunti ma Bungoma Wycliffe Wangamati. Gindike ka ni Wangamati, three brothers and kin charged with stealing 70 million. Piny kanyo bende gindiko ni Barchok and county contractors face 2 million graft charges. Magi nyalo somo e it gazet mar ariyo. It gazet mar adek kanyo Cleophas, mano mar gazeti mar The Standard. Nitiere sigana mano motudore kod jalupo mano Brian Odhiambo makoro ilieko ni mago jogo ma ochung' ne rito le kata apisas mag KWS ne olal godo. Ndike kanyo ni Rangers killed missing Nakuru fisherman, star witness testifies. Ka koro iwacho ni janeno makamano makoro nochwalo neno mare, en nochwalo neno mare ka entiere e od twech. Nowacho kanyo ni noneno ka iketo Brian Odhiambo e nyamburko mago mag KWS Rangers. Kama bang'e kane gin bende iketogi e nyamburko makamano to no, nitemo ng'is Brian nosudi to nokonyal kata respond. Kama bang'e ne giwinjo ka ranger achiel ng'iso wadgi ni chal nyalo bedo ni ng'ani osetho. To ranger machielo to otemo gaye ni aling' aling'a. Bang'e ne gineno ka nyamburko manoting'o Brian ne oringo bodhi nyaka e bungu moro. Gino makoro penjore nang'o omiyo nok ginyal kata rese. Kendo e kinde mane nomakgi, ne giwacho ni ne giluor kata wacho ni ne gineno Brian kaluwore ni nok gidwa bedo victimized. Kata kamano, iwacho ni odiochieng' ma kawuono nitiere joneno moko ma bende pod biro bedo ka golo neno margi kaluwore kod mago gigo manotimne Brian Odhiambo ma nyaka sani koro familia mare osebedo ka manye, joked ne ratiro osebedo ka gombo ng'eyo ni entiere kanye. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazet mano ma it gazet mano mar adek mano mar gazeti mar The Standard. Gazet mar The Standard Cleophas bende pod omenyo weche mopogore opogore. Taneno ka gin mana weche maket kod mago manitiere gazet mano mar Daily Nation. Kaluwore ni gazet mar auchiel aneno koketo kanyo Ruto and Raila have betrayed voters, say MCAs after Sakaja saved. Kaka gindike ema koro bet opogore. Kata kamano to gin mana weche machalre. Cleophas ka watieko. Kiwacho ni en gin weche mag siasa ma pod medo mana rango ni MCAs gino koro ne gibed ka girange e yo mane. Iwacho ni siasa mantiere kar ka Ruto and Raila have betrayed voters, say MCAs mono after Sakaja saved. Kama gintiere kae dong gin ema ne gidhi girom. Kama gintiere achiel kachiel. Iwacho ni ero mae it has already been decided that Sakaja will be a one-term governor, whether he is saved or not. Within the next 10 months, he will be out. Either way, wacho Nairobi residents have decided ni ento nyaka ogo. Mano ayuo ka Benjamin Kathiru, mano Embakasi Central MP, mano wach mantiere kar ka. To mae gik moko ma jo ODM bende po nono ne temo ringo kendo kwepo kaachiel koda ka kweth mar UDA, mano marango ni yiero madundo kik tim e kaunti ma Nairobi motelo ni yiero mabiro. Cleophas wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. It gazet mar 10 kanyo nyaka Ramogi Ajwang' bende inyalo somo matut. Ondike kanyo ni cash strapped schools send home learners as capitation delays bite. Kaluwore kod kaka skunde nyaka sani koro riembo pacho nyithindo kaluwore ni sirikal pok ochwalo omenda mag somo ne skunde. Piny kanyo bende aneno ka nitiere masira ma yande otimore e skul mano mar Narok Adventist Primary and Junior Secondary School kama ringre mano mar japuonjre ma ja grade 4 ne oyudi ka wacho ni ringre ma kamano ne nitiere kod nong'ad ng'ute, ne nitiere kod deep wounds e ng'ute kanyo. Mano kaluwore kod nonro mano mar obila. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazet mar The Standard. Wachni mogik ka watieko. Gin weche mag tuke, nyaka Ramogi Ajwang' thuolo mar some, odhi yude kacha e gazet mar Daily Nation kod mar The Standard. Toke kanyo mogik weche mag sports. Mokwongo Kasarani dhi bedo kacha ka rwako tuke mopogore opogore. Ya mana juma mwachomo ni chieng' tich abich Kasarani dhi bedo kanyo e tugo e kind Kenya kod Gambia, kama Kenya dhi bedo kanyo ka rwako welo. Tim osegol kar kanyo. McCarthy bende oyudo coach of the month mano kowuok kuom SJAK, mano Sports Journalists Association of Kenya, ma bende ochiwo kombe ma kamano ne kocha mar Harambee Stars. Tuke ma kamago bende nitiere e gazet mar Daily Nation. Giwacho ni CAF Nations League will boost the game in Africa. Kae ka gikopo mana matimore e pinje mag Europe, iwacho ni mano UEFA Nations League ma bende nitiere kacha. Iwacho ni mae biro medo jiwo jok mantiere e ngadho mapiny ahinya e weche mag tuke e Afrika mondo ne adieri competition ma kama to time e yo machal nade mondo ne adieri ojiw tuke e kind pinje kaka gintiere achiel kachiel. Starlet striker Nanjala bende koro donjo e league mano mar Saudi Arabia kama odhi donjo kacha ka entiere e club machielo. Nanjala ma jahiga mana 23 odhi bedo kanyo ka oseketo koke mano Violet Nanjala morak mar higni kata mar higa achiel mano ka entiere achiel kachiel mano kosebedo kacha kotugo bende ne oganda mamoko ma bende nyaka e piny Morocco. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch kuom bedo kode e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakora Mugia Jong gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e twaka mokwongo e chenro mar Rupiny. Warom kendo kango romo kanyo saa 3 sama ngakelo ni chal mar fwambo. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, Yeah. because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alode. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. We light it up. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Inua mikono mama, kitamba cheupe. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Ozipora. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. atingo bada abiro iri misango boricho onge mo Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana keneto eto enoresi. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudi Gudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorongo jwang' dakika en 17 tok sa achiel mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi watwagi kotenre kod dwaro mano mar nyiepo e yor mbui. Wach ma bende osebedo ka kelo chochni ma koni kod kocha e kind piny owacho kanyakla kod sirikande mago mag gwenge. Ka nyaka sani bende sirikande mag gwenge kokadho ir duol margi mago mag governors. Bende koro dwaro mar mondo mi treasury migawo mochung' ne weche mag omenda mar mondo mi ochung chunogi gi nyiepo e yor mbui ma bende giwacho ni osebedo ka thiro chenro mopogore opogore mag dongruoge ma bende gisebedo ka gichwalo mano moriwo chenro mago mag thieth kanyakla kod mago mag pur kod pith. COG mano jatendgi noloso kanyo mano Hamed Abdullahi ka bende gidwaro mar mondo mi piny owacho ochung dwaro makamano. Okinyi ma kawuono dhi bedo kwatwaki kotenre kod nyiepo e yor mbui ma bende gi dho ngere inyalo luong kaka electronic procurement system. Ber mane mintiere godo achiedh nade mage ma bende entiere godo ka nyaka sani wang'e ni nitiere counties 3 ma bende pilot temruok makama osebed ka itimo. Osebed kotim e county mano ma Elgeyo Marakwet, county ma Busia kanyakla kod county mano ma Makueni ma bende Council of Governors wacho ni chenro makamano ok osebedo ka dhi nyime e yo makare. Nang'wen nyaka sani koro idwaro mar mondo mi gik moko duto te procurement tim mana e yor mbui. Adhi bedo kod welo 3 nyaka Romga Jwang', 2 kuomgi osechopo. Achak na gi county ma Nairobi. Antiere koda wendo mano CPSP Kennedy Ariembi ma bende en jalony e nyiepo mar sirikal. Jatelo arwaki ni machiegni kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano. Duoko erokamano kuom thuolo mimiyowa odiochieng' ma kawuono mondo mi wane kaka nyiepo mar sirikal niendi odhi bedo nang'o to en ang'owa. Jomoko oseluonge ni mongrel to wadwa neno ni be en mongrel adier. Erokamano. An iluonga ni Kennedy Awino Ariembi. Erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Ariembi Nyakorokga Jwang' bende adhi bedo gi Easter Chieng' jalony e weche mag telo. Adhi bedo katudra kode kokadho e yor lony manyasani mano mar Zoom ka osebedo koikore. Bende Mheshimiwa Tom Odege mano jaod bura ma Nyatike ma bende en jagoro maduong' mano mar riwruok mar Union of Civil Servants bende adhi bedo godo achiel kachiel e studio. Kokamano Ariembi, in machak kodi, in jalony. Samoro nyiso mana ni lony mari en mar ang'o ahinya ahinya mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' obed gi ng'e kinde mwatwak. Kaka asewacho, nyinga en Kennedy Awino Ariembi. An ajalony e nyiepo mar sirikal mwadendo ni public procurement. Mae tich ma asetimo ka chakre higni 15 mokalo. Ma maendi e yo mwasebedo kwa nyiepo godo, mae tich mwasebedo kwa timo. To iyudo ni chik mar nyiepo mar sirikal nochako e higa 2005. Mane ndalo goeko mane wabedo gi chik mokwongo mar nyiepo mar Kenya kaendi. Bang'e ne waduogo wabedo gi chik moro mar 2015 mane bende nokal gi od bura marwa ma watiyo godo e yorewa mag nyiepo kaka jogo manyiepo e yor sirikal. Erokamano. Mana kamano. Koro nikech nitiere jotelo mopogore opogore ma bende oseloso kotenre kod dwaro mano mar nyiepo e wi sirikal. Wawinjo ane Nyakoromga Jwang' mokwongo jatend piny Kenya noloso chieng' Jumapil ka bende wacho ni onge yo moro amora ma bende piny owacho biro bedo ka dhiye Nyakoromga Jwang' kopogore gi nyiepo e yor mbui. Donge wawinjo ane gino ero ma bende jatend piny Kenya nowacho kapok arwako Easter Achieng' jalony e weche mag telo kentiere county mano ma Kisumu. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 Tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Nyakorongo Jong mano kanyo jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend migao mochung' weche mag omenda John Mbadi kane giloso chieng' Jumapil kotenre kod dwaro mago mag nyiepo e yor mbui kata mana e-procurement. Duto te abiro bedo bende kawinjo ariembi ni bende owacho ang'o kotenre kod mano. Yiena mar mondo mi arwak Easter chieng' jalony weche mag telo kintiere e kaunti man ma Kisumu. Easter arwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' gi paro ma intiere godo kotenre kod weche mago mag e-procurement. Erokamano, amoso nyikwa Ramogi Ojwang'. Kawuono gokinyi e e-procurement ni gima aparo ni sama warango kaka wadwa keto digital systems, nego kendo bende sama wawacho kamano onego warang ni sama waketo odhi konyo ji te, to kodhi konyo ji te, odhi konyo mondo pesa miwacho ni lal ga kik lal, to bende nego kony ni jok monego bed ni yudo kaka ginyalo nyiepo ama kaka ginyalo uso e mbui bobet mayot, to bobet maonge gi ubaguzi miyiero ji kaka ng'ato dwaro, iyiero ji e ang'eya. Koro mane mwadwa twak kawuono, to amor ahinya kuom biro kawuono. Erokamano. Makoro Easter isiro dwaro mano mar nyiepo e yor lonya mano manyasani e-procurement mano mar yor mbui kaka jatend piny Kenya bende osewache kanyo ni biro bedo ka geng'o rode mago mag mibadhi e kind mamoko. Ee, to mana ka otime e yo maber. En ober nikech sani wadhi e lony ma gik moko te itimo e yo mbui. Mano e kaka iwacho ni digital systems ber. Nikech bomiyo kumintiere kata ka an kae anyalo donjo adonja e system ka nyiepo ama long'o ma system ni, nikech systems te ng'ama olose mago nyaka wang'e ni ng'ama lose back end ng'ama lose, nikech gik moko mang'eny mag ji bende bidonjo kanyo, nikech kata systems bende wang'eyo ni nyalo bedo ni ng'ato nyalo tugogo, to koro mane back end gi systems moket mondo okony mondo kik ng'ato oket mibadhi kendo e iye kanyo, nikech ng'ato nitiere ma dhi range gi system ni kuma entiere. To koro kwakete kamano to onego warang bende ni system ni bodhi konyo ji te, nikech Kenya ka wan digital tracking ma Kenya ji te bende nitiere ni onge gimoro ma kidwa donjo e system network ok olal. Mano e gima bende warango. Bende system ni kilose jok mang'ol mantie gi ng'ol mopogore opogore bon bobet kanyalo yude mayot kaka iyude kuonde mopogore opogore. Kata wach ni mine ma wan go kuonde ma gik moko itiye, mine bende bobet ni nyalo yude e yo mayot, nikech ka en e mbui to wang'eyo ni mine mang'eny ok nyal yudo gik moko e mbui nikech kaka gin gi teko mar tiyo gi gik ma itiyogo e yo mbui ka. Koro ber ka wang'eyo ni gigi te bende notim nonro, ma kosetim nonro, nonro no omi jopiny mondo jopiny bende ong'e kaka gini dhi timre, kose en mana gik ma aa malo kabiro piny. Erokamano ahinya. To bende kan mana kaloso kodi Kennedy kaka jalony e weche mag nyiepo e yor mbui. Samoro wanyisa ni nyikwa Ramogi Ajwang' ber ma bende system mbui ma kama biro bedo ka biro godo. Nikech winjo kanyo ka jatend piny Kenya bende wacho ni kendo ramo ni onge dok chien. No going back. Nyaka ji dhi adhiya mbele gi nyiepo e yor mbui. To Mbadi bende winjo kanyo ka wacho ni bende biro bedo ka geng'o rode mago mag mibadhi. To adiera adiera e kind thuolo mosekalo waseneno kata mana counties mopogore iyudo kata mana ni pen kalam alama ma samoro nyalo kata mana nyiewo siling 10, iyudo kata mana ka kalam achiel nyiewo siling 1000 e kind mamoko. Mokwongo adwa ni mondo wang'e ane history mar nyiepo mar sirikal ni noa kanye. Kaka nawacho mokwongo, ne wan gi chik mar nyiepo mar 2005. To chikno endo, bang'e kane wabedo gi Constitution of Kenya 2010, ne wadhi mwaketo chik mar nyiepo e katiba marwa. Mane wawacho ni jopiny ama kembe mag sirikal kadwa nyiepo, to dhi nyiepo e yo mwawacho ni is fair, equitable, accountable, competitive and cost effective. Ne waketo wach moro kanyo ni in a system. System noendo noko wacho ni en digital, to noko wacho ni en manual, but nowacho ni system. Bang'e kwaduogo nowacho ni parliament shall enact a law mano wacho ni parliament bro loso chik ma bro tayo ang'owa procurement nyiepo mar sirikal. Kane osetim mano, ei chikno endo ne giketo option mar electronic procurement mako kinya paro jatend migawo nowacho section 64 mar chikno endo wacho ni inyalo lando tender ni online, inyalo lando michiw nyaka LPO gima ni local purchase order through the system. Manyiso ni gigi noseket e chik ma by the time manitimo system ni endi ma nyaminwa penjo ni bende ne otim pilot bende onyis jopiny. By the time manitimo chike gi eki, notim public participation. Ma kanitimo regulations magi, ne oduogo ket regulation ma bende iye kanyo endo e chikno endo ilo mar Public Procurement Act 189 wacho ni Parliament shall National Treasury bro loso regulations ma will take effect upon approval gi Parliament. To Parliament noduogo pass gi to chik mane Parliament opas go eko nigi provision mar electronic procurement. Manyiso ni kata an awuon in 2020 ne wa participate public participation mar that regulation through our professional body miluongo ni Kenya Institute of Supplies Management. Mane duol mochung' ne jonyiepo duto e Kenya kaendi, both public gi private. Manyiso ni in terms of engagement, chikno noseketi. En mani koro sani eka koro odwa bedo implemented, eka ji timo ang'o, duogo fwenyo ni oh, mae kaka odhi chalo. Then eka factors moko gi eki chako biro. Tadwa nawach ni ne ochak tim piloting last year. Ka Council of Governors wacho ni pilot no tim mana e counties adek kende. Penjo en ni ne wadwaro sample adi mondo mi eka wang'e ni ok ne wanya keto nitiere koda counties 47. 47 to ng'e ni wan gi parastatals adi. Wan gi almost 300 parastatals. To seche mitimo system ok inyal kawo piny ngima mondo ibed piny mondo i develop godo system. Kaka jalony onego bed ni timo kata mana counties adi kama, parastatals adi kama. Maybe wanya wacho maybe a third of them. Koro parastatals ma wan godo ne wakaw entities, I think there are around 16 entities in this country. To noti kodgi mane gitemo user testing and acceptance. Masani adwa nanyisi kata ka winjo ka ji wacho ni EGP ok ti. Adwa na penj ng'ama wacho ni EGP ok ti no endo. Kata sani endi kata ng'anyisi ni donje website mar EGP sani endi. Ibo neno ka Treasury already ose publish gimiluongo ni procurement plan margi. EACC ose publish procurement plan margi. Manyiso ni already gidhi mbele gi nyiepo. Nitiere gigo ma National Treasury noketo mondo mi kembe mag sirkal otim. Ka gisetimo in the month of July, eka ichako timo ang'o? Rollout mar gigi. To penjo wabo penjo ni kembe mawacho ni EGP ok ti. Be gisetimo gigo mane okwagi mondo gitim. EGP dhi konyowa. Namba achiel, jatelo nowacho ni issue mar kuo. King'iyo chik moro wacho the issue of transparency. Sani adwa nanyisi kaka nyisi ni kidhi e website mar National Treasury, ibo yudo ka gigo magichano nyiewo in this financial year duto gintiere e system giketogi. Ting'e ni ywak nitiere ni Treasury bende pok upload budget. Mano iwacho ni documents, chenro mago mag budget kawuok IFMIS kadhi e EGP ne. Yeah, mano endo wanya paro kata jatend migawo ne owacho on last week. Ne owuoyo mano wacho ni mano gibro timo last weekend. But ne giwacho ni entities gi onego bed ni tiekre gi controller of budget. Eka gidonje IFMIS, eka gi transition to EGP. Manyiso ni that is a technical process mano onego bed ni osetimre to pok otimo ang'o? Pok otimre. Koro nyaka sani awadwa ni wang'e ni seche mwawacho ni EGP ok ti ama EGP pok ochako tiyo. Pok ochako tiyo nikech technical hitches ama pok ochako tiyo nikech nitiere gigo ma kembe gi eki pok otimo. Erokamano ahinya. Mana kama nyakora Mgajwang'. Gi sani bende wawinjo nena jatend Council of Governors mano jakom mano mar COG Mohamed Abdullahi kane giloso mano chieng' wuok tich mano mar jumani kotenre kod dwaro mano mar nyiepo e mbui, dwaro ma bende koro gikwedo e okang' mamalo. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement EGP until proper consultations, legal alignment, and capacity building are undertaken. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising. And you must respect that we are two levels of government and we are both a creation of the Constitution of Kenya. Kama counties sisi hatuna shida na hii procurement, lakini haita hatutasingiziwa kuitumia kana kwa sababu haifanyi kazi. Korom ga joma gin governors mopogore opogore Mutahi Kahiga kanyakla kod Cheboi mabende oloso kotenore kod nyiepo e yor mbui. Awinjo ni e county mano ma Kisumo antiere koda Easter Achieng'. Easter iwinjo kaka governors to koro siro kendo ok gidwa nyiepo kokadho e yor mbui to bende gichiwo dwaro margi gimomiyo ni okang' ma kamano gikwedo. Pachi kotenore kod mano Easter? Aparo ni nitiere gimiluongo ni spirit of consultation and collaboration e constitution marwa. To sama governors wacho gik ma giwachogo, mano nyiso ni nyaka bed nitiere chochni matin, and chochni matin ni ema nego bed ni giwinjore nikech governors under the Council of Governors gik machal kamago onego bed ni timre e yo maler ma governor ma chung' ne counties onego bed ni ong'eyo nyaka officers gi ma implement gik monego timgi. Chochni manyalo bet kae ema wacho ni capacity building kok otim mathoth nikech kata kaka jalony mantiere wacho ni nego bed ni itime such a process mitimo ni nego bed ni kitimo testing itimo testing e yo malach e counties e yo malach ma kotim kata ka wacho ni a third maybe nego ne bed ni otime kuonde moko mopogore opogore and kata ka iwacho ni notime kuonde machal kamago omiwa kuonde manotimgi mondo ji onone ni ang'o miyo gini ok ti kaka governors wachono. So gima idwaro kae en spirit of consultation gi collaboration. To ka mae chochni ma pod nitie, mano nyiso ni nego gini olos kod jok ma officers madhi tiyo kod gini mondo ong'e ni yo rem nitiere kanye. Nikech wayie ni mae e-procurement bobet maber nikech obomiyo ng'ato ang'ata nyalo donjo e system. To kidonjo e system tibo yudo yot e timo gik moko mag procurement ma mibadhi mang'eny ma samoro owit giki e sa tenda ibo bed ni idok chien. To capacity ma jok madhi tiyo gi gigi bed nego otim. To sama wawacho e e-procurement to wapenjo niya, jok ma mane obedo apenjo ni mine ma bende dwaro gik moko nikech kata e e-procurement nitiere kaka mine ma uso matindo tindo ma dwaro kata bende bed ni gimbe ginyalo tiyo gi gik machal kamagi. Gin bende nolos kodgi kaso gin bende gibo yudo puonj kuom mane and e system ni maga ema nego onyiswa ni nikech ji te nego bed ni nyalo yudo kaka ginyalo timo procurement. Mane yo matin ma wanyalo wacho ni ka gini olos to bomiyo jok moko bende tiyo kode malong'o. Capacity building. Erokamano ahinya Easter nikech bende ang'e ni nitiere dwaro mar mondo mi tieg kata mana apisas mantiere kor gwenge mago mopogore opogore. Gi sani nyaka ga jiwang'e yiena mar mondo mi arwak Mheshimiwa Tom Odege ma bende en jaod bura ma Nyatike, bende en jagoro maduong' mano mar duola mano mag jotije mag piny owacho Union of Civil Servants e pacho kae. Mheshimiwa, kaw thuolo mar moso oganda ahinya ahinya jo Nyatike e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya yiena kaw thuolo gokinyi ni makende mondo amos jokanyanam duto ma winja ni oyawre uru kendo akwanu nubed gi winjo maber. Mana kamano, dwaro mar nyiepo ewi mbui ni kata mana e yor mbui Mheshimiwa, kia ni pachi kotenore kode en ang'o to bed ni od bura mano National Assembly bende nokadhe e higa mar 2022 nyaka sani dwaro mar nyiepo kokadho e yor mbui pok oket e tim. Mokwongo aduokni erokamano kuom luonga abi ago mbaka gi jopiny gokinyi to adwa wacho ni gima duong' kiwinjo gigi te gi koko manie iye te nyisi mana ni mistrust kata bedo ni ji ok trust one another e Kenya ka osedhi iye kabisa monego bed ni wadok chien mwapenj ni to ere kaka wadwa dhi mbele nikech ibiro neno ka gimoro amora matimore nyaka ji ketie penjo ni ang'o momiyo ma, ang'o momiyo ma, ang'o momiyo ma. Gima nyaka wayiere kaka Kenya ni piny sudo ma manyuol gik mitimo atima chieng' rumo ma ok dwanyal kulo wiwa kanyo nyaka chieng'. Kawinjo paro ma Easter. owuok kuom nyamerano, biro nyisi ni gima wawuoye sani ni richo ne onge. Chandruok maduong' mwabedo godo mineno miwacho kia consultations, gik mang'eny go ma nyalo bedo ni onego bed ni timore e kind national government gi county government. Kopo ni nitie both, to onego bed ni gin gi yo ma ginyalo loso go magi mok o spill to the public. Nikech koro wadwa kawo raia warwako e gima raia ok onego bed ni donje. Ma gima onego bed ni the two levels gi kata levels ariyo gi onego bed ni gin gi yore gi giwegi ma ginyalo loso godo. Ok onge tiende wakaw nyathi gi draft wawiti nikech samoro step moro achiel nokal ma pod jogi nyalo dhi lalore kata ka wakia ma giwinjre matimre. Kato maduong' kabisa ma adwa kwayo national government kotelne gi rais marwa ni mondo gi restore confidence kuom Kenyans. Ok wanyal bedo e sirikal kata ok wanyal bedo e piny ma gimoro amora ma sirikal olando to ji penjo kata ji question kata ji ok trust. Biro mono wadongore kaka piny nikech wabiro bedo ni wagore gi tipowa nyaka chieng'. Nikech ineno kaka procurement ni onge ng'ama kia ni procurement osebedo gi challenge Kenya ka. Ma wadhi mwagik e level moro ma kok ong'eyi to ok inyal nwang'o tich. Ma seche moko inwang'o ka ni inyalo dhi ma i apply mi submit papers. Kogik sama koro verification timore papers gi be onge. But ka magi gik ma system nyalo thiedho to onego bed ni ji riwore ariwa ni ma koro wanwang'o kama koro wadwa bede gi yo mayot ma ji te nyalo bedo considered marom mok obedo kuonde mosedhiye. To kineno kabind koko mawuok e gini, nyisi ni as a country also we need healing. Ma kok wabedo godo, onge gima ber mabiro timore Kenya ka ma jo Kenya oriwore ni ma to ber wang'ni. Gin agina gik ma kichako ma to ji goyo koko, kichako ma to ji goyo koko. Kato koro siasa bod okete mang'eny saidi. Ma gimodego timo, ibinene ni mano jaluo emotimo. Gima Kiruyu otimo, ibinene ni mano jalang'o emotimo. Gima Kamau otimo, ok wabi ogiko osegik kama koro ok wang'ere kaka jo Kenya. Wadwa donjo e yo moro ma siasa moro ma medo mana duoko pinywa ni chien. Wayiere ni wayie ni wan e bugo, wawe kunyo bugo, wamany kaka wawuok ei bugo ni mondo pinywa odongre. Ting'e ni penjo bende nitiere nikech otieno manyoro e TV, nyamin TV wa, mano Citizen, mano The Explainer. Mano jakom mar riwruok mar COG Abdullahi ne nitiere kanyo ka bende oyango gimomiyo ne gin kaka governors gikwede. Okuong mondi giwacho ni pilot notim mana e counties 3 kende. Wang'e ni nitiere koda counties 47. Mano county mano ma Elgeyo Marakwet, Busia kanyakla kod county ma Makueni. To bende wacho ni apise mago apisas mago mag kor gwenge bende pok otiegi kaluwore koda e-procurement nyiepo e yor mbui. Giwacho ni challenges bende nitiere. Erokamano, erokamano. To odwa penjo ni sama ni itimo ma ne gin kanye? Sama otimo 3 to gino chung' ne gin kanye? Dak ne giwachi seche ka. Nikech gini nikelo ma gimbe ne gidhi tiyo kode, ne giling' nang'o? Ang'o mane mono gi wuok seche ka nikech nitie ngas ma ji te ong'eyo monego bed ni gitudore gi sirkal mamalo. Ok inyal ling' aling'a ma ka koro gimoro idwa ket mondo oti, kor kichiewo igo koko. Jogo onego bed ni sirkal mamalo gi mapiny nigi yoregi ma gitiyo godo ma kopo ni gimoro ok otim to their satisfaction, onego bed ni gires gino gi sechego. To kiwa aweya ma ji ling' ma gigi tim te ma sama koro gigi bedo implemented, koro kineno richone seche kata no giling' aling'a. Gin gi tungni nitie ng'ama paro ni nyalo benefit out of them. To wan kaka jo Kenya nyaka wachung' motegno ma wayud gima nyalo miyo jo Kenya fairness. Lakini kaka jalony Kennedy, bende iparo ni it was hurriedly implemented nikech samoro iwacho ni en gimoro mi iruyo mana kaka COG bende wacho. Riwruok mar governors wacho ni en chenro ma bende iruyo, implementation mare ok osebedo e yo makare. Wanya bedo ni wan gi challenges mag implementation, but kaka mheshimiwa wacho, piloting nochak last year and user and acceptance and testing nochak last year. Ma seche ma system ni koro no chako bedo run, gini already kata seche mane iyiero counties mane bedo piloted, ne ging'eyo ok ni ne gikia. Koro mheshimiwa wacho adier ni dak ne gi raise issue seche go eko. Anyisi ni wan gi parastatals mokalo 300 to only around 10 ema no participate e piloting. To wan kaka professionals mag supply chain, waseng'iye to waneno ni system ber. Ne wan gi moro ni IFMIS, mane jo procurement ne wawacho ni it was a financial system manitiere chike mag procurement ma it was not in line with. Again, Ukur Yatani ema nochako process ni chon ok kata Mbadi manosewacho ni an electronic system dhi biro makata Mbadi owuon nowacho ni gini nobedo procured kane pok odonjo kata e ofis manyiso ni ma ok en gima chako sani. Nochako chon. Koro in terms of implementation nitiere hitches matindo, but again nyaka sani endi Council of Governors onego nyiswa ni penjo achiel dibed ni accounting officers magi pok obedo registered. 1st of July National Treasury noketo ji KICC mane gichako registration, mane giketo process mar registration mar jotelo. Mokwongo wan gi accounting officer, then wan gi ginene, wan gi ng'ama represent board in that county, and then wan gi ng'at miluongo ni head of procurement, ma iluongo ni procuring entity systems administrator. Manyiso jogi nosebedo registered in that system, unless ginya wacho ni jogo pok obedo registered. In terms of capacity building, National Treasury nochako train users 1st of July at KSG campuses duto mag Kenya kaendi. National Treasury no train jomiluongo ni TOTs ma negi train around 60 of them. Sani there is another group ma igolo ma end of Friday, another group ma TOTs ni KSG Kabete ma bende wuok dhi timo training in procuring entities. So in terms of capacity, already nosetim some bit of engagement. En mani gima timre ni wachako financial year to ji dwaro nochak nyiepo immediately before gitim gigo mane National Treasury ochiwo circular ni watim. Ne onyiso organization notim gimoro achiel. Mokwongo, ornwa budget, tiornwa structure mar organization mari kaka organization chalo, eka mondo wamap organization ni ang'o e system. Mano gima National Treasury nosewacho ni ji otim ang'o oter ma kidhi sani endi ofis ma National Treasury, sixth floor, nitiere group mobet abeta kaendi mar ji mang'eny ma provide support ne procuring entities mondo mi gi ensure ni gi on board. Koro issues mag training sani endi king'iyo website mar National Treasury, ne gichako golo schedules mag training 1st of July. So training gisebedo ka gitimo. Organization ka organization ne oro ji auchiel Kenya School of Government mane bedo trained for 2 weeks, to jogi ne bedo trained kasto gidhi bedo TOTs e organizations mag-gi. Makata an sani endi ne an e training moro manyiso ni training already dhi mbele. To Treasury be nowacho ni kapo ni uwinjo ka un udwaro specialized training, undiko ne National Treasury kasto gimiyou specialized training e organization maru mondo mi ubed gi yot mar onboarding. So issues miwinjo ma iwacho ni a system ok ti, ng'ama nyisi ni system ok ti no onyise ni system ok ti kanyo. Nyaminwa nowacho issue mar training mar mine to gi jogo ma nigi chandruok mopogore opogore in terms of disability. The moment ma wase train TOTs e organizations gi eki, procuring entities dhi bedo gi task mar train suppliers mag gi how kaka gidhi respond to tenders e system. Koro mano ok dhi bedo at National Treasury level nikech kaka organization un gi suppliers mu pre-qualify meku. And then National Treasury bende oketo every Thursday gin gi webinars ma gitrain godo suppliers kaka ginyalo register e system no endo. So a lot has been done ma kaka mheshimiwa wacho ni there is an element mar mistrust, to adier en nitiere, apart from mistrust, nitie interest ma bende donjo e iye kaendi. Sani endi king'iyo electronic procurement budget nicha mar organization idhi kete e system, jopiny te dhi nene. Gimonego kaka ni timo, kaka ni lando tender, kaka ni award, jopiny te dhi neno. Gima mheshimiwa wacho ni nitiere kaka jomoko sani endi nyaka ing'e ng'ato eka iyudo tender, mano ok miriambo. To system ni dhi nyisi ni nitie kaka iseto system ma kiketo gimoro miluongo ni mandatory requirement, to in kaka supplier ama jauso ne sirikal iketo that mandatory requirement e system, onge kama ng'ato dhi delete. In fact, system olos ma Onge deleting of anything mikete system. So seche ma itimo evaluation of tenders, seche ma ng'ato nyisi ni tax compliance ni ne onge, prove ni adier noonge nikech ng'ani no upload e system kacha. And then okete mayot ma seche ma jogi keto tax compliance gi e system ka gi register, gi verify gi KRA because KRA bedo mapped e system ni endi. Manyiso ni seche ma wang' supplier ni provide tax compliance mare, en gima KRA no ose verify ni it is a genuine tax compliance. Koro king'iyo koko gi eki, an kuma nene, men ni jomoko neno ni ler moro dhi wuok, to dhi mono gi achieve gigo ma gisebedo ka gi achieve. Mano e pacha as an individual. Nikech adier kaka samoro mheshimiwa king'iyo kata CDF, iwacho ni we are going to have procurement officers ma bende dhi support CDF. Ka gichano ni gidhi timo a particular road, nyaka obed e procurement plan moro. To procurement plan no endo dhi bedo public. Ineno? And the cost michano nyiewo godo that item. Koro ler madhi beto e procurement ema iyudo ka ji mang'eny don't want. Probably kiwinjo ka ng'ato complain, en ng'ama samoro osebedo ka benefit e the darkness. Gimoro mheshimiwa nowacho kaendi ni nitie joma nok yud tenders. Chon Public Procurement Act mar 205 nokowacho ni serialized document mari. Ndalogo ema niyudo ka document ni bedo plucked ma by the time idhi evaluation document no onge. Then ne wadhi waloso act moro ma 2015. Ne wacho ni nyaka serialize iket numbers e pages. Mago bende kata ka noketi, still ne ji kelo documents gi eki tiyudo ka gigi kibede pod bedo plucked. Ok iyud ama gimanya manya lame excuse moro ba be samoro ne onge evaluation criteria but itiyo godo to kick you out. Koro sani evaluation criteria midhi ket e system cha, ng'ato ka ng'ato dhi nene. Ikete e yo ma oyanga. Okete ayanga to kete kanyo endo ni en mandatory nyaka ibed kode. Kionge kode nyiso ni ok idhi submit tender ni chande. Koro gini dhi konyo nyaka suppliers gi eki mondo mi ging'e ni ang'o ma kambi ni dwaro to nyaka make sure na upload document ni endi. So ler madhi bedo e EGP ema miyo ji shida sama wawuoye ni endi. Though adier nitiere elements mag implementation ma waluongo ni challenges ma teething challenges seche ma system chako. But again, already there are plans that have been set aside madhi konyo mondo mi organizations on board. Erokamano. Erokamano ahinya. To okang' ma kama bende daher winjo kin ponono ni in contractor, in supplier, in bende wach ma kama angeno ni biro bedo ka konyi. Kata mana e counties magwa, wang'e ni nitiere issue kata mana chiedh nade motenore kod pending bill. To bende niloso Kennedy kotenore kod wach mago mag training, tiegruok. To ang'e ni tiegruok bende ok en nono. Tiegruok bende itiyo kod omenda kata mana mago mag piny owacho. To par ni nyakwar Kajwang' system ma kama bende nonyiew kaluwore kod John Mbadi, jatend migao mochung' weche mag omenda. Iwacho ni e system ni, iwacho ni EGP system nonyiew kanyo kod siling milion 565. Easter kintiere county ma Kisumu nyaka gi sani ka koro neno ka governors koro tamre matek miwuoro mar mondo mi oket dwaro ma kama e tim. Dibed ni gitamre nikech accountability issues koso nang'o? Nikech ineno kata mana odiochieng' manyoro wantiere kod mane en governor e county mano ma Bungoma, Wycliffe Wangamati kanyakla kod nyawadgi ma Barchok ma Bomet. Bende ineno kanyo kodonjnegi to dwaro ne en mana kotenre kod mibadhi mago mag tenders e kind mamoko. Kaka wawacho, mibadhi bende osebedo mang'eny nikech samoro kata ni dwaro tender to ing'isi ni iter to mano chal ka gima wach ibo kwan gi akwana ni ji notero tender. So weche mawuok mag mibadhi gi ma counties bende yudo bobet ni ka en system maler tibo yudo ka gigi nyalo bet bobet ni dok chien kabisa nikech gibo dok chien kabisa nikech ibo neno ka tender ka noteri to ibo rango bende tenders onego ter mana sama ntiere pesa minyalo chulgi go nikech sama iwacho kata ni iwacho ni pending bills man ne nitiere to kane pesa obiro e county moro amora monego chul ng'ato onego bed ni system ibo rango ni prioritization e tenders ka nitimo tender chon to onego bed ni chuli kaka idwaro e system nikech moko iyudo ni jok manobiro machien ichulo kapok ochul jok mane otimo gikgi machon. So ayie ni mae dhi kelo accountability. So this accountability system ema pod wawacho niya, sama wawacho ni nitie mibadhi miyudo e counties, mago bobedo ni chako golo gik machal kamago miyudo ka ng'ato otimo iwacho ni tenda ya hewa nikech gik ma okelo bende ok ne. So gik machal kamago bomiyo wayudo ni accountability bet nikech ki omiyi tenda nego bed ni by the time ichuli system bende onego bed ni irango ni i-upload gik moko e that system manyiso stages ma onego bed ni ichulie at different levels. So magi bokonyo golo gik machal kamago. So samoro kaka jok moko bed ni pod giloso ema wawacho niya nego bed ni government mamalo gi mapiny, county government gi national government, nego bed ni sama giloso kuonde ma gintiere, gigi nego bed ni kata sama gibete committees, kata kwa wacho ni mar IBEC ma budgets gi iwacho ma ji te ntiere kuma gibete, nego bed ni gin gi a communication strategy mabomiyo ji bet gi ability ma ginyalo neno ni gima itimonwa en gima dhi konyo japiny, ok ni gima itimonwa ketho ni japiny kuonde mantiere. So mage mwawacho niya, samoro sama wawacho ni notim participation, participation nego tim e yo ma iwacho ni ng'ato nyalo bet ni ka ok nowinjo maber, onuone kata ong'eyo. Erokamano. Kamano, aparo ni Mheshimiwa Odege, gino ero mabende nyaka walose ma japiny nyaka bed gi ng'eyo kaluwore kod nyiepo e yor mbui. Ineno chon ka nichiwo kata mana tenders, bende mapani idhi godo nyime nyaka gi sani. Samoro olande, kata mana kumolande ng'ato kia. Sani mano mar e-procurement, koland tender to en minene kacha, chakre lendo mare, nyaka chudo, chieng' ma koro ibiro bedi kichudo suppliers gi contractors. Bende kopogore gi mano, Treasury bende wacho ni koro system manyien ni, bende koro biro chungo misallocation of funds. Weche mag mibadhi kama tuche cha, reduce pending bills kanyakla koda mano mar yango ni projects gi locations mage ni kanye e kind mamoko. Erokamano. King'iyo kaka wasebedo ka watimo lando tije, ma ji apply ne tije, ma tim shortlisting, ma mi ji tich nyaka gike chudo, jo ohala osebedo gi chandruok kabisa. Inyalo nwang'o ni nitie tije molandi ma ji tim to pesa to onge. Inyalo nwang'o ni pesa nitie, oland tije momi ji tije ma ji otiyo, kogik sa chudo tiyiero joma ichulo to moko iweyo. Ma e gimomiyo ineno counties wagi te, kata na some state parastatals nigi pending bill ma kama inyalo gole kichulo onge. Nikech ka pesa mane nitie sama ne ilando tich koro onge sama ichudo, manyiso ni ochule ng'ato e yo moro mok ni kare, kata ochul tich mopogore gi tich manolandi. Manyiso ni pesa ni manobiro sama nilando tich en koro onge, ma nyaka dhir gige ni e pending bill. Ka gisedhi e pending bill, chuno ni nyaka bi many pesa moro mibi chuli godo, ma pesa no be kopo ni nok odonjo e budget e yo makare to ok ibi yude. Counties gi te sama wawuoyo kodi ni, ibiro nwang'o nitie kata jok manotiyo ne county kata higa 2015, 2015, nyaka sama wawuoyo kodi sani pok ochul. Gikia ni bi chulgi karang'o, gikia ni pesa ni biro a kanye kidhi chulgi. Seche moko ibiro nwang'o ka county obiro request pesa gi list, to list ma gi request go pesa no kogik e county to joma ichulo opogore gi joma ne tijegi okelo pesa. Apani mae gik ma samoro nyalo miyo ji bedo gi ng'ur mang'eny, nikech wach mar e-procurement dhi solve this. Nikech pesa ni mano oland cha, kogik sa chudo kok ochudi kok ochuligo, the system will query. Nikech onego bed ni bedo clear from the system ni gima notim cha odhi this step, duration ma kama kama to rumo. Kok orumo within the system, everybody will know. Kata ng'ato ang'ata biro ng'eyo ni tender ni notim, pesa ne nobiro to ok ochul ng'ane. Mabiro nyiso ni ma biro golo weche mang'eny ma ji yware go ka. Koro ineno gik machalo pending bill gi, an kipenja tanyalo wacho ni gin gik moko onego bed ni betie, gin gik ma dhano ema create. Nikech onge tich minyal tim ka pesa ne onge. To ka pesa ne nitie to time, kogik sa chudo to pesa koro dhi kanyo omiyo ok nyal chul ng'ani. Koro magi gik ma nyaka wang'i nikech joma mago ohala gi sirikal medo dhier moloyo kaka onego bed ni ne gin. Nikech kikawo loan midhi go midhi timo go tij sirikal, kata okaw higni 10 kok ochuli, ginegi. Apani king'iyo higni 2 mokalo chien ka, ineno ka suppliers mang'eny nyalo dere. Kata moko ineno kalokore joneko wuotho duk e ndara. Nikech ikawo loan, itimo go tich, higa dhi 10 ok omiyi pesa ni, bank dwaro pesa gi. O gima inyalo timo onge nikech aneno ja Kisumo moro mane olonyore duk one day. Ka en gi nyithindo e ot, nyithindo ok nyal dhi skul, pesa ne to moko. Kuma inyalo dhiye onge, ng'a nyalo holi pesa be onge nikech isedhier ma ng'ama be omiyi pesa ong'e ni ok ibi chule, manyalo miyi onge. Kidhi e ot nyithindo bende ng'iyi wuon gi manyocha riembo gari, gari be ousi. Ang'o madhi timore? Wich kuot tami dok kata kuom family ni. Omiyo an ka wanyalo bedo gi system mabiro tieko embarrassment ma jo ohala osebedo godo, gik mang'eny ma wadwa lawo mang'eny gi, wamany yore minyal tiekgi godo to ok wanego gi maber. Tang'ni mheshimiwa bende kosekawo yo matin kwan waduogo in ero aneno kisiro dwaro mano mar nyiepo e yor mbui to jotelo weteni mago jood bura weteni bende koro wacho ni ok giyie godo nikech mbui ma kama en ataro mano mar chik. We wakaw yo matin wan waduogi gi moko kuom jood bura ma bende osebedo ka pingo dwaro mano mar nyiepo e yor mbui. Par ni mar mondo mi ibed kodwa e twak ma kama nyakwar Mgajwang'o ok waweyi chien pachi nang'o kotenre kod dwaro mar nyiepo e yor mbui mano electronic procurement system kata EGP system. Ioronwa lai magwa mag ote machuok 23600 mbui mag oganda bende iyudo achiel kachiel. Aneno ka wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla koda mano mar YouTube. Kok kamano nyakwar Mgajwang' akaw yo matin aduogi mathoth. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, ma nigi suya mamit, kata ma nigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajeno ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kadho Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. Ne gin sigendni, Lakini an ing'eni sa mini bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuolne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya oega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakor Ngwejong machiegni kendo okang' mar ariyo. Wadong' gi dakika madirom 30 kama kapok watieko twak marwa e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono wagoyo mbaka kotenore kod nyiewe e yor mbui. Mheshimiwa Tom Odege niwacho ni isiro dwaro mar nyiewe e yor mbui. To nanyisi ni nitiere jotelo wetegi mago jood bura ma bende koro ok sir ka bende giwacho ni nyiepo e yor mbui en ataro mano mar chike e pacho kae. Wawinjo ane moko kuom jood bura Nyakor Mgajwang' kaka naloso kotenore kod nyiewo e yor mbui e National Assembly. This EGPS, Mr. Speaker, the purported circular, clearly contravenes the Statutory Instruments Act, Section 13, in its entirety. In its entirety, Mr. Speaker, there was no public participation. It was not brought to this House within 7 days. The Speaker has not committed it to the Committee on Delegated Legislation and all other parts of that Section 13 of the of Statutory Instruments Act, Mr. Speaker. Submission of the Committee of Delegated Legislation that this House annuls in its entirety the Public Procurement Regulatory Authority Circular on the enforcement of compliance with the mandatory use of the EGPS by all public procuring entities as Circular Number 4 of 2025 for contravening Section 27 and the Constitution and all other enabling laws. The law says that you are allowed to use electronic or manual procurement system. So if you want to tell the country to use only electronic system, the first thing you do is to change the law. You start from there. This circular is just a piece of paper. This one written by the, which ministry is that? This is just a piece, this is an opinion he is giving to the ministries. Because where there is a law, you cannot change the law by a circular. You can only change the law through parliament. Aya, Nyakor Mgajwang' winjo kanyo moko kuom jood bura wecho kanyo ni inyalo mana loko chik kokadho e od bura. Iwinjo kanyo ni onge public participation paro mano mowuok kuom oganda ma bende notim. Mar ariyo ni chik ma kama kata dwaro ma kama bende noter e National Assembly od bura maduong' ma pacho ka molewo. To Junet bende wacho kanyo ni inyalo ti gi electronic kata mana manual. Manyiso ni ka koro en electronic ma bende piny owacho dwaro ni onego bed ni iloko pende chik e pacho ka. Akia ni Mheshimiwa Odege pachi kotenore gi jood bura weteni dibed ang'o? Erokamano. Aparo ni awinjo kata ne antie sama ne debate no dhi nyime and anyalo wacho ni ka chik oyie ni inyal tim electronic kata manual, ang'o mi wadagi ka koro electronic ka part of it ma en electronic no ikelo nikech ma or ma nyiso ni moro amora nyalo timo nade, nyalo tiyo. Onge kama otamo electronic no bet. Mano namba achiel. Namba ariyo, kiwinjo kama wabunge go kelo gigi te kolos e chik to fweny ni nitie weakness e chik. Chik ok olos ni ok nyal loki. Chik inyal loki. Koro aparo ni the best mwanyalo timo e parliament en recommend to relevant ministry areas monego bed amended. Kato ikelo forward ti bed amended. To gima nyaka wayiere wan be kata ka jood bura gi jo Kenya mangima ni procurement system ne nigi problem. And problem ni odwa bedo keyword nang'o? Obiro bedo keyword ka circulars go obedo piece of paper weti koso odwa bedo procured ka ji oyiere ni nitie problem, ere kaka wadwa thiedho this problem? Koro ka wayiere nitie problem, nyaka wathiedh that problem. Kopo ni loko chik ema thiedho this problem, chikno nyaka loki mondo mi problem no thiedhi. Sama wan kani wawinjo ka wawacho kodi kama wayiere on issues mag pending bill, wayiere ni onge fairness e miyo ji tijegi, wayiere ni the system ma wan go currently en very slow to ok ocheck itself. How do we cure it? Wa cure ma kopo ni chike mochung' between us gi lose, then chikne mo attack. To kik wa gik kamoro mawacho ni wan e comfort zone. To comfort zone mantie ni Kenyans ohinyore. Ok onego wabed kamano. Onego bed ni wa move. Mano emomiyo jopiny bo oyierowa mondo wamany gima nyalo konyogi. Erokamano ahinya. Ang'e ni Kennedy kapok iloso, awinjo anena bende paro mano mar Easter. Easter los chik koso kik los chik? Chik nitie kaka owachno, nikech chik owach ni either. Yeah? Koro the law is very clear ni chik nyaka bed ni inyalo ti gi electronic or manual. To mane gin wawacho ni jotelo ma ochung' ne jopiny onego bed ni gimbe ging'eyo kaka interpret chik. Nikech chikno kosebet to circular obiro ni sani koro wadwa loko mondo watim kamae. Nego bed ni gimbe ging'eyo ni sama idwa loke mondo otim kamano, nego bed ni kaka wawacho ni iyare mondo gimbe ging'e ni sama itime kamano idwa ti kode nade. Koro mano ema awacho ni chikno inyalo already entie. Onge gimiloko kanyo, en mana implementation on the or electronic. So ka mano e chik, nego giyar kaka koro electronic dhi chopo ni jopiny malong'o, kata gin bende kuonde ma gitiere kaka electronic ni botiyo maber. Mano e chik. Koro constitution owacho maler. Koro sama giwacho no, PFM Act bende very clear. Koro mano bende nego warang kaka ji bende ng'eyo kaka gini nyalo tiyo ni jopiny mondo kuonde mantiere gik madhi tudo ji ama dhi duodo ji mage oler ni ji kabisa. Erokamano ahinya. Harembe, minyalo medo? Erokamano. Mokwongo adwa nawach ni ok ni waonge chik. Adwa nasom ni chik mar public procurement section 7. Owacho ni role mar National Treasury, that is 7F. National Treasury will carry out general research, develop and promote electronic government procurement strategies and policies in both national and county government, including state corporations and other government agencies. So we don't have a problem e chik. Waonge shida mar chik. Chik already noselosi, mano osetimne public participation. Ma wadwa ni wapenji. Kane wachako tiyo gi manual, be ne gi complain ma koro ne ok ginyisowa ni dhiuru digital. Ere koro sani ka koro wadhi electronic, koro gichako complain. Namba ariyo, jood bura nowuoyo maber. But adwa napenji, wan gi entities momi role mar loso policies mag public procurement, ma en National Treasury. Kasto wan gi moro miluongo ni regulator, ma en PPRA. Jood bura nodhi vacate circular mar regulator, to giweyo circular mar National Treasury. Koro gin gi attack regulator ma en PPRA. To ng'ama nochiwo circular ma PPRA was just trying to enforce en ng'awa? En National Treasury. Koro pok gi vacate circular mar National Treasury. Ing'e ni gin giluongo the agency, but giweyo kuma ne chik, kuma ne circular owuoke. To kuma ne circular owuoke, jatend migawo mar finance already nigi right no endo. Mar ariyo, ni wacho issue mar pending bills. Wan gi problem mar pending bills e pinywa kaendi. To gimomiyo pending bills gibiro en gima ne mheshimiwa wacho chande. En ni samoro nitie jok moko michulo to jomoko payments gi delay. Sani endi gima system ni timo en ni ibro timo mana gima ne in gi budget mar timo. Ok inyal timo any procurement plan, ok inyal nyiewo gimoro amora koonge budget ni. To mano nyiso ni kapo ni idhi igolo pesa noendo e budget, igolo pesa noendo e system mari, nyiso ni gino no ok inyiewo, manyiso ni pesa noendo should be there. Then the other thing of issue mar professional security. Nitiere jowa moko ma practice ma iyudo ka samoro ichuno gi mondo mi gichiw tender gik ne jomoko. Ma iyudo ka samoro gidhi giyudre e court nikech ne ochun gi from other sectors mondo mi gichiw tender ni ne jomoko. Koro gini dhi keto weche gi ayanga ma ging'e ni jogo makelo interest gin bende ginya neno e system maber ni adier no giwin ang'o tender no endo. Then jowa mapok ochul system ni dhi golo ni invoice finally manyisi ni gigi nobedo inspected and accepted ma inya kawo invoice no endo midhi go e court miwach ni ne a supply ne gi accept mane gikawo adwa ni gichula. You can comfortably do that nikech system idhi miyi that invoice on your side. Then the other thing mane bende nitiere en ni the constitution wacho ni nyaka wabed gi system ma fair and transparent. Penjo en ni sani kuma jo procurement tiye ka gitimo gimiluongo ni request for quotation, ma gin methods of procurement, wan gi methods 14 to achiel kuomgi en open tender ma ji te ong'eyo, but wan gi moro ni request for quotation ma en itime organization kacha chande organization ma yiero ng'ama ji adek ama ji ang'wen ma ginya miyo to participate, to pesa ne ok tin, en milion 3 ma en inya time internally kacha chande. Now, is it fair? Is it transparent? Manyiso ni when now koro wan gi EGP, EGP dhi bedo gimoro ma fair and transparent ma idhi neno na adier gini endi nok awin genuinely. Nitiere kaka system ni obedo design ma ka sa oromo chieng' moro ni waduog to watim kata demo moro mar system ni to mondo mi Kaka tiyo. Kaka otiyo mondo mi kik wuondwa about other things about the system. Penjo na en ni e jood bura kane gikalo chikegi bende ne ging'e gima ne gikalo to gin gichak giduogo giloso nyaka regulations ma support chikegi eki. Sani koro giduogo giwacho nang'owa it is unconstitutional, gin giwegi mane gikalo Nikech adiera chikegi. dero makende ondegi nyalo yiere kodwa ni system ni nobedo approved mane National Assembly higa mar 2022. To bende wi mano, mheshimiwa, bende walose kotenore kod weche mag mbui, internet, nikech nitiere gwenge mamoko ma bende wacho ni mbui bende pok ochopo e yo makare e kinde ma bende koro system ni tidwaro mar mondo mi oti godo. Jatend piny Kenya wacho ni onge dok chien. Akia ni dhi bedo nade e gwenge mamoko ma samoro internet osebedo ka thek. Donge koro onego bed ni wang'iyo ni gwengegi koro wachak wakaw tonge wate wang'i go sirikal wakon gi ni gini nitie kuonde ma ji ok nyal access, koro manyu ane kaka unyalo tero internet kuondego. Donge ineno kata ndalo yiero mar IEBC kuonde ma internet donge ineno kitero ma ji go ombulu? Koro ang'o monowa keto kata jowa ma jotelo ma kuonde ma internet onge koro ket demand nikech jogo gidwaro fair. Nikech nyaka sani osethiero nikech nitiere dwaro ni nitie kata mana kaka inyiewo lesen mago mag nyamburko mago mag piny owacho bende mana e e-procurement. Nitiere nyamburko mosestall kaluwore koda bagni ma koni kod kocha ma bende osebede chenro mago mag thieth e kind mamoko nyaka mag pur gi pith nyiewo kodhi. Koro mano chunowa kaka jotelo moyier gi jopiny ni mondo wa demand nikech gima kik wawuondre, piny sudo ok obi siko kuma wantie ni nyaka chieng'. Wa jok manosomo kane pod gik moko te ne manyuol sani kinwang'o kata kinwang'o kata skunde manwadhiye wan wasomo mabor, sani nyithindo somo mana kowuok dalagi to dhi kamodhi osome colleges ma sani ne ia dala ibiro imanyo college Nairobi, sani college ni Migori, college ni Nyatike, kamano kamano. Ji koro yudo gi e dhoot. Gima nyaka wayiere ni piny sudo ok wanyal siko kuma nonyuolwa. Piny sudo ma kopo ni gini ochiewo ni nyaka koro many internet kuonde duto, wayiere ni mano e direction mwadhiye. Koro wadhi back to the government ni ere kaka kama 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 nyalo nwang'o internet. Ma koro mana kaka kata an e kaka kata an e constituency na ma kuma antie an gi challenge ni network ma Tanzania is stronger than ma Kenya. Koro mago e gik ma koro nyaka wa fix nikech ibiro nwang'o ka in e constituency na kuonde mang'eny ibedo welcome to Tanzania to in Kenya, manyiso ni the government nyaka koro come up mo make sure no protect our borders nikech mano ing'e border wa obedo infiltrated. Koro gik machalo kamago ema onego wang'i mwane ni koro wadwa konyo jogewa nang'o to development kata modernity madonjo ok inyal resist, obiro biro. Nitiere moko kuom ote ma bende aneno ka jopiny oro ka e mbui marwa mar Facebook. Nitiere CPA Dr. Jared Okello. In bende nitiere koda penjo mopogore opogore ka. Iwacho ni apenj jaduong' Ariembi ni jonyuol mane chulo oduma kata tero yien e skul mondo ochul fee be nyaka donj e procurement. Bende mama mboga matero nyanya ni skunde maonge companies to donjo e procurement nade? Aya, nitiere penjo moro ni be wanyalo keto ofise moko kata nyaka e gwenge machiegni manyalo konyo suppliers to register maber kendo mapiyo e system manyien ni. Mano ber. Aya, Mano David penjo Odhiambo, maber. Ang'o momiyo ni pok oket procurement plans e EGP? Iwacho ni 2 months later. Aparo ni riembi minyalo duoko kapok adhi e Rista. Plans. Erokamano. Mokwongo Daktari Jared openjo ni jogo machulo fees gi goduma. Penjo en niendi, mano bende en procurement. Chulo fee in exchange of cham, mano ok otimo procurement. Yeah? Koro mano endo ok dhi donjo e chik. Procurement en ang'o? Seche ma sikundno ema nyiewo gimoro oko. Mano endo mar chulo fee no endo, gin gibo dhi adhiya mbele chulo fee gi oduma based on arrangements ma gibro bedo gi head teachers mag sikundego eko. Mar ariyo, issue mar officers at maybe at the counties level. Adwa na wach ni wan gi information, ok adwa na wuo on behalf of Treasury, but wan gi information moro matin ni TOTs mabedo trained ma sani endi nitiere KSG, gidhi bedo attached to counties and counties and parastatals mondo mi gi provide support. To kaka asenyisi ni kidhi Treasury kacha 6th floor, nitiere project manager kanyo to en mo coordinate operations ma sa asaya migo simu oketo ji kanyo endo ma sa asaya migo simu idwa support in terms of registration as a supplier, gidhi konyi. Maybe onego bed ni wang'e ni ere kaka koro ginya tero gi somewhere closer at the county levels mondo registration otim at the county level. To adwa nyisi ni registration mar supplier en gir dakika 5. Ok adwa wuond. En gir dakika 5 ma kidonjo e system kacha chande ti enter KRA PIN ni ti verify o register document mari. And then every Thursday ne oket ne oket ginene ne oket webinar mitimo kata kiny on Thursday in the morning nitie webinar mipuonjo godo suppliers how to register, and actually they are registering. Then the issue mar procurement planning, gimomiyo pok gibedo uploaded e system. Procurement planning itimo gi procuring entity itself. Procuring entity ema upload procurement plan margi. To mano nyiso ni mondo mi gi upload procurement plan margi, nyiso ni ne giseoro budget codes magi ne Treasury, ma budget no, ma Treasury no ose accept, eka Treasury create ne gima iluongo ni directorates according to structure margi, eka the head of procurement mar organization no endo nyalo create departments ma create users. Eka users gi inya chako upload ang'o? Those procurement plans from the sectional level. Manyiso ni sani endi odhi wuok piny kobiro malo. Mano ok en tij Treasury. Tij Treasury en mana yawo nu system no endo mondo mi uchak upload gigo kaka procuring entities. Thank To be you. nyaka gi sani kwaloso bende nitiere kata mana bad migawo mar sirikal, any state department ma samoro tiyo koda mosebedo ka implement kata mose implement the system ma samoro minyalo yango. Ema nasechako wacho ni namba 1, National Treasury owuon ema nokwongo upload procurement plan margi e system. Magara ni kidhi e EGP Kenya, ibiro yudo ka procurement plan margi niere system. Number 2, nitiere organization miluongo ni PPRA, ma en regulator mar public procurement. Gise upload procurement plan margi. Wan gi Privatization Commission ma be ose upload procurement plan margi. Wan gi EACC mose upload procurement plan margi. To the moment mise upload procurement plan mari, nyiso ni inya timo requisition tichako timo ang'o? Ichako nyiepo. So it is not ni it is not happening. Yeah? Maybe speed might be slow, but otimre to system tiyo. Erokamano ahinya. Rosika nyalo mana keto na ote moro achiel kanyo. Bang'e adhi ero Easter e county ma Kisumu. Nitiere ote moro kanyo ma Vitalis Ochieng' Gem, wuod Gem Karariu ondiko kanyo. Aparo ni mheshimiwa manowacho motelo ni nitiere kaka sani koro watudo gima onego bed ni itimo e yor aling'ling' koro nyaka koro piny jopiny koro nyaka nywande e weche maket kod mane. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu iwacho kanyo ni gikuoma kaka japiny maonge uwezo no. Samoro achudo e yore mamoko. Ere kaka gigi dhi konya? Sirikal we ridonwa chike mahinyowa kaka jopiny. Aya, koro mano koro nacho kaka japiny, samoro ariembi dhi bedo kilero ne bang'e. Easter, in be inyalo kawo thuolo kata mana mar duoko moko kuom penjo ma bende nitiere. Nikech pod omedo kodhi mbele ni koro kanyo anto pod obaga. Koro ing'e ni ma en gir japiny to koso ne en mar isi nyalo duoko koso? Anyalo duoko niya, japiny nyaka ng'e ni chike en marwa wate. Nikech gik ma idhi tim e procurement no biro nwa ka jopiny. Nikech ka en procurement miwacho ni idwa ger ndara, wabo ng'eyo ni ng'ama dhi gero ndara, idhi chul ng'ano pesa adi, onego bed ni otieko ndara no chieng' mane. To kochule kik oriemb ni pok ochul, pok ochule. Koro ema wabo wedo ni accountability mar japiny nikech oversight iwacho ga ni nyaka bed ni mar japiny. To mae yaronwa yo ka jopiny mondo watim oversight. Ma wabo ng'eyo ni ka omi ng'ato gimoro to pok otieko, kik oriamb ni pok nochule to system to wacho ni nosechule monego bed ni otieko gimoro kuma onego ochopie. Koro kaka jopiny kaka watimo oversight, onego bed ni wan bende wan gi spaces ma wanyalo rango gigi to wadwa kwayo ahinya ni ne nitiere ICT centers ma onego bed ni iyawo nikech ICT centers gi koketgi nyaka kuma onego gibede e village unit to bobet mayot mondo kata kidwa rango gik moko kata ka in idwa timo supplies through e-procurement to bobet mayot. Mano nyiso ni the fiber optic systems ma onego bed ni warango onego bed ni itimo e yo maber. Koro ICT onego bed ni konyowa kabisa. To sani bende wantiere gi kuonde moko mar sirkal ma timo innovation. Magi gik sirkal matimo innovation center. So the innovation centers bende onego bed ni konyowa mondo e yore mopogre opogre ka wadhi roll out this system onego bed ni warango nyaka kuonde ma inyalo konywa mondo gini kik kethre. To mogik tawacho niya, japiny bende samoro nikech kidwa donjo e systems moko ma government e kuonde moko kaka jatelo ma kuonde moko ne wacho ni iyudo ka network miyo ok inyal tero giki mapiyo piyo. To koro magi kolos maber to kata en bende kuonde ma entiere to boneno ka otimo procurement ne government to boyudo ka procurement mitimo gi government services bobet ne mayot mok bibet ni ing'isi ni dog iom ma dog iom ma gi gik mopogore opogore. So mane ema bokonyowa ka jopiny. Wan be wanyalo rango e system kanyo mondo watim oversight ni ng'ama oyudo gimoro to tijno onego notiek mane to kosechule kik oriemb ne japiny ni pok nochule. Erokamano ahinya. Samoro Mheshimiwa Tom Odege ma bende inyalo medo nikech samoro nitiere ga mana jopiny ma bende ng'iewo to wacho ni ma bende twak marwa adieri koso en mana twak mar suppliers, contractors, governors gi jotije mag moko mago mag sirkal. Ya, koro kisomo message mineno ma imiyowa ma japiny ondiko cha, nyisi ni level ma koro wagike mwawache gini ni, kata kama gini ochiko ni, nok onego bed ni ogik e it japiny. Magi gik monego bed ni itimo ma internal, mamoko itimo e boardroom, kato japiny bedo served gi gima osechiek mitoko. Nikech sani bed ni koro ji ni e village kacha tikono ng'ato mata kodhi ni odhi e osiptal e dispensary ma gweng'gi kodwa dhi timo supply tikone ni gini olokore koro watime kama. Kato ng'ama odhi ire ni ema kawo simbe to nyise ni koro ma e kama oyaw, ma e kama idhi time. Ibiro yudo ka japiny ne biro consume maonge siasa kata koko ma koro waketo gi godo gi. To nikech wakawo gik mane onego bed ni iloso e ofis, kosebedo ready titero ne japiny mondo oti godo, koro waketo ma japiny koro dwa chako neno kaka wadwa luoko nengo a public ema koro kelo magi. Waketo japiny gi problem ok margi. Gigi nonego bed ni professionals kaka owadwa manikani gikelo ne jopiny gima gisetedo mochiek ma koro jok madwa chame kata madwa consume ema koro gien koro tije biro penjo ni to kogole ka kotere ka ere kaka itimo ma. Koro ma ni ipuonje apuonje simbe kuma entie kata e kompyuta ni to kawe akawa otime kaka odhi. Kaka iwinjo nowacho ni dakika 5 to ng'ato osekawe. De bane mano onego bed ni japiny yudo. To koro ineno ka koro wabiro kode koro wachako kelo the technical part ma koro wakelo ne japiny ni to wamedo ma confuse gi. Erokamano ahinya. Ang'e ni Arimbi ni dwa medo bende moro ewi mano. Nawinjo ka nyaminwa nowacho wach internet connectivity. Adwa nawach ni EGP dhi keto tijni much easier. In fact, sani kaluwore gi our act, sani endi wasebedo kwaoro ne jogi RFQs on emails, to chunogi gi print, then gioro gi. Ma bende it was even much costly. Ne gitiyo gi pesa mang'eny than pesa ma gidhi tiyo godo sani. Sani onya nyiewo bundles mag siling 50. To odhi obet piny kamoro to otiyogo. Ama onya dhi e cyber to otiyo gi siling 20 to ja cyber konye filo tender niendi. That is one thing. Mar ariyo, wan gi issue mag timelines. Sani endi iyudo ka evaluation period mar chik en around 30 days. Mondo mi eki ne nutieko evaluating tenders eka udhi mutim award. Sani gi system ni endi iyudo ka evaluation mar tender unya time gi ndalo 2 ama ndalo 3 titieko yaye and then you notify unotify supplier. Then wan gi issue mar oversight ma nyaminwa mention chande. Maendi e sama oversight dhi bedo mayot ne both regulatory agencies nyaka jopiny bende nya wacho ni kalam chande adier joko plan nyiewo kalam achiel siling 500. Inyalo donje system kacha chande tine ni adier jogi eki ochano nyiewo kalam siling 500. Kapo ni nitie ndara manobedo planned ni idhi losi to ineno nie website mar agency mar ndara moro amora, ndara manie dhodu nokete e plan kacha chande ni usenene to kochopo ka higa orumo pok otime, un gi opportunity mar penjo ni ang'o miyo ndara ni nok otim. To samoro bende ka mheshimiwa owuondou ni ndara ni nase budget nase kete e budget nadhi time, nyiso ni nodhi bede procurement plan kamoro. Dhi bedo ni mayot ng'eyo ni to mheshimiwa wachonwa ni ndara ni niseketo ne pesa to e plan mantiere e website kacha chande oonge, dibed ni wuondowa koso oriwe kamoro. Social audit dhi bedo mayot and oversight. Then the issue mar fee payment aneno kochako duogo kendo, asewacho ni fee payment ok en related to procurement. Then ng'ato nopenjo ni EGP ni endi en mar jopiny te. EGP en mar jopiny te magombo timo biashara gi sirkal. Ng'ato ang'ata magombo timo biashara gi sirkal, EGP en mari, idhi login, register biashara mari mondi, eka i load system, eka i on board onto the system mondo ichak timo biashara gi sirkal. Adieri en ni jogo ma ok on board e system ok bi bedo mayot mondo mi kambi moro amora mar sirkal timo kodi ohala, nikech ohala te idhi tim e system chande. Gik moko te onyisi ni on board mondo mi eka ibro bedo ma bro bedo mayot ni neno kata tender molandi e system kapo ni ise on board. Erokamano. Erokamano ahinya. Aneno ka sama wang'o nyakor Mgajwang' adwaro mar mondo mi walor twak ma kama. Easter gi wachni mogik kintiere e kaunti ma Kisumu kaluwore gi thor wach man watwakie. An wachna mogik ni gima konyo jote gi jo biashara te e yudo thuolo ma ginyalo timogo business gi government ber, nikech bobet ni ka mae nyalo miyo ji thuolo, particularly an kuma wacho ni e wach mine gi jok mantie gi ng'ol mopogore opogore, ka mae nyalo miyo ji mondo oyud tenders ma ginyalo timo mayot, mae dhi bet maber. To ka mae bende nyalo miyo mondo wayud chudo mapiyo, bobet maber nikech bo dongo ohala matindo mapok oyudo ga thuolo mondo otim gik moko, to bomiyo bende japiny nyalo ng'eyo kaka jok ma samoro wacho ni pok omigi pesa to osemigi, bende wanyalo neno through the system. Mano bo konyowa timo oversight wa maber ka jopiny. Koro magi ema wadwa rango, to bobet maber ka oyange maler kabisa ni jok ma pod kia mondo ong'e ni gik moko olokre e piny and mae kaka piny dhi dhi sama wadhi ni. Erokamano. Erokamano ahinya Easter Achieng' kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa odiochieng' ma kawuono kachiel kachiel kintiere e kaunti mano ma Kisumu. Aneno ka Elvino Sodo, in bende wacho ni transparency and accountability for citizens empowerment and county transformation. Indiko kanyo ni hashtag EGP for change. Aya. CPSP Kennedy Arieli. Wach mogik David Ang. Adwa nawach ne jopiny to gi jogo te ma nie field mar procurement mondo mi wa accept system niendi, to bende wanyis sirikal bende ni wan kaka jonyiepo wa support implementation mar system ni. En mani koro gi improve on areas ma dhi konyo japiny mo, nikech wan from our side nitie mang'eny mok wanya timo ma gin ma ginya timo, but system ni ber. Jogo ma gin suppliers akwayo ni mondo on board simbe mag treasury nitiere, gochuru ne treasury kapo ni itimo biashara gi organization moro amora, dhi kanyo endo mondo mi okonyi mondo i on board e system mondo ichak timo biashara gi sirikal. Erokamano. Erokamano ahinya. Mheshimiwa bende Tom Odegi, in bende gi wachni mogik. In bende kaka mbunge, ung'e ni un e wang' jopiny. e od bura kacha un mukadho chike ma kamagi. Bende kilose wachni mogik kaluwore gi thor wach, be ne nitiere ywak moro, ne nitiere sigana mana Ajoji Juma notimonwa e kaunti mano ma Migori kar chung' od bura mari. Akia ni be isenene kaluwore kod rach mag apeyni ma bende koro rocho, rocho thieth e kaunti e kar chung' od bura mari ma Nyatike. Ang'e ni ok anyal bedo ni ok anyal wacho wach ma kamano. Jo Nyatike nyalo lawa lawa. Adwa duoko erokamano to maduong' kabisa kapok awuoyo e wach ma Nyatike. Adwa wacho ni watemane bedo gi paro molokore. Gimoro amora manyien mabiro kik bed ni wachung' e nyime kata watamo ni kik timre. Lokruok gik moko kaka piny medo sudo, gik moko nyaka lokre. Koro miyo gimoro amora mabiro manyien kik waluor nikech piny ema sudo emomiyo gik manyien go biro. Kidhi e dala mar Nyatike sani, bang' kane koth ochwe, anyalo yie ni yorewa ng'eny gi nokethore kendo jowa osebedo gi pek kabisa e wuotho e kind gwenge nikech yore osebedo maricho kabisa. Gima adwa wacho negi ni yo moro amora mobug gi lo ka koth ochwe to nyaka okethre. Onge yo mobug gi lo mabiro bedo permanent. Koro bedo ni ne gikethore ka koth ochwe kik buog gi. Koro en tijwa kaka joma ne giyiero mondo koro wang'i ni bang' ka koro koth osedok chien, yore gi idwa los gi nade. Mano plan ma wan godo ma paro ni kochakore juma manyien, be kata nyoro nya dala ka ng'ama ringo e kor gweng' kanyo biro neno ka nitie tingni mosechako ringo e wi yorego. Koro gimiwa miya thuolo juma achiel kata jumbe ariyo, gibiro neno ka yorego wachak waloso bobedo e wang'e. To gima duong' kabisa ma nyaka wachi ni gima monowa bedo gi yore Nyatike en kabind loche maringo Nyatike gi weight ma giting'o ma ok obedo controlled. Koro ma kwayo national government gi county government ni ok wanyal tamo jolori go ohala to wan gi teko mar control weight ma giting'o gi yore monego bed ni giringe gi weight go. Mago loche mating'o ang'o? Yor loche ma omo kuoyo gi loche masombo lo mar mining otamowa bedo gi yo nikech inyalo nwang'o ka tonnage ma giting'o onge rough road manyalo ting'o. Ka koth ochwe kokalo e yo achiel to bano yono motieko te. Kato yor jo loche gi manya manya yo moro amora maber mago ema gikawo go shortcut. Koro loche ka kok obedo controlled kata walos mana yorego sani ka koth ochwe yore yo onge. Ma kata mana lam manyocha wagoyo matin ma the first lam odonjo Nyatike, loche go osetieke. Onge gima odong' e wiye. Kok lo ka weight mag loche go kobedo controlled takono jo Nyatike ka ni bed gombowa ni chieng' mwabed gi yore mabeyo ok bi timore. Nyaka sirikal mar county gi national government bi mwalo kacha ma control weight Iseloso kodgi ma loche go samoro, ting'o. ing'e ni Asewacho mang'eny ma kata county kidhiye sani asekono gi mano. Koro wadwa manyo mana kaka wanyalo tudore gi national government. Ok watamo jolori go ohala. Adwa ni mano obed very clear. To kik gikethnwa yo mok ginyal loso. Nikech weight ma giting'o e yore mag lo oingo yore mag lo, yore go ok nyal bet. Erokamano ahinya Mheshimiwa bende Tom Odege kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Chwalnegi achwala mar Sani kata na jo sukari industry omo tiang' mopuro e Nyatike. To kiyudo koting' tiang' mogik e polo tiringo go e yor lo. Ok yo ok nyal bet. Koro jo sukari industry ka be county government nyaka kede gi chik ma yore ma giomo godo tiang' ka nyaka gilosi. En gima onge kaka wabiro bedo godo kok wabedo gi chik manyalo control gika. Kok watimo mano, onge chieng' mwabiro bedo gi yo. Aparo ni okang' onego bed ni ikawo kata mana gi sirikand kaunti ma Migori mano kokalo kuom gavana mano Chila Yako nikech ka koro rach mag apeyni bende koro rocho chenro mag thieth wang'e ni wantiere koda mine mayach ma samoro dhi kata mana e ute thieth to ka gimoro otimre negi ka yo rach be ineno ka yudo services nyalo bedo matek e kind mamoko kata mana emergencies mamoko. Ageni mheshimiwa ibiro bedo kiluwo wach ma kamano machiegni. Asebedo katime to abedo gi lit kata gi chuny malit nikech sani an ema amanyo pesa madhi loso go yore ka. Kiseloso gi ni i, kidhi yudo ka tinga oting'e niang' mogik e polo. Kiny kidhi yudo ka tie tinga obano yono mayonge, japiny to ok ne tinga cha. En mheshimiwa moneno ni mheshimiwa owewa yo kethore ka. To kia ni yo iloso to tinga biro ketho e ng'eyi ka. Tingni kama nyaka keti ma yo ma giringe nyaka gikaw responsibility giloso yorego. Nikech onge sirikal mabiro bedo gi pesa odiechieng' kodiechieng' miloso godo yo. Waloso yo dichiel e higa. Kinwang'o pesa fix yo e higa. To kwaloso yo e higa to tinga dwa ringe pile pile osedhi okethe, wabiro dok yudo pesa moro kanyo. Jo sukari industry kadwa timo pur mar niang' Nyatike, nyaka gimiwa share mar loso yore ma Nyatike go. Kok mano, to wabiro tamo gibiro kawo niang' nikech yore ka cost wa heavily to gin gikawo sukari gidhi godo to onge gima giduogonwa back. Erokamano ahinya Nyakorongo Jwang' mane Mheshimiwa Tom Odege jaod bura mane kar od bura ma Nyatike. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Nyakorongo Jwang' dakika en 36 tok saa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny. Odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich adek wang'e ni bang' twak e chenro mar Rupiny wantiere koda chenro mano mar tedo gi chiemo. Okinyi ma kawuono Jalieta oikonwa tet mane mod bende odwaro miyowa godo siso. Mano e chenro wa bende aweyi godo gi sani. Orituru masani nyinga Sharon Ong'awo. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and Pro Extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana *8 1 2 *7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E Penj Laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Erokamano maduong' mar yudo thuolo ni machielo matudu kodwa e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e kaunti ma Kisumu, magawa mar La Sovereign Suites ma bende nitiere e kar dak mar Milimani, kuma bende wadwaro loso ring anguro. To ok en aena ring anguro kalo ka, en ring anguro ma dho ngere dendo ni pork chops. Madwa konyowa e loso chiemo ni wantiere koda jatedo marwa mano kanyiro Steve Jarungu. Iluonga ni Steven Owuod Otieno Marongo. Koro kawuono wadwa loso pork chop. Yeah. Pork chop ni odwa bedo grilled. Asidhi serve gi mashed potatoes gi wantie gi alot mar wasunge, wazungu iluongo ni seasonal veg. Wadhi serve go, alafu wadhi serve gi sauce miluongo ni sweet and sour sauce. Sweet and sour as a sauce. compliment. Yeah. Aya, sawa sawa. Pork chops en side mane mar Oyudore Bunde Bunde anguro. Aya, koro walose nade? Odhi bedo grill. Koro mokwongo wa marinate. Mokwongo wadhi bite mathis. Wagoye gi nyundo ni. Goye no timo ne ang'o? Wadwa mondo obed ma soft. Aso o increase in size. Igoye mana mathis, ok onego igoye mang'eny. Koro marinade, wadhi tiyo gi marinade ni. Koro marinade wane konya gi san moro kanyo. Ok wadwa ni walil marinade. Wadhi kuongo marinate ka. Ma tangawizi, Ma tangawizi, saumu. wantie gi tangawizi, saumu, white pepper, black pepper. Yeah, aso wadhi chako wamedo ne. Wadhi medo ne honey, wadhi medo ne mustard. Okay. Koro Mago ka te wa grill. mamede mabende. Mago mamede ndhadhu. Koro wadhi kuongo walute ka. Waselute kanyo. Tikike go. Iloke maber. Ang' niket na gini. Black pepper kanyo matis. Mano oromo. Yeah, koro o marinate. Mano ma koro waluongo ni marination. Yeah. Koro majwa no osebedo maliet, pandwa osebedo maliet, wadhi fry. Wadhi grill. Oh. Wadhi timo gimiluongo Koro ni igole agola kati yeah, ikete pan koni. seared. Pan seared pork chop. Yeah. Koro ang' i grease na pan mathis gi mo. Kosamed, mano tin ahinya. Mano oromo, ok wadwar mo mang'eny. Nikech bo ae mo kanyo. Yeah, en be entie gi mo mang'eny. Okay. Sawa. Koro kwagole ka, wadwa medo ne honey to gi mustard ka mathis. Yeah. Ma iluongo ni pork chop, ring anguro. Koro aket gimoro. Mano kopogore kod miye rangi maratong' no, ang'o kendo motimo? Rangi, ma omedo gino, omedo taste. Okay. Omedo ndhadhu mar chiemo. Koro mor kich ni dhi kete mamit. Yeah. Aso wantie gi soy sauce, soy sauce go, mar dark soy sauce. Waketo ne mathis nikech wadwa ni owuog gi colour maber. Waseketo to wa mix. Koro kwase marinate kamano. Washiago. Emomiyo idware mondo pan ne obed maliet. Eh. Koro en be ber kobedo gi mach mathis mondo kik owang', ochieg nyaka iye. Kionge oven inyalo pan shiago. Kaka watime ni. Yudo ka koro tije yot. En koro kase, iweyo otedore. Eh, koro kanyo inyalo ketona ka waloso gimiluongo ni sweet and sour sauce. Sweet and sour sauce idhi ketona oil mathis. Eh, en an kode ka. Ya, ket aketa mathis. Gi Asto kitungu gi ni te. onion, eh, ket mathis. Ah, mano mano ni sawa. Alafu ketna croma. Hiyo ni butter. En bende mana matin. Mae ni ok Koro ng'eny. waswet go. Kitungu ok onego lokre ma brown. Yes. Hapa noliet koro kama. Eh, kamano, hakuna shida. Koro ma mano iluongo ni tomato sauce. Asto wantie gi tomato ketchup. O mae ema dhi gole koro Mano koro sauce ne modhigo. sweet. Eh? Eh. Ma pod en sweet. Ah. Asto wantie gi mor kich. Waketo mathis. Yeah, asto vinegar. Vinegar be nyaka waketne makete mondo obed mawach. Onego obed sweet and sour. Yeah, koro en odhi thicken kende. Koro reduce o thicken. Koro en wawe aweya otedre kamano. Eh, koro wawe otede kamano. Ma kidwa mondo ochieg maber iweye ochiek achieka kamano asto wadhi loke bang'e. Koro ma gi mach matin koro mach donjo e iye. Eh, mach donjo e iye. Tedo nyaka iye. Koro mae miluongo ni searing. Yeah. Asto ang' iket soy sauce, black pepper. Koni. Yeah, ket kanyo. Kijiko adi? Ket aketa 2 spoons. Sawa. Koro onego bed onego waket waket gi wati gi brown sugar. To brown sugar Onge. onge. Sweet and sour sauce onego bed gi brown sugar. Yeah. O ma sweet and sour ok en ni koro iketo ne ketchup, tomato sauce, kata ikawo chili sauce. Chili sauce. Eh. Ah, nitie nitiere sweet and chili. On sweet Eh, and sauces chili. gi opogore. Oh. Opogore opogore. Yeah. Maendi ok nomit to kech, omit to Omit en sawa. Eh, Owach wach. owach wach. Eh. Yeah. Koro sama mano reduce, waloko anguro. Kapok oikore. Koro dhi bedo maber. Koro sama mano endelea, ka sauce ni wuok to waketo Wachielo waketo alode. wachielo alode. Koro mano Wang'ado michielo otungu. godo alode go. Ja, ma michielo godo alode. Steve, isebedo kitedo higni adi? Sani ma hika mar 4. Mar 4? Yeah. Ah. Ichalo ng'ama nigi 20 years experience. En mana bidii mar ng'ato. Yeah. Mokwongo natimo training Serena Hotel. Aha. Yeah. Okay. Ema koro nae gi experience. E gima ne idwa timo chakre chon. Mae Koso gima nitie nadwa kaka oyudi ni opportunity no Mae ema gima oyudore? nadwa timo. Yeah. Kaeto specialization mari nitiere kuonde ma awinjo ga ni pastry chef. An an gini aber kumoro amora. Anyalo timo pastry. Yeah. Pastry and bakery an sawa. Koro mae is under hot kitchen. Hot kitchen. Yeah. Hot kitchen koro gik maliet. Ka gik maliet. Alafu pastry hizo mambo na mkate ni cold kitchen. Cakes, na cakes salad. gini go. Yeah. Koro sauce kosebedo ready, To wang'iyo le. watimo mise en place mar plating. Ok adwa ni waketh sa. So plating. Odhi dhi gi mashed potatoes. Already antie gi mashed potatoes. O noselosi. Yeah, Mano noselosi. oseikore. Mano koro isechako loso san. Yeah, ma koro waduso san. To alodego? Vegetables go? Alode gi wadhi toast. Gin be ne gisebedo blanched, to osechwakgi mathis. Bas. Osebedo maber. Koro ber. Anya ole kanyo. Oh, mago kanyo. Mano oseikore kanyo. Koro kanyo waloso mashed potatoes. Yeah. En wacho ni mae bedo abeda matin kamano, ok en gimi ikaso. Eh, nikech ok watedo oven, koro wadwa ni ochieg achiega mos. Okay. Yeah. But samoro inyalo gine kama, kaeto ikawe ikete foil tikete oven. Yeah, mano inyalo timo. Mano koro kidware mondo obed mayom kabisa. Kidware mondo obed well done. Well Yeah. done. Okay. Koro ka? Koro kanyo, kanyo kosemako mach, idhi keto mo, asto waketo onion. Waketo onion. Kwaseketo onion wadhi toso godo. Wadhi toso godo ma. Koro mashed potatoes wadhi loso bang'e mondo wasave koliet. Yeah, koro kanyo inyalo keto mo mathis. Kiseketo mo tiketo iketo butter. Yeah. Asto kitungu be waketo mathis. Jane man piny. Dong, mano oromo, en mach moromo. Eh, mano oromo, mano oromo. Kitungu be wadwa adwa mondo gine matin. Kitungu waswet, ok onego turn brown. Yeah. Ma ng'e ni skul. Yeah. Dong kawuok kendi to amba aroma aroma. Koso? Eh, kiwuok ka tirom. Kiseng'e loso sauces, sauces madhi gi ring'o. Madhi gi ring'o. Uko sawa. Magi nyalo grill, no marinate una grill. To wapenji, e sauces gi, sama iloso, awach ni kuom ranyisi waloso pok amendi, nitie tia sauce madhi gi pok. Nitie madhi gi Kiloso rech madhi bende gi pok. nitiere sauce madhi gi Yeah. gi rech. Yeah. Ere kaka koro ing'eyo ni mano owinjo bed ni dhi gi mane? Madhi gi rech, mostly sauce madhi gi rech, en sauce ma iloso gi white stock. En iloso gi white stock. White stock en, koro white stock wuok kuom rech. Iluonge ni fish stock. Yeah. O chalo koro pi michwako godo kata wach ni gweno. Yeah. Koro sube cha ok ipuk. En itiyo kode. Pige no koro ok ipuki. Koro sama ichwako gweno kata rech, imedo gik machalo kaka garlic, onion, yeah, celery na carrot. Oh, Kama koro unatengeneza white stock. Yeah. En ibo tiyo godo. Sasa odhi bedo gi ndhadhu moro koa kuom both vegetable na the fish. Gi ring'o. Kaeto mar ring'o koro? Mar ring'o to koro brown stock ema koro watiyo godo. Ma Koro en bende wuok e waroast. ring'o michwako. En koro wa roast bones. Wase roast bones gi vegetables. Toke wa roast, asto gi vegetable wa roast, wase roast ema koro waloso go brown stock. Kama oromo? Kamano oromo. Mondo okaw sama. Koro kae? Koro Kae kanyo watimo maneno ga gima gimoro motimo ga cha. Kanyo watimo gima iluongo ni toasting. Na toast. Kanyo kanyo ma pok alony, anya go kama. To chiemo Mos to. mos. Kata wan be kane wachake, ne wachake mana mos mos. Ikele gi mbele kama tiwete. Idire malo. Kamano. To ineno kiseng'eyo. Ok otek, en tich mayot. Nitie kaka otime, kaeto nitie moro ma mach biro madonje e iye. Mano koro iluongo ni flambe. O mano e flambe. Flambe ni en ga nying, an aparo ni ng'ato koro ojidai oloso ne wad moro kanyo. Kare en mana nying. En nying moa flambe en flame. Flames, Yeah. En ka intie gi Chumbi cha mafuta. nisepore? Chumbi naseketo iko sawa. Koro ka ok obudh. Kanyo ok onego obudhe. Lakini ok onyal turn brown sana. Nikech maj wanene piny. Gin roko so ne gisebedo Ne gisebedo, iluongo ni blanch. nosechwakgi matin, Ochwakgi matin mondi. Koro en wadhi lose. Asto koro kisetieko kanyo to koro wanyalo keto. Ka walose? Ka walose mashed potatoes. Oh. Yeah. Ma oseikore aika? Idwaro dwaro mondo? Mano oseikore. Oh. Okay. Then wanyalo kete gi koni. Koro mashed potatoes kanyo wadhi dwaro wantie gi potato mobedo mashed. Koro mano idhi tiyogo sama iloso mashed potatoes. Ya koro mashed potatoes wadhi dwaro rabuon mobedo mashed. Koro mano ema wadhi tiyogo. Mashed potatoes antie go ka. Wadwaro mana mathis. Onge gimiketo ka? Kanyo wakete wakete cream. Koro ma ma waole wiye. Yeah. Ema koro inywasego. E koro chak achaka nywase. Koro sama idhi mbele gi mano, atimo finishing ne pork. Pork wani aneno ka osechiek. Koro wadwa mana miye colour. Asto wachako plating. Kae kopogore gi cream, inya mana tiyo gi chak dong. Inya muro chak. Eh, ka cream onge tiyo gi chak. Asto waketo, wamedo chumbi matis. Onego obed creamy. Koro sama mano dhi mbele, waiko waikore ne plating. Sano. Koro kidwa plate mashed potatoes, ikawo bowl. Ikete. Ikawo bowl tiketo cling film e iye Oh, mondo kik mok. mondo kik moki. Koro ma konyi e presentation. Bilane, bilane mashed potatoes. Chumbi ne ni sawa. Cream be Ni sawa. iwinjo. Koro adwa miyo pork chop colour. Koro kanyo adhi keto soy sauce mathoth. Mano mar mede colour. Yeah. Asto ma cream, cream iketo diglaze go mondo onen ma onen maber. Onen ma shiny, obed shiny. Asto cream be chak medo, medo ndhadhu mare. Koro wan gi ndhadhu mar butter marinate ma watiyo godo cha. Yeah. Asto gi Mar cream. poko wuon eh, gi cream. Yeah. Kon pano ikore. To koro koseikore, Nitie. nyaka igrease, nyaka igrease bowl ni kidwa mogo. Koro ang' iketnago e iye kanyo. Asto idiyo matek. Okay. Ibiye kabisa mo. Meda meda mano podi. Dong koro orome. Yeah. Mano koro oromo. Koro owuok oko. Omiyo shape moro maber. Mano wasetieko go. Koro kamano murore. Wadwa ni waserve koliet. Mano kuma koro idhi ole sauce koso? Mano mana loso ne Awata temo. Tairo. Yeah. Koro so sauce wadhi tiyo gi ma nikech wang'iyo size of the plate. Sauce wagi. Yeah, haso. Alode go golo ne colors ma Eh, Maber. colour gi no ber. Gin green maber. Aso pork chop wani. Ing'iyo side, kitimo plating ing'iyo side maneno maber, mobedo grilled maber. Keto. Koro ma pork chop mobedo well done. Yeah. Well done, mano nyiso ni ochiek maber. Eh? Ochiek maber. Nyaka iye. Yeah. Medium. Medium pork ok bed medium. En obedo Pok abeda pok well en done. aena well done. Yeah. Ringo ring dhiang' gini kae ma koro. Eh, mago magi keto nitie medium, medium rare. Yeah. Opogore opogore. Na rare. Na well done. Aya, koro giko mare pork chops ma waloso mae kaka entiere, mae kaka ochal e mesa. Oseywayo wang' king'iyo colours mopogore opogore, rangi mopogore opogore ma oketne kanyo ero. Nitiere mar waru monywasi ma bende iluongo ni mashed potatoes. Wantiere gi alode mopogore opogore, carrot, moko ga kia ni gin ang'o. Ma en ang'o? Nikech aneno ga kiuse Mano iluongo mang'eny. ni snow peas. Snow peas. Yeah. En irade arada kamano kaka entiere no. Eh, en be ichame achama kaka entie. Okay. Mago e kit alode mantie. Koro kiromo godo e chiro kineno kiuse, iseneno be kaka ilose. Kaeto maduong' ma waloso kawuono, wantiere koda pork chops ka. Wich kik wil, wantiere gi sauce. Mana kaka jatedo Steve owacho ni ring'o gi sauce be iloso negi mopogore opogore. Kata bed ni puonjori loso sauce ni, kik bed ni kiny iloso rech, to mae sauce milose godo. Ok dhi wuok maber. Ok dhi wuok maber. Bas, Ok odhi. eh. Aya, Yeah. erokamano. Kapok wabile, inyalo mana nyisowa kaka wanyalo tudre kodu, services ma bende untiere godo e otendu ni. Koro services ma wantie godo at Le Sovereign, wantie gi conference, watimo conferencing, watimo wantie gi pool, aso wantie gi spa. Yeah. Kendo nitiere activities moko mang'eny. Yeah. Jok mantiere gi meetings, kuonde romo, ang'o gini. Kar romo jogo biro abira ka wantie gi rooms ma spacious moromo. Ma koro ka untie gi welo unyalo miyowa, unyalo miyowa. Yeah. Aya, ne ng'ato ang'ata mantiere koda welo kata madwaro tudre kodu, un gi namba minyalo chiwo? Wan gi namba. Namba 907 9064 5980. Kigo namba no tiyudo Sovereign as a team. Mangima. Yeah. Aya, erokamano ahinya. Koro we wawinj ane to lweti chalo nade? Ma en, ma e, Yeah, mano. ma e pan. Mano. Koso ikuongo iolone ka, koso iyudhe, koso itime nang'o? Mano inyalo olo e bathe. Oh, e side ka. Ola ola side kama. Koro mano iluongo ni sweet and sour sauce. Yeah. Wacho nowuok mamit to wach wach. Yeah, mit to wach wach. Ring'o mochiek maber. Mana kaka iwacho ok ikase. Ok ikase. En ochiek achieka mos. Ok iketne mach ni koro wa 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 wa. Weche Yeah. dhi. Ring anguro en ring'o machiek mos. Yeah. Alode bochiek maber. Chumvi ni sawa. Chumvi ni sawa, gimoro amora ni sawa oyude. Kato koro mashed potato. Ma machane mustard. Yeah, machane mustard. Ah, long'o. Long'o, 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 long'o kabisa. Long'o kabisa. Erokamano ahinya. Asante. Wago erokamano maduong'. Irwakowa e jikondi. Mokwongo kendi an iwinjo kaka awacho nawuok gi lony. Yeah. Kadonjo tanana sha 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 asedire tatime nade to ikore. Kamano e kaka dwarore. E kaka dwarore. Koro abende gona uru simu abi atednu. Ano tatedo atedo within 5 minutes. 5 minutes to ikore. Ing'e ni chon kane iwacho kamano ni wacho ni chiemb hotel no koikore en ang'o miketo aketa e gas ni wa wa wa. to gole. Nyaka ochieg maber. Nyaka ochieg maber mana kaka uneno kaka walose ni. En chiemo mitedo gi lony. Yeah. Ok ikase gi mach. Kata kochiek haraka itede gi lony. Odhi chiek maber. Kichamo to ok onyal. Ayiego. Ayiego. Asewuotho, asetedo kodu, kaka tedo kodi kawuono ni koro ayie kode. Dong walore gi kanyo mondo koro wadil kode kaka dwarore. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited ni kod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. An kapok aketho nyasi maber ma gin gichano kawuono, to kara mano pok achulo kuoro. Nitemo wacho ang'o? Mano bolal gi chi arus to kod jaode. Otem matek mondo arus ni kik dhi nyime. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit View 3 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Mugejuang' dakika en 12 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar Mbako Romo machakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa okinyi ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho kae, weche mibobedo ka ineno matut e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo, nyakwara Mugejuang' otudore kod romo mano mar riwruok mag jopuonj mar KNUT bro bedo godo mano riwruok mar jopuonj mar KNUT bade ma Nairobi kae odiochieng' ma kawuono gibro bedo kod romo margi kama bende koro gigwelo ute fwambo mar mondo mi ochop e romo margi. Romo ma kamano bro bedo kachakore kar saa 4 mar okinyi mano e kaunti ma Nairobi kae. Jofwambo magwa bro bedo kachopo kuro kendo wabro bedo ka wayango ni ka wadhi mbele kod chenro mar Mbako Romo koyudo ka giseromo kata gisechako romo margi to wabro bedo ka wadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to KNUT bade ma Nairobi to wacho nang'o. Wang'e ni magi duto timore e kinde ma bende nitiere midhiero mopogore opogore ma okwako sekta mar somo e pacho kae ahinya ahinya to kotudore kod wach mar sirikal rem chwalo omenda mano mar capitation kata omenda mawinjo bed ni chwalo ne japuonjre ka japuonjre e skunde. Wantiere tam mar 3 kata kamano jotend skunde osebedo ka riembo jopuonjre mar mondo mi odok pacho kaluwore kod nok mar omenda e skunde mopogore opogore ma pacho kae ahinya ahinya to skunde mago maga piny owacho. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono tudore kod weche matimore e sekta mar thieth kama jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Adan Duale odiochieng' ma kawuono obobedo e kaunti mano ma Kakamega. Mano jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Adan Duale kaachiel kod mano CEO kata jata tije maduong' Kasha Dr. Mercy Mwangangi kaachiel kod CEO mano mar Digital Health Agency mano Engineer Anthony Leinayara. Odiochieng' ma kawuono gibobedo e kaunti ma Kakamega kama gibobedo ka giromo bende kod gavana e kaunti ma Kakamega mano Fernandes Barasa. Ka odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar yango mano okumba mar thieth mano mar Social Health Authority kaachiel kod Digital Health Transformation mibobed ka itimo e od thieth mano mar Kakamega County General Teaching and Referral Hospital. Wang'eyo ni e keto e lony manyasani okumba mar thieth mar SHA kaka inyalo ti kode ute thieth mopogore opogore en achiel kuom chenro ma migawo mag thieth osebedo katimo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo Duale kaachiel kod CEO mar SHA biro bedo e kaunti mano mar Kakamega mar neno kaka inyalo digitize ahinya ahinya to mbui mar thieth mitiyo godo e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Kakamega. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono nyakwara Mugejuang' e kaunti ma Siaya otudore kod jiwo pith mar rech e kaunti ma Siaya. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jopur matindo e kaunti ma Siaya nyaka sani koro gibago kata gichano bedo kod chenro mar tiego. Gin gibobedo ka giriwore kanyakla kod jokanyo kata stakeholders mopogore opogore mawuok e migawo mochung' ne wechego mag pur e kaunti mag Siaya kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho maneno kaka ginyalo tiego jopiny e kaunti ma Siaya ahinya ahinya kotudore kod wechego mag agribusiness kata kaka ginyalo jiwo yuto margi kata kaka ginyalo yudo yuto kowuok e mwandu ma gipidho ahinya to mano pith mar gwen ma koro gichano jiwo kata gichano chako e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano achiel kachiel kendo biro bedo ka onyisowa ni to gichano jiwo pith mano mar gwen mar mondo mi okelne young farmers kata jopur matindo e kaunti ma Siaya yuto e yo machalo nade. E kaunti ma Migori, wach maluwono odiochieng' ma kawuono tudore kod kedo gi tuo mar kahera e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono, tend kaunti ma Migori, mano migawo mochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Migori, kotudore kod mano piny owacho mar pinyno mar Tanzania, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gigayo mano wuoth e tong' mano kowuok e piny Tanzania ka gibiro e pinyno mano mar Kenya kata e pinyno mar Kenya ka ji dhi e pinyno mar Tanzania kaka yorno mano mar geng'o landruok mar tuo mar kahera mosebedo mathoth ahinya e kaunti ma Migori. Wang'eyo ni kaunti ma Migori okiewo kod pinyno mar Tanzania, omiyo mano emomiyo migawo mochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Tanzania chano tudore kod tend piny no mar Tanzania mar mondo mi gine kaka ginyalo timo control e dho tong' kata e tong' mano mar Kenya gi Tanzania mondo duok piny landruok mar tuono mar kahera e kaunti ma Migori kaachiel kod pinyno mar Tanzania. Wach maluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo biro bedo ka limo kaunti ma Homa Bay. Ka bende romo ma kamano gibiro bedo ka gitimo limbe e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Kochakore saa 3 mar okinyi ma kawuono, gibiro bedo Matata Nursing Hospital, kama bang'e kar saa 8 mar odiochieng' gibiro bedo Nyandiwa Level 4 Hospital e kaunti mano ma Homa Bay. Ka bende romo ma kamano en mar nono kaka okumba mar thieth mano mar SHA osebedo ka tiyo e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Par ni okumba mar thieth mano mar SHA en mano manitiere kod kinde mathoth iwacho ni ogeto mar neno ni jopiny oyudo thieth e nengo moyweyo, kendo nitiere funds moko 3 manitiere e bwo okumba mar thieth mar SHA. Mano emomiyo kamiti mochung' ne wechego mag thieth biro bedo ka limo kaunti ma Migori ute thieth ma bende asenyisigo mar mondo mi ginonane ni to okumba mar thieth mar SHA osebedo ka tiyo nade e kaunti ma Homa Bay. Adwaro tiek kod wach matimore e kaunti mano ma Kisumu, kama koro jochiw thieth e kaunti ma Kisumu sani koro obuogo bago ng'anyo kaluwore kod deko mar chulo gi osara. Ka nyaka sani koro riwruok mochung' ne wechego mag thieth mano KMPDU nyaka sani koro giywak ni jochiw thieth e kaunti mano ma Kisumu kata lakteche e kaunti ma Kisumu chal margi ok osebedo maber kaluwore kod jwang' ma koro tend kaunti mano ma Kisumu ojwang'o gi godo. Giwacho ni kuom thuolo mar dweche 2 koro giyudo kata pok giyudo osara margi. Ka koro gino magidwaro mar mondo mi otimnegi mapiyo piyo kapok gidhi e ng'anyo margi. Sani gibuoga buoga bago ng'anyo to tend kaunti ma Kisumu ka ok ochopo dwaro margi to gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo. Gidwaro mar mondo mi ochulgi omenda margi mano mar osara mapok ochulgi kuom dweche 2, ka bende gidwaro mar mondo mi otiek wechego mag akweda ahinya ahinya to e wechego mago mag chiwo okumba mar thieth kata medical insurance ma koro ichiwo ne lakteche. Gilieko ni nitiere kaka e kinde mag chwalo okumba mag thieth ne lakteche to nitiere akweda moro. Mage moko kuom gigo ma gidwaro ni tend kaunti ma Kisumu owere godo, ka ok kamano to gibiro bedo ka gibago ng'anyo margi. Nyakwar Ramogi Ajwang' alieko ni mana matin moko kuom gigo mabobedo kwaluonu odiochieng' ma kawuono. Kata kamano e weche manyien inyalo bedo kod geno ni weche mamoko kata weche mathoth matuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore kuku kaachiel kod tiendgi bobedo ka ineno achiel kachiel mana kokalo e Ramogi TV. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, nyawadwa Cleophas Oluoch ikore e yo makare mar tayi e twak e chenro mar Mbako Romo kotudore kod mibadhi e counties. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. An kapok aketho nyasi maber ma gin gichano kawuono, to kara mano pok achulo kuoro. Nitemo wacho ang'o? Mano bolal gi chi arus to kod jaode. Bed motang' owadwa, ageno ni in ok ihinyori. In idhi mwalo kucho, dhi ulos gimoro amora kaka dwarore. Amosi jatelo. Chung' ane. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nyako Ramogi Jwang' machiegni wantiere kar ka chenro mar mbako romo chakore sani e twak mwabedogo kar ka osechako kata kod chal mar fwambo. Sani wantiere kae marango twak mabende wadhi bedo ka wanono mibadhi matimore e counties. Nyako Ramogi Jwang' tinende iwacho ni gin buche tok buche. Iwacho ni gin jogo midonjo negigo to gin jogo ma bende donjo mano mar kwedo ketho ma bende odonj negigo. Kawuono Nyako Ramogi Jwang' antiere kae kod welo ariyo ma wadhi bedo godo achiel kachiel. Okinyi ni ma kawuono mar mondo mi warangi ni chal mar wach to en mana e studio ma Nairobi kar ka ang' ang'isu mana ni gin jomage kaeto bang'e bang' winjo sigana madhi winjo ka ang' amigi thuolo mar mondo mi wachak achaka tir e twak madhi bedo godo okinyi ma kawuono. Adhi bedo kata e chenro ni an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar Mokiewo Nyakach Sango. E studio ma Nairobi antie ka kod jalony weche mag telo kendo jata tije ka County Governance Watch Kevin Osido ma bende osedonjo e studio kar ka achiel kachiel kaachiel koda ka wendo machielo mantiere e studio ma Kisumu wan kata kod Eli Opondo ma bende en janon siasa. Kawuono wabedo kode kar ka mondo okonwa maling'ling' ma pondo nitiere e wechegi makedo kod mibadhi ei counties. Achiel kachiel nyakoro moke jwang' wachako kar kae e wach mar governors ariyo ma bende nochwal e doho odiochieng' manyoro kendo nowe thuolo mano bang' chopo kata kosesomnegi ketho magi. Mano gavana ma Bomet Hilary Barchok ne owe thuolo kata kod Rambun mano mar milion 5 ka nyawadgi gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati to bende ne owe kod rambun maromo milion 1.5 mano owe kata kod e doho e buch mibadhi ma bende omakogi. Sigana ma kama olosnwa kod nyawadwa Cynthia Onyango kendo koro sani wawinj ane kaka ochalo. Achije 11 kaachiel kod jochung' kembe 8 odiochieng' ma kawuono ochwal e doho ma Milimani ewi ketho mar mibadhi e chenro mar yie kata dagi ketho ma kamago. Wycliffe Wafula Wangamati otelo e listi mar achije ma oting'o Michael Simiyu Wangamati, Edward Barasa Wangamati, Edward Maya Mahanu, Sandra Nasambu Soita, Waholi Wafula Chesititi, Bramwell Mukewa Wafula, Juma Swale Juma, Jimmy Barasa Wekesa, Christopher Makoha Masika, Joseph Wahemba Wanyonyi e kind mamoko duto ma okwedo ketho e nyim jang'ad bura Zipporah Gishana. Okinde mag Wangamati ka otelnegi kod Peter Wanyama ochiwo ywak e nyim doho mondo kik mi Wangamati kaachiel kod acheje ma wedene rambum machwe ka giwacho ni gin jok mawuok e anyuola achiel kendo po nono ogolgi kod omenda mang'eny to pek mar yudo omenda ma kamano nyalo bedo. We must take into consideration that we wouldn't want to strain one family from having to take the heavy task of raising cash bail that will be relevant for this proceedings. Bang' winjo kwayo mar okinde mawuok e apis jomin buche ODPP ma omako burano kaachiel kod okinde Wangamati, doho oredho ne Wangamati rambum mar milion 1.5 ma okelo bwok mapek e wang' okindene kod anyuola mare. Wycliffe Wangamati and his terms of bond are a bond of 5 million in the alternative a cash bail of 1.5 million. The fourth accused is a bond of 10 million in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million in the alternative a cash bail of 2 million. Bang' Wangamati buodho e jok mager, gavana masani ma Bomet Hilary Kipng'eno Barchok kaachiel kod director mar kambi mar gedo mar Chemasus Evans Kipkoech Korir maduto ne odonjnegi kod ketho mar mibadhi maromo milion 2.5 bende ne ochwal e doho. Okinde mag Barchok otemo lombo doho kaka Barchok en wuoyi ma jaongwana kendo weche ne obidhore ka gidwaro ni mondo doho ogol Barchok nono maonge kod rambum. My client is a humble person and as educated earlier, is a dairy farmer. He only communicates to his family and those who assist him in tending to his livestock. It's not a danger at all. Bang' pimo kwayo gi mos, jang'ad bura Zipporah Gishana oredho ne Barchok rambum mar milion 5 mane en nyadiriyo mar omenda ma mibadhi ma yande odonjnego. The first accused may be released on a bond of 15 million in the alternative to a cash bail of 5 million. The second accused may be admitted to a bond of 5 million in the alternative to a cash bail of 2 million. Both accused persons are directed not to contact or in any way interfere with the prosecution witnesses by themselves or through proxies. Okinde otemo chiwo ywak margi e tielo mar ariyo, ywak ma ochalo mar ywago dayo ma bang'e to ogore mana e lwanda. Doho odhi nyime ma ochiwo chik ne achije duto mondo ochwal obok maggi mag wuoth e nyim doho kendo nyisgi ni po nono gidwaro wuok pacho ka to kwayo ma kamano nyaka kal mana kod doho. Kendo doho ochiwo siem ne achije duto mondo kik donjre kod joneno kendo kik gichiw twak moro amora ewi burano ma gie sani dhi nyime e doho. Burani igeno winj kendo tarik 17 kod 18 mar dweni e doho ma Milimani. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Kae mwachake twak antiere kae kod jata tije ka County Governance Watch ka bende kama onego bed ni wantiere kaka oganda ka kod Kevin Osido achiel kachiel. Kevin Osido oyawre kendo machiegni. Kirange kar ka en mibadhi ma koro donjo e anyuola. Imaki go wadu gi nyithi oweteni, nyithi nyimineni te uchopo e dier doho ka uduoko penjo. En ichkuot machal nade ne piny Kenya e kinde miwacho ni mae kansa mapano thiedho tek e piny Kenya mano tuoni mar mibadhi. Erokamano ahinya. Kendo twak ma wan godo kawuono en twak maber kabisa. Nikech wang'iyo weche mag ketho kendo weche mag lit mar mibadhi. The cost of corruption. Kendo kaluwore gi sirikachewa mag kor gwenge, to kaluwore gi penjo mipenjo no, en penjo ma aparo ni osebedo ka is one of the excuses. Kata yo ma anyalo wacho ni e yo mamiyo cases mang'eny ma samoro waneno ka iketo e lwet doho kata e mbele doho ok succeed. Nikech mokwongo, ing'iyo ka nitie gima iluongo ni conflict of interest. Manyiso ni jogo ma gin anyuola mari ka itelo kata ka in jatelo mongirore kata maduong' kaka koro gavana mar county, to nitiere jogo ma gin wedeni kata osiepeni, kendo gibende gin gi expertise gigo ma gitimo ma samoro nyalo bedo matek mar mondo wang'i ni to tich mitiyo kaka gavana ka owadu samoro ni kata gi company mar loso ndara, en contractor kata en gi company moro amora ma otimo godo gike, to obid kata okaw thuolo ma oloso karatase ma oketogi e mbele kwayo moseket kata gazettement of a tender. Koro penjo manyalo bedo maduong' en ni to dware ni mondo giwe apply kose mar mondo gi apply. To kawe mano gi kanyo bende wantiere gi gimoro mar ariyo ma iluonge gi dho ngere ni declaration of wealth kata wealth declaration. Mang'eny ne waneno ka jo IEBC kwayo jogo machung' e kombe mopogore opogore mar mondo ginyiswa ni to sama iyieri kata midwa chung' kaka gavana kata mbunge kata samoro bende kitimo vetting mar PSS be ikwayogi ni to in to ang'ono ma in go sama koro wadwa ni mondo ibed e ofis ma mikwaye kata tich midwa ni mondo ibedni. Omiyo magi gin gigo ma samoro goyo tich maber ma doho tiyo kaluwore gi weche mag goruok gi weche mag mibadhi kendo kwelo ma waneno kadhi mbele e counties wa. To king'iyo sheria, nitiere fuok mosebetie. To nikech fuogno en gima samoro geng'o tek. Omiyo ka idhi e dho doho kacha tinyisi mana ni ang' wamiyi bond kata wadhi miyi cash bail. To ketho malong'o ma ang' mak matudi godo kaluwore gi gigo madhi mbele kata mana kaluwore gi cases mantiere mbele kacha. To en gima tek kabisa. Emomiyo waneno in the most recent past jatelo mar Kenya ne loso e yo ma very strong kendo e yo mar ratiro kowacho ni wan gi chik miluongo ni Conflict of Interest Act sani osegoye osekete koki mar mondo koro watem mar mondo wageng' godo fuok ma chik nitiere godo. To kaluwore gi nikech doho to biro mana chiwo judgment kaluwore gi evidence kata case mokel e mbelene. But king'iyo kaka koro mar gavana ma Bomet gi gavana mar ma former governor ma Bungoma Mheshimiwa Wangamati, ting'iyo ka nitiere struggles ma doho nitiere godo ma samoro tamo gi ng'iyo ni to koro case ni ang' watime nang'o. To nikech e Kenya ka bende katike mano Cleophas en ni wan gi special courts. Ka koro mae wantie gi gima iluongo ni anti-corruption court. To e special courts kaka mar anti-corruption court nitiere gigo ma bende ging'iyo. To doho ng'iyo mana evidence mokel. To king'iyo kapok cases ochopo e dho doho to nitiere jogo ma migepe ma bende dware ni mondo oti tijgi. Wan gi DCI, Directorate of Criminal Investigation, ma gin ema koro gineno, ging'iyo, gitimo nonro kaluwore gi ketho mosebetie. Wantiere nyaka gi Directorate of Public Prosecutions, ma gin ema koro gichopo mbele kata to giwacho ni Kevin Osido kata Gavana Barchoch kata Gavana Wangamati ketho ne romo kamae. To king'iyo evidence mar gik mikelogo e kama koro weche mag conflict of interest chope, weche mag kata mana fuok mosebet kaka mag Ethics and Anti-Corruption Commission, tich moripo bed ni gitiyo mar mondo gisir koso excuses ma samoro nyalo bet e cases machalo kama. Nikech corruption to nitiere gi cost mare. Sama pesa olal e county kacha, nitiere gima pesa noripo bed ni timo ma samoro jopiny koro ok dhi winjo berne kata ok dhi winjo ok dhi neno berne kata ok gidhi winjo mitne. Omiyo magi gin gik madhi mbele kendo dware ni mondo doho kata jogo ma matiyo e doho kacha wan gi special institution miluongo ni Judiciary Training Institute. Gibende samoro ging'iyo fuok ma mopogore opogore ma goyo cases ma formidable kata cases ma malong'o mitere e dho doho kacha. Omiyo wa hope ni nitiere lessons ma gilan manyalo konyowa to tighten some of the gaps. Erokamano ahinya Kevin Osila. Then e studio ma Kisumu, Eli Opondo oyawore kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Bang' winjo sigana ma bende okelnwa kanyo kod Cynthia Onyango jafwambo marwa kane nitiere weche e doho odiochieng' manyoro. Motelo ne mano ne nitiere dwaro mano mar gavana ma Bomet Hilary Barchok mondo okaw anticipatory bail mondo mi otam jogo mamake mago mag jo EACC mondo mi otim nonro e wiye. Gik ma kamagi timore nang'o? Iwacho ni ka iluor ni idhi maki, iluor ang'o to iler? Mano mokwongo penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Ka warango mibadhi e counties, momako gavana masani matiyo gi gavana machon, diwach ang'o Eli? Machiegni. Erokamano Cleophas. Gima anyalo wacho e cases ariyogi en mana ni iwuondo wang' jopiny gi wach case madhi mbele mar Wangamati kod Barchok because Cleophas wabed joma ratiro. Kenya ka wawito moloyo 1 billion mano mag gi dho sirkal. To king'iyo report mar the Transparency International, king'iyo kata International Audit Boards mosetimo research mopogore opogore, Kenya wito more than 2 point something billion every day. And king'iyo kata counties wate, kapok adhi specific to case madhi mbele ni, iyudo ni on source revenue ma counties gi, te out of the 47 counties, apar kende, less than 10, emiwacho ni improve on their own source revenue, which means ni billions and billions of shillings temo lal e counties gi. Koro cases ariyo madhi mbele gi, number one, an ang'iyo yore ariyo. Number one, king'iyo ji ariyo gi, those Wangamati kod the governor ma Bomet, they are in a different political faction. And wabo neno ni cases madhi mbele Kenya ka, nitiere gimiluongo ni selective judicial process. Ma ka in ja in maber gi sirkal madhi mbele, to in iwiri mana ka pamba. Ma diere moko ni iwachoga ni iluoki mibed ka pamba. To kapo ni iwacho gik mopogore gi sirkal, to emomiyo koro iketo cases kaka Osido nowacho ni cases madhi mbele gi, an awacho gin PR exercise ma they will not hold any water at the end of the day. Gimba ni iketo gi aketa kamano ni mondo ng'e jopiny ni we are fighting about corruption, then bende it's part of, for me, en giti intimidate jogo because gin gi a different political persuasion. Indeed, corruption is a cancer in this our country. Ma king'iyo pesa malal ei Kenya ka to nyalo buogi abuoga nang'o matimo. To moloyo counties wa. Counties wa very porous. Ka ging'iyo, ng'iya ng'iya weri gi revenue allocation ma ogol gi national revenue. Wawacho on source revenue. King'iyo matut e counties ma kaluo ka, kata moro amora out of the 47 counties, kigo piny gin gi capacity mar choko omenda mang'eny. Tibiro yudo ni indeed omenda gi choko to mabedo remitted e treasury mag counties gi to tin be mano ema gi disclose. So which means ni counties gi pesa mang'eny lal oko to matin ema dhi biro to gitero e treasury. To kata matin mobiro go, matin ema chopo e development mar counties madhi mbele gi. Number two, and most crucial, en independence of our institutions. Wan gi judiciary ma very independent. Wan gi the EACC very independent. Wan gi public procurement authorities which are very independent. But nitiere sometimes makoro iyudo ni jogi te yudo directive from somewhere. And a case in point, wach SHA. Ere ng'ama bedo accused like the Minister of Health? SHA is under Minister of Health. Duale ma kawo documents to tero summon jo DCI. Are you seeing independence there mar jogi? Onego bed ni gin ma gibiro kata even unannounced to do their own investigation. To mano be timre e counties wa madhi mbele. Koro specifically to your question, ineno ka Wangamati omak gi joge te. And Osido rightly put it, wach mar conflict of interest. Oyieni tiyo kata gi nyameru, oyieni tiyo kata go wadu, but i declare what you call the conflict of interest. Ni anto ka antiere ka for 5 years, but nyamero osebedo ka tiyo ka for 7 years under this department, ok directly report to me, and therefore conflict of interest ki declare, to then there is no case there. Erokamano. Mane wacho ni ka en paro mopogore opogore mantiere kar ka to kama Eli bende okele osidadane mondo mi watudego gi sani kama wantie ni imaki nikech itimo weche gi mago mag mibadhi e apis ka intiere. Gini kitiyo godo kaka yor siasa dipo ni wago okang' moro amora. Ing'e ni gima Eli owachono en gima osebedo ka chando jo Kenya ahinya, to nikech king'iyo stages mopogore opogore mag sirikal marwa, to nitiere kaka jogo manie telo kata sirikal mantiere e ofis kata e apis sechego, ng'enyne waseneno ka samoro nyalo bedo ni nitiere siasa moro ma itiyo godo e weche mag gonjo telo kata jogo ma bende ok wuoth e ratiro kaka sirikal dwaro, politically speaking. Koro nitiere penjo ma kata sama waloso kani dhi mbele ni to ka wan gi chapter 15 mar katiba marwa miluongo ni independent institutions kata commissions, to ere independence mar tienge mag sirikal kaka koro EACC, DCI, DPP gi moko machalo kamago? Omiyo samoro nitiere pek bende manitiere ma nyalo bedo kata ni doho ka cases odhi e doho, to nitiere kata jogo ma samoro go simo ne judges, gigo simo kata ne jogo ma are directly concerned and in charge gi cases madhi mbele go. Omiyo lwet mar siasa en fuok maduong' mosebetie, particularly ka wang'iyo weche mag mibadhi kata kaka institutions mopogore opogore, migepe mopogore opogore mag sirikal kata mago ma are independent oripo bed ni tiyo kaluwore gi addressing concerns mag jopiny mag weche mag mibadhi. To kaka inyalo time en ni across levels dwarore ni mondo wang'e ni to koro sirikal kosebetie, tich ma sirikal oripo bed ni timo en ang'o? To sama koro osemiyi telo for the next 5 years, ang'o gini moripo bed ni timo, particularly gima waluongo ni intergovernmental and interdepartmental multisectoral stakeholder engagement, manyiso ni sirikal ok operate e vacuum, but sama itiyo tiji mar kaka wawach ni kata mana rais, nitiere migepe mopogore opogore mitiyo godo, to sama itiyo kodgi ok oripo bed ni lweti bedo motegno ma bende cause kata mana suspected interference, manyiso ni nitiere gik moko matimre nikech maybe Kevin ok en ja party mari kata ni Cleophas ok en osiepi. Koro ing'e ni nitiere kaka oloso kata kaka loso ma ok mori, then koro ioro ne maybe EACC officers kata ioro ne jo DCI. Mago gin gik ma ok bed ni timore. Omiyo example ma waneno kaka koro mar, mar cabinet secretary mar health ni en emokawo files totero ne jo DCI. Anybody anyway can whistle blow. Ng'ata ng'ata, ja Kenya moro amora nyalo go firimbi, onyalo go poro ni nitiere gimoro marach matimre. But king'iyo kaka jo Kenya osebedo ka ywak e weche mag SHA kata shisha kaka jomoko awinjo ka luonge, to bende buogi ndi ni to koro ng'atno moripo bed ni duoko penjo mang'eny ma jo Kenya penjre gi nikech en emobet at the forefront mar implementation mar SHA. Ang'o momiyo en ma koro kawo files to tero? Dongo ripo bed ni en e the first witness ma ang' ka koro ni ochopo ni imanyo evidence. To en emoripo bed ni kata kimako ji to en emikuongo imake mondo odhi oduok penjo. To buoga nikech ne waneno kata mana ka jo-Kenya moko mama moro nowuok awuoka e ode modhi e ofis mar former CS mar health mowacho ni to adhi e siptal to ok othiedha nikech giwacho ni nyaka achul. To sama adwa chulo to system odhi piny. In kaka waziri kata jatelo mar ofisni, ang'ono mitime? Mago oripo bed ni miyo thuolo jatelo kaka koro Mheshimiwa Adan Duale nafas mar mondo oduok godo penjo. To sama koro osedhi moketo files kacha ting'e nochiwre excuse. Monyalo wacho ni ah, donge gigo ang'e ni timre, but gitimre to asetero nyaka file ne jogo moripo bed ni timo investigation. Omiyo bende nitiere some bit of political interference and administrative interference ma bende timre e weche mag goruok gi timbe maricho mag kwalo omenda mag jopiny kata mibadhi. To dware ni koro wang'i ni to as citizens role marwa nikech kik wakawe ni mano is kaka gik moko the status quo e kaka itimowa gik moko. Waseneno ka jopiny kawo nyaka nafas ma gidhi giket petitions, gisendiko barupe ne jotelo mopogore opogore, to political parties bende dware ni mondo okaw a stand. Ma sama un e sirikal to dware ni upogre gi weche manyalo neno ka gima jopiny neno ka u use your power kata political opportunity ma un godo no mondo uketh godo ber ma samoro doho nyalo timo e weche mag mibadhi. Kevin Osedo, kapok adhi Kisumu, gini iluonge ni political interference. Ka ng'ato luonge ni political impunity, kata tim marach ahinya mar josiasa e kindegi momaki kod weche mag mibadhi. Mana kaka iwacho ni akweda mag dhoudi bende nitie ga ponono. Penjo ni bende ang' Eli ang' duoke. Komaki tiwacho ni jogo target ogandawa, gi target jowa, gibiro ne familia na, gintiere kar ka. Komaki, koro kanyo chako wach ni ero, ma ok jaduond buchwa. Omake nikech en e duond bura machielo mok sir sirkal. Josiasa gi lwetgi mantiere kar kae. Ma en mana impunity, kata kopogore gi interference, to en tim moro marach ahinya mag josiasa. En tim marach kabisa. To nikech nitiere political interference, manyiso ni in gi teko mang'eny ma koro itiyo godo mondo either iketh godo gigo ma process madhi mbele kaka koro mar mibadhi gi, kata onyalo bedo political impunity across all levels. Manyiso ni doho bende nyalo amua ni judge mawinjo case ni ohero kata mana political party ma nigi interest e case no. Koro the impunity aspect of it wuok from ng'atno moripo bed ni en ema adjudicate kata use administrative role mare mar mondo clarify. To waseneno ng'enyne kata nitiere osiepna moro miluongo ni wakili Nelson Havi ma be nondiko, aneno ka ng'enyne ondiko gik moko e X ka, to gin barupe ma bende are stamped and received officially. To wacho ni kata mana e doho kanyo bende nitiere political impunity, nitiere some aspects mag mibadhi ma kata judges moko nitiere godo, kendo gin timbe maricho matimre mok oripo bed ni timre. To king'iyo political impunity no bende wan gi gima iluongo ni the rule of law, manyiso ni en ratiro mar chik. Chik to wacho nang'o e wach machalo kamano no. Emomiyo e wachako ka wawacho ni nitiere gaps moko, nitiere fuok ma kata nitiere e chik, kaka koro ma waseluongo ni conflict of interest. En ang'o? Ere kama wa explain a conflict of interest manyalo miyo mwanasiasa kos tiyo gi teko mare mar mondo o circumvent godo kata odhi e tok chik kaluwore gi ratiro mar chik gi kaka gik moko oripo bed ni timore. Itimo, erokamano ahinya. Eli Opondo, wantiere ka kod migepe mane wacho ni nitie gi ratiro magi mar katiba ma pacho ka mar mondo mi ochung' kar kendgi kendo ne ni adieri gigi ochopo kare. Nitie apis mosebed kaka isiemo, apisno mar jomin buche, ODPP, kane iyango higni 15, tich adek machalo kama juma mokalo, ogai mar ODM Raila Odinga ne oloso ewi apisni mowacho ni kae mantiere nyawo moro mantiere. Achiel kuom joyal buche mag Supreme Court, doho maduong' mogik ma pacho kae, Isaac Lenaola, bende ne oloso, to gima owacho kar kacha wacho ni apisni kokomi teko maber, tich nyalo bedo matek. Ahinya magi bende ma derail justice system kata kaka irango ni ratiro jogi oyudo mantiere Kenya ka gi mantiere e pinje maoko e weche gi mag mibadhi. Buche ariyo ma walose mokwongo gi, kaneno ok ochwal moromo, jomage monego bed ni chwalo neno gi, to jomin buche onego bed ni mako gi e yo machal nade mondo mi kik wane kes moro ni ODPP oro kwayo mar wito oko buche 2 mantie gi. To gavana machielo manie apis one e lit moro komak nyawadgi moso iye kaluwore kod mibadhi manoter kod buche motegno. Eli. Erokamano. Indeed, ODPP en independent institution, en ochung' kar kende. To kaka Osido nowacho, kinde mang'eny obedo ga interfered gi jo siasa kod buche mag siasa kod jogo moling'ore madongo dongo e weche mag siasa. ODPP be nigi challenges ge owuon. Number one, institutional capability. Iyudo ni sani case moro dhi, but forensic audit or ka gidwa timo nonro e yo makare, tibo yudo ni those institutions kaka kuma idhi time gigo ok giyud nonro neno makare manyalo chwalo kesno e court. Emomiyo ineno kata ka governor sani otamre mar e-procurement. And e-procurement, these are mage gik ma obiro masani ma kitimo procurement to wang'eyo wanyalo follow up from stage 1 up to the last stage. To sama waonge e-procurement, gik moko timre chabla chabla, mago e fuoge madongo dongo mikwongo iyawo ma chieng' moro achiel ka kes moro obet to ODPP bedo gi problem mondo chak construct case madhi mbele. And that's why kineno gik matimore sani, bi ineno ka most of our development partners chak temo partner gi ODPP, ni ineno ka most of them, Anti-Corruption Commission, EACC, no the Atlanta ka gibedo trained on forensic investigation. To mage e thuoge jogi jogo matiyo e sirkal gigo, jogo matiyo e counties gi ging'eyo kik iwene gikwela kwela nono ni giluoro mondo omakgi. Ging'eyo ni fuoge moko nitiere e pend chike ma kata omakgi timre nade, gibiro bedo abeda year 1, year 2, to ODPP biro kwayo ni waonge kes moromo manyalo dhi e court. So fuoge gi emonego bed ni idino kapok wasiemo wang' ODPP. Wan kod fuoge e laws mang'eny e Kenya ka, like for instance money laundering. Kane Uhuru oketo ni mondo the man, as part of curbing illicit flow of money, ibo yudo ni ng'eny ji, no, politicians be mano dhaw, not even the businessmen, politicians ema nodhaw ni cap moro moket ni mondo igol 1 billion every day to nyaka show kuma owuoke. Politicians ema ne dhaw, jo business nok dhaw. Ang'o miyo? Because gin ema gineno ka oket those stringent measures to dhi dino fuoge manyocha gitiyogo e mondo gibedgo gi corruption cases. Number 2, ODPP bok ti in isolation. Otiyo gi other departments, and therefore ok onego bed ni wabedo gi accusing finger to only one institution like ODPP. For instance, ODPP dwa biro like a county like Bungoma kuma ne Wangamati nitiere. Nitiere jo office mar county ma Bungoma ma nyaka be chiw information madhi konyo e kesni. To ka nitiere loopholes e gigo mobedo presented, ODPP has no otherwise but mondo kwa ni kesno mondo gol, nikech biro dhi kuodo wigi, nikech koro onge gima odhi kelo. So fundamentally, gima timre e Kenya ka, jogo ma deal with corruption gisefwenyo dongo dongo e pend chikegi, especially economic laws, money laundering laws, gik moko matindo tindo, pend chike mag telo ma ka gitiyogo maber to ging'e ni cases gi te kwan nane nyaka ne chak devolution. Sani wan gi higni 13 years or so. Ere governor mosemaki motwe ma mwandu ne okaw? Ng'eny jomimayo gigi gin mana small fish matindo tindo, but billions madongo mokan mokwal ok nyal yudo light in the day, because ging'eyo thuoke mas nitiere ma gitiyogo, ma kata magi mag PR mag no mak gi ng'ato gi family ne gang'o to kobro yala yala mos ibo po mani ODPP wacho ni oonge sufficient evidence mondo prosecute the case. That does not mean ni ODPP is corrupt. No, loopholes nitiere mag gather. On the flip side, ODPP be nyalo bedo, yes, gi influence, gi interference from other institutions ma mono gi discharge their duties appropriately, but mano mostly an kaka aseng'iyo this thing for a long time, thuoke mantiere pend chike mane Kenya ka miyo mibadhi nya kuonde moko, because at the end of the day ni itiyo gi the word impunity. Ging'iyo ni, what I do because chike mantiere are not sufficient. mondo gi prosecute cases mag corruption mondo ochop e level madwarore kaka dayo moro kata kijana moro mokwalo gweno e kor ndara timake piyo piyo osenindo ka police to case nosebedo discharged to odhi nindo kodiaga. That is not the same cases, laws mitiyogo e wach mar corruption cases. Erokamano ahinya. Iwacho ni en gin paro mathoth ahinya mantiere kar kachiel kachiel. To bende kama owacho kar kanyo ni ero, en penjo mipenjo ni ero, udhi timo ang'o? Kata dwoko ni gini duto timore kar ka, idhi range e yo machal nade? Nitie wechego mag conflict of interest ma sani en chik, ma bende iwacho ni ero kanyo e kama nitemo din rot. To gini bende timore e counties. Depo ni jatend piny Kenya kane oketo gini e koke, thuolo mar dakika 5 mantiere kar ka Kevin Osido, ne en gi gino e pache ni gini bende dhi trickle down mochop e county, koso irango mana apise mamalo koni kende, nikech gino waneno ka ng'ato timo ohala gi familia mare te, ng'ato timo ohala en owuon gi kambine mantiere ka. Nitie jaod bura mawuok Nyanza ma bende burani osebet kanyo ka iluwe, jo EACC osebedo kode kaachiel koda ka jogo matimo nonro. To bende wadhi neno ler e giko mag nonro gi duto mitimo ka dipo ni jogi duto ok obiro kumoro achiel. Iwacho ni bede sirkal moting'o executive, judiciary kod mano maloso chike ok omakore motegno kama gintiere kar ka. Mondo mi oket Conflict of Interest Act ni e tim, odhi nyalore? Cleo, ber to nitie kendo ler dhi wuok at the end of the dark tunnel mana ka wamiyo teko institutions kata migepe mag sirikal moripo bet ni tiyo e yo ma chik owacho. To ka wadhi keto shortcuts kendo wadhi keto excuses, to mano gin agina chike ma samoro kaka jo Kenya jawacho ga ni wan gi chike mang'eny mabeyo kabisa, but implementation ema tek. Ema tek kendo gin agina gik miloso ni mar mondo wago godo tik. King'iyo most of these things ma watimo sani, wan gosiepewa ma samoro iluongo ni World Bank, obed IMF, obed ng'ano gini, ma gin intention margi en ni governance is working kendo transparency, accountability indicators mag sirikal kaluwore gi ratiro mar chik oripo bed ni timore. But deep down, political goodwill mokwongo samoro onge. Deep down, samoro kata mana funding to institutions ma iluongo ni independent institutions gi bende samoro onge. Omiyo chike to wan godo mabeyo kabisa kendo nitiere pinje ma kata ma oko mang'eny ne gibiro Kenya kae mar mondo gitim gima iluongo ni benchmarking kata mar mondo gisum rieko kaluwore gi ber ma waneno e Kenya kae. To koro gima ang' watim en ni mondo we allow the law, the rule of law to prevail. Manyiso ni kata ka en ng'atno ma manigi teko marom nade, to nikech nitiere chik, walu ratiro mar chikno. To part of that bende en a proposal ma bende wasebedo kendo kata ka wasewacho ng'enyne, Cleophas, ni ang'ono momiyo corruption cases gi gin cases makawo sa mang'eny kabisa. Ni in ng'ato 2013 odwa bedo governor to en gi corruption case tichako iyiere mobed governor ma 2017 case ni pok orumo ga. Wan gi principal secretaries kiwacho NYS, National Youth Council, pesa manokwal kuondego, scandals, NYS 1, NYS 2, ni nyaka kawuono from 2012 ni case mar corruption pok orumo. Omiyo dwarore ni mondo wang'e ni to kata kwa keto chike moko mabeyo kaka mag conflict of interest gi, gin very good deterrent measures. To ang'ono madang' watim mar mondo bende wa close corruption cases. Koro timelines mar corruption case, ing'e ni BBI proposed 2 years. Ni within 2 years, to any case mar corruption should be administered, completely adjudicated over morumo. Nyocha ka wan Homa Bay, tawinjo ka osiepna Mheshimiwa Judith Pareno, ma en PS ma in the Office of the Attorney General, wachonwa ni sani koro gise agree ni gidhi keto proper amendments mondo any corruption case okaw 6 months. To wang'eyo ni it is not the first time ma this kind of promises ikelo ne jopiny. Omiyo dwarore ni mondo political goodwill bende mondo obedie. To an amor nikech weche mag corruption kata mag mibadhi gi iwacho gi from the highest political office ma en Mheshimiwa William Ruto. To morna ok ni nikech en ema owache. Morna en nikech nitiere an overt, jongere wacho ni overt, manyiso ni en goodwill mineno. Inyalo neno ni rais owacho ni waket gima chalo kama, nyocha winjo kowacho ni waket kia commission, committee moro ma I don't agree with nikech wan gi institutions motegno. But miyo waneno ni at least nitiere goodwill moro mabiro. But the positivity kata ber mar goodwill machalo kamano ema ok wane nikech gima chik owacho ni mondo tim ok tim. Excuses ng'eny molo gigo ma chik wacho ni mondo tim mar mondo jopiny one ka adier itimogi. Kata pesa mar jogo ma pesa mosekwal moket e pinje ma oko stashed in foreign accounts dware ni mondo samoro koduokgi to land ne jopiny ni pesa marom kama Governor Kevin Osido ma Siaya nokwalo to sani wase recover pesa marom kama kendo pesa gi idhi ket in XYZ service delivery area machal kama kata wadhi kunyo godo pi ne jo Uyoma West nikech gichandre gionge pi gik machalo kamago mago will help boost confidence kendo trust mar jopiny e weche mag chike kaka mar Conflict of Interest Act weche mag institutions gi tich ma institutions go timo but bottom line en ni chik jo Kenya bro neno ni adier chike ma wantiere godo gi gin chike matiyo kamano. Erokamano ahinya. Weche thoth nyakora Ramogi Jwangi sani osoromo saa ang'wen. Waduogo ka mondo mwa penj mathoth. Ahinya waduogo e tielo mar ariyo mondo wanon ane matimore bende e counties wa. Bende mibadhi timore e counties wa. To bende jok manyalo go oporo gi nitiere e counties. Koso wene mana counties mamoko. E kinde ma gigi bende timore mana machiegni kodi to ponono ikia. Okenge gi chike mantiere bende inyalo luwgi kaka dwarore. En saa ang'wen mar okinyi nyakora Ramogi Jwangi. Chenro en mar mbaka oromo ka ywe masani kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakuro gi jwang' chenro en mar mbako romo dhi nyime kar ka tielo mar 2 dakika osekalo 6 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ka wadhi nyime kaka twak. Wadani watere ane od bura matin wawinj ane kaka idayo dho jal ma bende ochwal nyinge mondo mi obedi jambetre mar piny Kenya e piny Namibia, mano mane en jatend migawo bende sirkal Florence Bore. Wanya winj ane kaka odhi nyime kar kanyo kida dhoge sani e nyim od bura okinyi ni ma kawuono, mana achiel kachiel kawuok e od burano mano mar Senate kawuono ka entiere e nyim komiti mano mochung' ne rango chenro ma kamae. Wawinj ane kato bang'e oduoka wadhi nyime kod twak. This parliament, in the 12th parliament, and while in parliament I was able to serve in the various committees, about 3 of them. One of them was the Budget and Appropriation Committee. The other one was the Tourism, Culture and Sports Committee, and the Members and Facilities Committee. After the 5-year term, or the term in that parliament, I then vied again in 2022. I didn't manage to be elected, but I got the first opportunity to serve in cabinet. I was appointed by His Excellency the President, and I was serving as a cabinet secretary for Labor and Social Protection until this appointment came to be able to serve in this new position. And I come here with a lot of humility, and I come with skills in leadership and management, and I promise to be able to serve just the way I served in the ministry. I'll be able to use some of the skills that I've gained while serving in the ministry for the last 2 years in this diplomatic mission. So thank you, Chairman. Thank you, Waziri. Members, you might now field your questions if you have any questions. So, Honorable Florence, Honorable Wangare. Thank you. Thank you, Chair. I would like to congratulate the nominee for the nomination. Of course, she's not new to us because we served together in the 12th Parliament. But allow me to ask, first of all, two issues. Number one, you served as a cabinet secretary for Labour for 2 years. What would you say is your greatest achievement in that ministry for those 2 years? And what would you say is the biggest impediment that curtails labor mobility in this time when we are talking of Kazi Maju, yet we are seeing still very many issues in terms of registered agencies? What would you say is the reason why we have not been able to crack this problem to ensure that labor is easily moved between countries and Kenyans are able to take opportunities in other countries for work? And finally, under 19, in your interview, do you, maybe it's something I've never seen, maybe, Chair, this we can be guided by the clerk's office. Does parliamentary Hansard reports count as published writings? When we say published writings, does it count as the Hansard records? Does it count as published writings? Maybe that's something we can get clarity on, because you have indicated it as your contribution for contributions in the parliamentary Hansard. I am almost convinced it does not count as published writings in this context, but that can be clarified. Honorable, we'll take these questions and you'll respond to them at once. Honorable Caleb. Yeah, thank you, Chair. And congratulations to the nominee for the appointment. Chair, I will start from where Honorable Martha left. I was also wondering if all those things that she has listed as published writings really contribute to, because in my view, we are talking about journals, books, newspaper, and such like. So I also conform to the Honorable Martha questions. Then secondly, Chair, I would like to know, because the nominee is being nominated to Namibia, not so much has gone around in public space in relation to Namibia-Kenya relationship. Maybe not so much is known. I just want you to state, because this is the missions you have been nominated to, I wish that you state what is the cultural orientation of Namibia as a country, also the social, economic relationship we have between Namibia and Kenya. Secondly, how can Kenya and Namibia or leverage on the Namibia relationship in terms of trade, especially in respect to the African Continental Free Trade Area? Those are my two questions, Chair. Nyakura moja mano chenro madhi nyime kacha e od bura wacho ni chenro mar mbaka romo kae ma yudo thuolo mano mar rango matimore e kor gwenge mopogore opogore ma bende timore e boma maduong' ma Nairobi kae kod alwora mare. Nyakura Mojwang' ateri bende kamachielo e kar jot mar jatend piny Kenya ma yudore Nairobi, kama jatend piny Kenya rwake jombetre manyien. Mineno kanyo kotieko loso sani mano jambetre manyien e piny Kenya kae ma Indonesia ma bende osebedo kae ka loso are okinyi ma kawuono mano mano ambassador manyien iwacho kanyo ni His Excellency Mr. Tejas Baskoro. Wacho ni en nying moro matek Nyakura Mojwang' iwacho ni wawinjane kaka odhi mbele. To the widest extent possible, the mutual aspirations of our two nations within the parameters of the law. Congratulations, Ambassador, on your appointment. Welcome to Kenya. My very best wishes, and I look forward to working with you. Thank you, sir. Thank you very much. can see you have a good command of Kiswahili. Nyakoro Jwang' mano jambetre manyien ma owuok e pinyno ma Indonesia ma bende obiro kanyo achiel kachiel. Kirango nyinge en Baskoro, en gi nyinge Baskoro. Koro wacho ni mano jambetre mar Indonesia e piny Kenya, Baskoro, Baskoro Tias, ka entiere kar kanyo Adji biro tung' kacha. En gi nyinge abich mantiere kar kae achiel kachiel. Ma en chenro midhi tim ne jombetre mopogore opogore Nyakoro Jwang'. Ochako e kar jot ma jatend piny Kenya okinyi ma kawuono gintiere kacha gi jombetre mago mawuok e pinjego mag Indonesia, ma Spain, ma Israel, Finland, Congo, Slovak, Sweden e kind mamoko. Gin pinje 9 Nyakoro Jwang' kendo gidhi bedo kar kanyo ka iketogi ayanga go tijegi ma gidhi bedo ka gitimo e lo jotend pinjegi kama gibedo kanyo ka irangogie. Machielo mineno kanyo ka donjo Nyakoro Jwang' mano jambetre mabiro sani en mawuok e pinyno mano mar Spain ma bende nyaka sani Nyakoro Jwang' mano dhi bedo kacha ka irange mano His Excellency Jaime Alejandro Moreno Mao mano mantiere kar kanyo Nyakoro Jwang' achiel kachiel. Mano chenro mabende dhi bedo kacha ka iyude kachiel koda ka historia mare kod tich mabende osebedo kacha kotimo rwakogi pacho kae. Iwacho ni mathoth timore sama mathoth timore piny Kenya magi duto kata timre picha mar Kenya bedo nade e pinje maoko. Ma ema akelane jatend mano janon weche siasa ma bende watwak godo e county ma Kisumu. Wantie kata kod Eli Opondo. Eli Opondo kanie studio ma Kisumu kanyo adani mondo mi olernwa bende. Ang'e gin gi paro mopogore opogore ma bende nitie ka waneno kata kidayo dho imanyo jambetre madhi e pinje maoko. Ochak gi macha ma Namibia ma bende owal e lemo ma kamano. Florence Bore wawinje kanyo bende achiel kachiel odiochieng' ni ma kawuono. Nitie mathoth matimore kar jot ma jatend piny Kenya ang' wadok kono kinde ka kinde mar mondo mi wakoni kaka wantiere kar kae. Eli Opondo, ang'e ni weche thoth ahinya mwalose sani to waloso alose weche mag jombetre gi mondi kato bang'e ang' walok tanga mane chal mar mbako romo kama warange ka achiel kachiel. Welo donjo pacho ka mamako lemo mopogore opogore. Mokwongo paro mantiere kar ka mokwongo kapok adok kendo e kar jot ma jatend piny Kenya. Eli, awinjo ni pachi mokwongo jombetre madonjo pacho ka mibadhi pod ogo tach, jatend piny kedo kode e yo moro ma motegno. Eli Opondo kinyalo winja mana dhi nyime mondo ikonwa. Kevin Oseda wacho kar ka ni jombetre koro koduogo to penjo jatend piny Kenya ni to jogi mawacho ni Ruto must go, you look like a good man. Wacho ni mane mbaka ma ponono ambassadors gi dhi bedo ka goyo ni kare jogi dwaro ang'o. Eli. Cleophas, gima nyaka wang'e ni Kenya stand tall kipime gi pinje moko in Africa kata global world. Mano momiyo ineno in the diplomatic circles, ineno ka UN institutions be biro Nairobi. Nairobi ok en Nairobi makata ineno wan jo Kenya wasiko mana gi koko okinyi gotieno, but global front Kenya okete olama malo nikech number 1 economy mare be dongore, number 2 jogo modak e Kenya ka especially buore ma Nairobi gin joma odhi sikul maber, number 3 Kenya bende nigi strong institutions. Kata bed ni waywago achiel ariyo adek, wan gi strong institutions kobedo compared gi mamoko. Number 4, king'iyo Kenya even geographically en centrally located kendo ibo yudo ni en a gateway to mar economic hubs East and Central Africa. Koro mage mamiyo our standing global diplomatic scene bedo very very strong. However, wan gi internal challenges ma bende ok ni magwa kendwa nyaka pinje maoko, to gimomiyo pod wa stand tall, wan gi challenges wa to kaka wamiyo challenges gi Watan gi into opportunities and lessons ema miyo jo jopinje maoko bende oherowa. Number 2, gima dhi mbele parliament kanyo to mano to en mana rubber stamp. Ing'eyo ni sani waonge opposition, koro nying moter nyaka ne chak neno manye Ruto donje telo en manye ogolo joge, but after Jesus, but joge motero e parliament gi te kata ibed mana gi cases ka in ja president oseyieri biro dhi adhiya mbele, but that does not mean ni gin negate the tenets of governance. No, en ni ka the political manie regime osewacho ni ma parties ge and members ge ma through the parliament biro mana approve. To gima be nyaka wawach ni you made a joke of it ni ji ne wacho ni Ruto must go, to jogi kobiro yudo ka Kenya ber. Cleophas, wan joma travel loko mang'eny gi wach negativity gi gin passing clouds. Gik ma ji wacho oko are real, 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 real issues mag economy. Gima nyodwa dent our image ne en mana human rights violation, especially extrajudicial killing and excessive police excesses, and which of course Ruto ineno ka otemo committee manoyiero ni mondo koro ng'i ane kaka jogi bedo compensated, although mago tetete ineno chako duogo kendo yweyo the negativity manyiso bet ka. So diplomatically in the global front, in fact kopogore gi South Africa, maybe Egypt or like Nigeria, Kenya, Nairobi is becoming one of the best destinations for the ambassador. And in fact, all ambassadors could be posted in Nairobi, chal ka gima biro promotion, and they like it very much because of our democracy, our political, our real, our young people, the economy is growing at a rapid. It's also the market portfolio wa ni malo, purchasing power ni malo. Koro mago miyo jo pinje maoko bende ohero mondo bi e Kenya ka. Kamano ahinya Eli Opondo. Aduogo e studio kar kae, Kevin Osido bende paro wi jombetre nitiere Florence Bore, migeno dhi e piny Namibia kadipo nopuodhe kaachiel koda kama timore kar jot ma jatend piny Kenya gi sani. Iwinjo kanyo Eli wacho ni mana stamping mana puodho to gidhi, puodho to gidhi. Kama irango gi kar ka achiel kachiel. Kata onge opposition, iyudo kata Caleb Amisi gi nitiere mana temo penjo matek ting'e mabende onge kama penjo matek gidhiye. Cleophas, mano to kendo e ber mar democracy to samoro bende e rachne nikech gi dho ngere wawacho ga ni let the majority have their way and the minority to have their say. Manyiso ni jogo mang'eny kendo ma gin ginene ka gima gin gi teko mang'eny dwachu ang' uyud kendo ang' ukaw mudhigo, but wabende jogo man matin wabe winje uru pachwa kata kulowa to wan ang' wasewachunu. Omiyo mano to e gima ayie gi osiepna Eli ni e kama wasechope as a country, ni kata ka inyalo bedo ni in e opposition kata ka nitie gigo ma itimo to samoro kaka iparo ni oripo bed ni itimogi ok e kaka itimogi to gima dang' itime be onge. But ber some of these processes en ni ka gitimre e bunge kacha to bunge is a house of order, emomiyo obedo ran gi gik miluongo ni standing orders ma gimiwacho bedo recorded e tool miluongo ni Hansard, kendo clerks hakikisha ni ka session mar bunge pok ochako to en ni speakers go nyaka bed ni tiyo. To en gima timre ma kata kogol bunge ni ka ma gidhi godo kata ei Narok town Masai Mara ni pap ni bunge koro dhi puodho jogi te kacha, to Hansard no nyaka bedie nikech en e gima orekod kendo is part of the order of the house ni gimoro amora miwacho nyaka bed recorded. Omiyo en gima inyalo ti godo kata mana kiny ma ipenj ni to in niwacho ang'o e wachno, tinyalo play back the Hansard miwach ni magi gima e gik mawacho. To nikech ni miyowa clip matin kacha, winjo winje kaka gipenjo penjo mabeyo ni to ka ni appear e house miwacho ni you made a story, does that qualify to be, you know, a publication? Omiyo mago bende gin penjo mabeyo ma jogo ma ipuodho ma samoro e kia kaka koro Mheshimiwa Florence Bore ka oketo gi I assume ni openjo Mheshimiwa Martha nopenjo Wangari nopenjo nikech gigo okete CV mare. To mago gin somo bende ma mamiyo wang'eyo godo ni to ang'ono moripo ang'o gini moripo bed ni ng'atno ma, makwayo puoth mar mondo obed ambassador kata obed jambetre e piny oripo bed notimo nang'o. However, gima duong' kabisa maparo ni aber ka jobungewa bende penjowa kendo awinjo bende kipenjo ni what are some of your achievements? Ang'o gini manitimo ka in waziri mar weche mag, mag tich kata labor? Omiyo dwarre ni sama watimo kama to jo Kenya oripo bed alert nikech e bunge kacha inyalo oro gimiluongo ni petition ka nitie nying kata ka samoro Kevin Osido oket kanyo ni idwa kete PS kata mar devolution kata ambassador moro e piny moro to nitie weche moko ma gigo ma ok beyo mosetimo ndik barua mondo ochop ne wabunge kacha ka bende nitie gigo ma mabeyo ma bende osetimo bende ketgi kanyo mar mondo omed ang'ono credit nikech kaka Eli wacho Kenya is a global leader, is a global hub kendo dware ni jogo mioro e pinje ma oko bende gin jogo ma are not just political gin jogo ma bende carry the sovereignty of the people of Kenya ma gidhi godo kacha ma kichopo kacha to bende miyo jo Kenya teko kendo jo piny kama idhiye cha kata kichung' kiloso to gineno ni ma is a good representative en jambetri malong'o mar jo Kenya moloyo kaka moko mabe ne waneno ma kata kiluonge ni what is GDP to kia koro idwa dhi wacho nadi ne jo Congo kata ne jo Brazil kata ne jo another country ni competitive advantage ma Kenya biro go nikech king'iyo kaka koro ma jombetri ma rais William Ruto romo godo kacha ewa wacho akan samoro koro mbaka marom nadi ma ka gisetieko mosre to sama gidhi go picha kacha cha en mbaka machal nadi ma dang' bed ni gigoyo dang' bed gima rach ka koro kata president mar Namibia assuming ni Mheshimiwa Bore o qualify modhi kucha koro sama koro gisemosre ka koro giwuotho kodhi go picha to koro penje gimoro ma is very simple to tame duoko nikech koro in ng'at ma samoro wiye ok liw nikech in iparo ni you are a very strong person e political party ni koro party no emoteri kacha. Omiyo nitiere somo moko mabeyo ma waneno kendo erokamano ne media nikech unyiso jo Kenya gik matimre mondo ging'e. To sama ng'ato bende kosetimne vetting kaka koro mwaneno ni obe owuok kacha modhi o play back penjo to penjo mopenja cha aduoke nang'o to what is the follow up question manendo penji nikech nitiere jogo bende some of us who train we record these things kendo wang'ado gima watergi e class and we play them mondo can you play nikech kata gima jo piny oripo bed ni ong'e ni kata jogo madhi e mbele bunge kaka koro Mheshimiwa Florence Bore nitie jogo manobet kode mo prepare malong'o mo losone CV mokete maber kabisa ma koro kodhi kacha to the level of confidence ma imiyo wabunge moripo bed ni translate again to the countries ma idhiye. Omiyo katieko en ni en gima ber to gima samoro chando jo Kenya en ni must you be a politician mondo apply bedo jambetre? The answer is no. Omiyo Ministry of Foreign Affairs bende dware ni mondo oyaw positions gi ma ka aber to gin gimikete gazet tikwayo ji mar mondo kata ka Cleo dwa bedo ambassador kata mana mar Nigeria to bende onyalo chiwo duoko onyalo chiwo kwayo mare as an application modhi kacha motimne vetting nikech samoro bende waneno challenges ma goyo chuny some of the most qualified people. Samoro wacho ni an ok an ja Kenya Kwanza be Raila Amolo Odinga kiaya nikech trend ma waseneno katimre Cleophas en ni mana osiepe josiasa emimiyo the first priority whereas mano in my view is not a good trajectory particularly ka wang'iyo kaka dongruok mar democracy marwa gi tich ma kaka koro jambetre oripo bed ni dhi tiyo e piny maoko. Erokamano ahinya nyakoro Mojwang' weche mathoth matimore kar ka wacho ni mano e chal mar mbaka oromo ka warange achiel kachiel sa oseromo sa 4:30 wakawo yueyo masani ang' waduogo kod mathoth koro kotenore kod twak mantiere go kar ka achiel koda ka mathoth pod antiere gi wenda kar ka Eli Opondo ka en Kisumu kod Kevin Osido ka ntiere e studio ma Nairobi. Wakawo yueyo kik idhi mabor. We know times are tough. tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel kod ajawa maliet pa Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Chakre chon, ji mang'eny mane pidho kich be ong'ere ni gin joma dongo. Okoro naneno opportunity gima nyalo timo mondo akony mon gi youth through wach pidho kich. Machiegni kendo nyako romo gi jwang' en mor mara nikete kar ka chenro en mara mbaka oromo. Wadhi nyime kod twak mano motenore kod mibadhi e counties. Dakika osekalo 34 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono kendo ang'e achako ka kod Eli Opondo. To kadhi ir Eli nitiere ote ma bende ang'e adhi yudo kar ka adhi some achiel kachiel kaeto mamoko bende adhi yudo kae. Nitiere ote moa kata kuom Baba Twins mar Onjinyo kapok adhi mar Ruth Nyathi Ochieng'. Owacho ni mibadhi ma e Kenya kae ok nyal tieki nikech jotelo madongo ema otelo mbele kuom mibadhi. Sana sana jotelo mag counties. Sani auditing e counties to nyaka yud ni nitiere pesa mane obedo allocated to ok otiyo. Mano ote mar Baba Twins mar Onjinyo. Erokamano ahinya. Nitiere ote machielo madonjo kar ka kopogore gi mos madonjo Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni institutions mochung' kar kendgi kaka EACC, ODPP and ETC wacho ni are being remotely controlled. Then kaeto institutions trusted to gather enough evidence kaka DCI bende yot am twist nikech gin corrupt. County Assembly monego tim oversight ne counties bende corrupt. Then Senate monego bed kod final say ewi impeachment bende ni kod their partisan interest and they can't be trusted nikech good number of them gombo replace embattled governors. An koro aneno ni NGOs kaka mar Kevin Osedo gini ema koro timane credible oversight. An Engineer Lazaro Kanyambok Makariobangi Jamaguje Kanyada East. Koro ka NGOs abila mar Kevin Osedo gini ema otimo oversight kar jok moyiero ka otimo ang'o? Koso uyierogi mondo Osido okonygi bang'e to Osido gini bende ok chulgi pes. Iwacho ok chul kod pes osuru mar jopiny. Kod mathoth. Akaw ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ka wanyalo kete e yamo. Eli ang' iduok ma kaachiel koda Kevin Osido ka wantiere kar ka wacho ni wach mar independent institutions gi tinde gin mana otea. Ruth, tinde ing'eny gi weche mag otea. Giyudo directives from the highest authority. Senators to tinde odong' ne goyo governors vita. Gidonjie politics, gidonje politics of interest, gima ginyalo timo ne oversight onge. En mana siasa left, right and center. Mibadhi osegoyo dala e Kenya kae. Matieke ok yot. It's something we will just accept to live with because there is nothing we can do kaka ordinary citizens. E line no, owacho ni sani ka in governor machiemo gi sirkal to i support gi fully to onge kama iterie kata icham county bitiek te. Aluo twak kano moja inako. Eli Opondo, achak kodi. Iwinjo ote modonjo koa kuom jopiny, nitie mosewito awita geno chuth. Mowacho ni wanto ka koro waweyo. Waweyo ne NGOs kata riwruoge mamoko mondo koro kawe odhi go mbele. Wan kama wachope ka wan koro wawe gini. Kendo jok moyiero koro geno onge ko. Eli. En gima lich and wakwayo jopiny ni kik wa lose hope. And wan gi civil movement strong moingo pinje moko ma wakiewo gi. Koro kik kendo albet ni wan gi challenges matin to kik warem ni koro onge gima nyaka tim. Wan gi gima iluongo ni whistle blowing, witness protection. Ka in gi wach moro minyalo wacho, tinyalo dhi ka witness protection agency to konyo sirkal. To wan bende wach utaduni kok obedo unpacked properly to bro mono kata jogo madwaro konyo the process mag investigation biro miyo gigi lala lala. Then gi witness protection en agency ma sirkal noketo ma very independent mondo okony jogo duto madwa konyo e cases mag konyo raia civil movement mondo okonygi. But kinde mang'eny ibiro yudo ni these independent institutions gin kanyo gi nying, but resources ma parliament o allocate to them onge. Mano duoka e penjo maduong'. Ibiro yudo ni these strong institutions mag independent sama parliament koro allocate pesa tibiro yudo ni gin ema giyudo gik moloyo kaka ne gikwayo. Ere kaka tong' gi discharge their duties to budgetary allocations gi to tin. Koro mage fundamental issues monego bed ni walose ka ok wa instead mar kunyo kukune wan waywero mana tok iye. Number two, gima anat wacho kendo en ni civil society plays a very important role. And in fact, in terms of governance, wan gi institutions adek kopogre gi sirkal mane jopiny oyiero kendo ma oketi. Wan gi the strong media. The media plays a very important role in the governance accountability. Mano is strong institution number, civil movement number one. Number two, wan gi civil society organizations like Champions of Peace kuma tie, kama Governance Watch kuma Osido tie, wan gi ji mopogore opogore civil movement madongo dongo makelo weche alternative elements in terms of governance. Number three, wan gi trade unions. Trade unions kaka mag jopuonj, mag dakteche, mag engineers, mag ang'o. Mago civil movements monego bed ni ka nitiere wach moro ma gidwa keto to gin gi authority. Ka gin weche mag ndara, gin weche mag ndege, gin authority nikech gin ema gisomo wechego. To ka gin riwruok mopogore opogore, ka gin weche mag jopuonj, for instance, sani head teachers ywak ni pesa pok odhi, capitation pok ochopo e skunde. But the union mag jopuonj or the association mar teachers koloso to ends an authority. And therefore, kata bed mana ni ok miwa pesa directly from government, but owenwa thuolo as a civil movement mondo wawach wechegi independently, devoid of government interference. However, onego bed ni wabo chako bende loso kinde mabiro. Kidhi e pinje molony kaka America, UK or countries in the Scandinavian countries, ibo yudo ni Piny o allocate pesa ne civil societies organizations mondo gikonygo sirkal bende chwalo agenda margi. To mano ibo yudo ni in Africa ka wan oketwa ni wan either wago sirkal, kwaloso wago sirkal kama, to gigo mwatimo wa supplement and complement the government effort. And therefore kinda piny osido behind the tent onego wachak loso wechegi ni sama koro bi ipogo allocation, dwane gikele Public Benefit Act bende waloki mondo wawach ni gigo matimre mondo wambe omiwa pesa nikech gik mwatimo wakonyo sirkal. Although king'iyo on the flip side, iwacho ni sama ok iyudo pesa from the government, inyalo los independently, nikech at the end of the day ng'ama biro goni simu from State House or from the county government ni o igo koko kanyo to pesa wa be migonwa go koko onge. And that's why momiyo wabed most of the civil movement wabedo ga but independent, but mano ok mi japiny To Eli ni mondo koro ling. Eli, iwuon Yes. ang'o miyo ponono mos kuom ng'adi kar kanyo en ang'o miyo otek mar miyo civil societies gi teko kata mar timo wechegi mag rango kata keto nyong'ong bende ne telo mag counties, nikech iwacho ni samoro wang' oket malo ahinya ne sirkal mar William Ruto to counties magwa ma kaluo kata counties sirkal ma piny gi ema kuo timre. Nowach ni ma ok mibadhi, ma en kuo matimore e counties. Teko ne mapok omi civil societies, koso civil societies range mana e okang' mano mar national? And it's true, you are very right. Matter bedo very selected and biased. In 2207 ne ji oneg Kisumu ka kendo oneg ji mang'eny. Nok waneno ka civil society oriwre mang'eny kawacho ni timre. Jo Kisumu ne ywago ywakgi. 2013, 2017 oneg jowa mang'eny Kisumu ka. Nok aneno movement madongo Nairobi kabiro ni wan watho thowa Kisumu ka, kata Nyanza ka, kata Migori moneg ji, Mathare, Sofria movement oneg ji yawuoyi wuoyi mang'eny. Nok waneno the kind of movement mane civil society oketo. And your point is very direct. Ni nitiere seche moko ma civil societies moko be gibedo selective on the agenda. Ibo yudo ni sani Ruto one term nigi specific agenda, nigi specific civil society organizations. But kochopo issue ma koro dwaro ni mondo riw ji te, to koro jomoko dwa bedo selective. Then gi concentrate malo to piny ka to odong'. And therefore counties gi, ibo yudo ni counties gi bende it's very difficult mondo iyud a robust and strengthened civil society organization manyalo bedo gi capacity and muscle mondo ochiw accountability at the county levels. Emomiyo aparo ni Osido through the County Governance Watch gisetiyo mang'eny e weche mag governance, tracking progress e mag counties. Accountability does not mean ni mano be kuma wadhi e wrong some civil society ni kochopo e gima rach ema giwacho. Accountability i applaud gik motimre mabeyo e county kaka the best mag devolution. Ere gik mabeyo monego bed wa cherish. Nyocha ka wan e devolution conference Homa Bay, we were taking stock on the 13 years. Ere gik mosetimore mabeyo monego bed ni watero mbele. To ere gik mosetimore maricho monego bed ni waweyo, to ere kaka wan wadhi strengthen gi. Koro emomiyo objective accountability ng'iyo ni wang'iyo gigi flip side e kuonde mopogore opogore. But king'iyo counties wa, civil society movements ok gin robust maginyalo bedo chiwo accountability. But ok onego bed ni gini owe ne civil society organization. Iluongo ni citizen participation en gima obedo entrenched in the devolution at the national level. Nitiere pesa ma counties oketo mag iluongo ni citizen participation, and gin gi fully fledged department mar citizen participation. Onego bed ni koluongwa e seche mag bilago to jopiny wuok kendo gidhi chiwo pachgi. To kuonde mang'eny wan koluongwa gik moko machalo kamago, jopiny ok dhi. To mage forums monego bed ni wadhi to wawache wechego. Wawacho yes, ma ndara noger maber, ma wache notimo contract ok dhi maber, timo kamano kamano. To wano ok wayudo opportunity mar dhi kuonde. Ilando gige gazette, ok wadhi. Kilando gige radio, ok wadhi. Ibo yudo ni citizen participation kata matimre Sembwa kucho, koluong gi kata Kombewa Manywanda, ibo yudo ni ji 3 4 kende madhi. To ere kaka ibiro yudo thuolo mar participate koluongi Manywanda mondo idhi gol, koluongi dhi pito kata Kisumu Central ka, oluongi kata Kosao Hall, oluongi kata Pumwani Hall mondo idhi gol pachi, to kidhi yudo thuolo mar golo pachi. Kuondego are the town hall platforms monego bed ni jopiny golo pachgi e weche machandogi, E gik moko ma gidwaro ni mondo gi strengthen go governance at the devolved units, kaka for instance e counties kuondegi. Ng'eny jopiny ok follow gima iluongo ni governance matimore e counties. Jopiny ok follow. Gin girito mana audit report kondik e gazette, mane sama giwich giparo, oh, kara gimoro timre ka. To okinyi gokinyi sama gik moko timre, processes gi te mag budgetary process, jopiny ok luw. Koro wakwayo jopiny mondo gibed alert. Kik giwe gini ne jo civil society, gin we gibed alert. Yes. Erokamano Eli. Ang' aduogo iri mondo imiya wach mari mogik bende ka watieko kar ka. To ayudo ane paro mar Osido. Civil societies iwinjo kanyo ote mokwongo modonjo kar kanyo ang' iduokgi. Ting' ma koro imiyou mondo utim weche mag accountability kod oversight bende ne telo mag counties. To civil societies obedo matek e counties koso nikech governor po nono ong'e ni ma to wuod Otieno. Ma wuod Otieno ma jakanyakwar man kacha ema pingo sirkanda. Emomiyo koro yot time maluku nikech Ruto ok nyal biro nyaka kama entiere kata joggi mondo mi gichopi. Ang'o bedo matek samoro e counties nikech koro mabedo devolved jotelo ni machiegni ahinya kod jopiny. To japiny neno ka gima tich ok tim kata kuo bende thoth kar kae. Mano ang' ibedna gi ote mari mogik ka watieko sani ne sirkande mag county kod jopiny e counties. Erokamano Cleophas. Gima jo penjo openjo gin jo, gik ma penjo ma jo joneno wa openjo gin penjo mabeyo kendo I will try to address some of them, but accountability at the county level ok en gima yot. Wan kaka County Governance Watch en gima wasebedo ka watimo since 24, 20, 2014 2015 kane wabedo registered, to kata mana before that wasebedo ka wan at the heart of creation mar devolution, weche mag transition authority kanyo ne wantiere, commission on implementation of the committee on implementation of the constitution mano otelnegi Mheshimiwa Nyachae ne wan e iye kanyo, ma bang'e wa realize ni to ok wa register wa organization ma wakelo gimiluongo ni County Governance Watch. Koro en tiende en ni en o watch over counties by looking at the both positive aspects, the negative aspects, aeto watimo gimiluongo ni proposals. Omiyo, for example, ka an gi report mane wagolo 2014, to king'iyi en report mondik ni County Integrity, Transparency and Accountability Report. Report ni ng'iyo weche mag accountability e counties. To mae ne ng'iyo weche mag corruption, mibadhi. For example, ang'o gini ma counties timo kata ok tim kaluwore gi weche mag mibadhi. To mae is based on a tool mane waloso in 2014 miluongo ni County CGI, County Governance Index, ma en tool mang'iyo kaka sirikache mag kor gwenge tiyo kaluwore gi weche mag pi, agriculture, infrastructure, education and also health. Aeto bang'e, nikech kane wachako to ne waja rank ga counties best performing, worst performing, ae wamiyo governors nyingegi, I mean nambni gi. But bang'e to kaluwore gi engagements kaka devolution dhi kendo feedback mabe wayudo from migepe kaka mar Council of Governors kata independent governors by themselves gi jok matiyo e counties, koro sani watimo accountability based on service delivery. Koro wang'iyo county ni e weche mag pi ere kaka utiyo, weche mag, mag somo ere kaka utiyo, weche mag ndache kata mag infrastructure utiyo nadi, and so on and so forth. To mae nikech ne en weche mag integrity ma basically touching on corruption. Bende ne wang'iyo counties ma bang'e jo neno wanyalo ng'iyo the details of the report ka ang' bang'e tinyalo visit our website ting'iyo, for example, accountability and corruption perceptions, jopiny winjo kata neno nang'o e weche mag mibadhi, transparency in contracts and work done, sama ichiwo contracts kata sama gitimo sama gioro kwayo e gazette, ere kaka information ni bedo passed on. King'iyo kata mana corruption prevention measures, ang'o gini ma samoro counties oketo in place? Do they have, for example, a toll line ma ng'ato nyalo goyo ma owach ni, "Ah, adhi apply kata mana for a job to kwaya pesa"? To bang'e ere feedback mechanism ma bende oseketi ma EACC nyalo yudo that kind of information, etc? Then wadhi nyaka into issues of access to information, access of county budgets. Kidhi e website mar county, bende budget nitiere e iye kanyo? To bende kidhi kata mana ng'iyo weche mag quality of information. Website mar county en aena mar governor kodhi State House ii, kose kanyo be gikete piche kata information according to performance mar skunde mopogore opogore, rem mantiere e weche mag health and so many things ma jopiny bende penjre kacha. Kevin, report ma kamagi becho kendo gin documents moko ma oganda nyalo kawo maket nyaka pis. To moko iyudo ni kama oketgie buru ema ni kacha kendo mana iwacho ni buru ema nitie kanyo ema inyalo Gathering golo gie. dust, yeah. Yes, gi gather dust. Kendo obedo matek ahinya luwogi tok mano. Utimo nade mondo mi governors nikech ma 2024 higa 10 tok kane usegolo system no mane design tool mano manokonyo e timo research machalo kamae. Okonyo counties nade koro sani kugole higa mokalo to higani pod aneno kata ka county kanogol corruption index e counties kod EACC. Counties moko ma Kaluo bende manosomo material ni nyaka kaka ginyalo kedo kod mibadhi pod ni mana malo. Yeah. Koro kaka ma tools machalo kamagi konyo nikech for example right now wan gi counties ma part of the findings mane wayudo en ni ji ok giyud information. Koro gisebedo gi revamping of websites ma kata nitiere trainings ma wasetimo linkages with some other institutions mar mondo konygi kaka ginyalo loso kata mana easy to consume information mikete website. Ing'e ni samoro documents moko mikete website gi consume high volume mar bundles kaluwore gi kaka okete website kacha. En pages mang'eny to en kia PDF otimre nadi. Koro nitiere discussions ma sani king'iyo some of the counties websites mag counties ma wasetiyogo to giketo gi in a very easy to consume, easy to understand and easy to consume. Basically a popular version kata simplified version mar gima gidwa wachono. Namba ariyo bende waseneno ka counties absorb gima waluongo ni service charters. And they are quite around 8 counties manyalo wacho mose absorb gima iluongo ni county service charters. Ma project moro amora mitime county no nyaka giket alarm manyiso ni ma en project machalo kama, ilose gi ng'ama chalo kama, to ochakre date machalo kama, to rumo date machalo kama. Omiyo nitiere a number of good progress ma waseneno. Aeto bang'e to nitiere dissemination platform ma waluongo ni governors round table. Ma sani bende waseneno ka initially kane wachako yudo governors ne tek ni governor biro to bet gi speaker obet gi jo county te gi jopiny aeto gi watimo PowerPoint presentation to wayawo feedback mechanism. Kane wachako governors hero mano nikech ne giwacho ni kaka ne Eli owacho ni un civil society uneno ga mana gik maricho. But sani koro gi absorb a lot of positivity. Adwa ni mondo katieko Cleophas, Ruth Nyathi Ochieng' owacho ni en ose give up. Japiny should not give up nikech katiba omiyi teko mar ndiko barua to pile pile an ajatieko kamiyo jopiny kata mana namba na kata kwayogi mar mondo giornwa barupe. To pile ka wayudo barupe kata ka wayudo simbe kendo ng'enyne ka kata in other stations to ji jagoga simo ma there are so many things ma chieng' moro kata abro biro ka gi PowerPoint presentation matangni simbe ma jopiny goyo piche ma gioronwa and then iluonga ni before and after. Ber ma waneno kuom feedback. Omiyo Ruth Nyathi Ochieng' kik i give up, devolution is here to stay kendo nitiere ber mang'eny ma devolution dhi miyowa. Wach manende okwa gi Lazaro Kanyambok ni Watieko mondo mi county governance watch. Kane watimo public participation mar PBO Act to na attend ufungamano mating'o bada mawacho ne Director General ni kete uru e budget a certain percentage mar civil society or public benefit organizations mondo exchequer pesa ma organizations nyalo tiyo godo e tijegi mondo migi gi sirikal. Ma ka jo USAID as an example owuok through different mechanisms to ok ni koro tich ma jo civil society tiyo koro gore piny nikech onge funding. Omiyo mano nitiere process ma as County Governance Watch and other organizations en discussion ma wadhi godo mbele kata mana gi Public Benefit Organization Regulatory Authority and also Parliament ma in the near future wa hope ni Kenya bro golo budget mimiyo civil society organizations either through grants or an application process mioro kacha IT mi pesa manyalo support godo ber ma jo Kenya timo through the different organizations. Erokamano ahinya Kevin Osido. Eli antiere iri watieke gi kar kae. Wach mari ne county koro ijaseme idok e county ma Kisumu, counties ma Kaluo po nono winjo gik ka gima gin gik ma foreign ahinya kata pok otem ga ficho governor oko nikech weche mag mibadhi kata tiyo marach kod apisi wan mana ti gigi timore e counties mamoko. Wach mari mogik debed mane sani ka warango mibadhi e counties dakika en achiel. Kaka akawo from Osido ni jopiny kik lose hope. Kenya wan gi strong institutions ma mistakes achiel ariyo adek motimore kik miwa wa lose hope. Wan gi ratiro mar penjo penjo gi e yore mopogore opogore, anonymous letters, inyalo ndiko petitions through a group, resident associations, wan gi chamas mopogore opogore gi gik mwanyalo timo. To gima nyaka wang'e ni wach mistake moro achiel kik koro waket ni Kenya ka koro ruombre piny. Kana asewachonu ni Kenya wan very resilient country. Gik mang'eny osekalo nwa matek tineno kwa walokre aloka to walokogi. Koro kik wa lose hope as citizens. To wabed alert, 24/7 wabed alert. Kendo wakwayo other institutions like the media, media plays a very important role. Gitem create platform mondo jopiny ong'e weche matimre. Number 3 gin kaka jo civil society, trade unions, religious leaders, wabeduru motang' kendo wagoluru pachwa nikech Kenya to marwa ji te. Kwaketho to onge kuma wabiro dhiye. To Cleophas wakawe 1 minute to or few seconds. Matin ne ma. Mondo agoye mos ne family mar Felix Olwero manyicho neg Sembe kucho, mane en county assembly clerk mar Siaya County, kendo wago mos ne jok Olwero te gi mama Emily gi Angie kuom tho mar Felix Olwero. Erokamano, erokamano ahinya Eli, kendo mos makende bende ne wede anyuola kod osiepe. Nyasaye omigi hocho e kinde ma gikale matek ni. Erokamano Eli Opondo, ka nitiere kodwa achiel kachiel ka en e studio ma Kisumu, Kevin Osido bende erokamano ahinya kuom bedo kodwa e studio ma Nairobi kar ka warango achiel kachiel. Nyakoro mag jwang' ote ma wuoronwa kar ka, waguno erokamano ahinya. Nitiere ote ma ok wayudo thuolo mag somo kar ka, kata kamano kinde morumo, penjo ni nyalo penj kar ka, Chamorino Kalo tinde ochopo kar ka, agoni erokamano ahinya. Brian Opiyo erokamano ahinya. Frederick Odhiambo erokamano ahinya kuom ote mari. Kiano Sano bende wacho neno ka entiere Dar es Salaam okinyi ma kawuono kendo luwo twak achiel kachiel. Erokamano ahinya wuo Nyakach achiel kachiel kama ne nitiere. Seth Okumu aluwe kan Kisumu erokamano ahinya ka entiere kara Corin Koko. Rafael Odhiambo Big Nation entiere awacho ni en kodwa ka achiel kachiel. Samia Simbiri kane dunga Kisumu erokamano ahinya kuom kete kar kae. Nyakoro Moge Jwang' mane mokelowa e giko. Nan ka kod jowetewa Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor erokamano kuom kete chenro ni mar mbaka oromo kod ruo piny. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar Mukewa Nyakach Sango med neno Ramogi TV. Erokamano. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka.